Ma kawuono twak mokwongo mawacho ni wabedogo bang' yweyo masebedogo ma mararie wacho ni en yweyo mabor matin bende ochiek kendo wacho ni koro oseduogo ka en mana tich mwadagoyo sani nyaka kang' orom kanyo saa 2:30 mar okinyi ma kawuono kang' wakelo mana chal mar siasa okinyi ma kawuono wadago Tarubin e gwenge mopogore opogore. Nonro mag gazet oserumo kanyo kelo kod nyawadwa Sharon Ong'awo man sani koro wada mana winjo sani ka en achiel kachiel e Facebook marwa mar Ramogi TV konwa ni idwa yo machalo nade chal mar siasa mane mwada lose kuma intie okinyi ma kawuono. Ikruok ne yiero chalo nade? Siasa liet koso okwe kama intiere kanyo? Mondo mi wang'i gigo mosebedo katimore e paw siasa e piny Kenya, e gwengewa ma Kaluo gi e piny mangima, bende gigo matimore e pinje maoko. Arwaki ni machiegni, nyinga Cleophas Oluoch. Kochako sani nyaka saa 2 mar okinyi antiere kod welo mwadhi bedo ka wanono weche mosebedo katimore ahinya e chal mar siasa okinyi ma kawuono. Ka ntiere kae koda achako kod nyadendi mano jasiasa ma bende nitiere kodwa okinyi ma kawuono, mano Masi Nyabwala machiegni. Kamachielo bende antiere gi janon weche siasa matuklu e thurwa ka e piny Kenya ma bende tatemo konowa ni nyaka sani gik mage mosebedo katimore, tiendgi gin ang'o, mago ka warango matut wechego motenore kod ikruok ne yiero maduong' madhi timore dwe mar 8. Wantie kaachiel kachiel koda Profesa Adams Oloo machiegni. Siasa osebedo maliet ahinya. Wadarango ni ikruok mar yiero ni to ahinya ang' obed gimoro marach ka wachako rango weche matimore kotenore gi yiero to ok waloso e twak kata debate mane obedo mano mar jalup jogo malaro komno mar jalup jatend piny Kenya, jogo mochung' gi duond buche mopogore opogore kata riwruog siasa mopogore opogore. Nitiere gik mapek mane ok gi mane oganda owacho nyaka sani ne ok omul. Ne owacho mana ni gigo magisebedo ka gitimo, ngimagi osebedo yo machalo nade, yore mag tich, kata gik mopogore opogore gi ojende, agenda gi ni kanye e twak ma kamano. Ang' achak mana kodi Adams Oloo okinyi ma kawuono, konwa ane ni deputy presidential debate manotimore mar odiochieng' achiel kende mokalo, ni nene yo machalo nade? Bende ne gitwak e yo moro ma nyalo golo 10% mag jo Kenya moro ma samoro pok loso pachgi ni gidhi go ombulu kanyo? King'iyo ing'e ni twak mar debate no en gima openji emiduoko. Koro ibiro yudo ka ji wacho ni nitie gik moko mane ok gilose, to gin ginya duoki ni nok openjwa. To kuom gik mane gilose ahinya ne en wach corruption, ne gilose ahinya, ne gilose wach uchumi bende ne gilose, ta ne gilose wach integrity, yani kaka jatelo in ng'ama bende in ng'ama ratiro, kaka isebedo e service ma public kanyo bende isebedo ng'ama ratiro. Kendo ne gilose ni nwach sani nitie kikruok e kind jatend piny gi jalupne, ne gilose ni kadhi mbele gin gibiro bedo jolup mar ariyo machalo nade. Ae bende ne gilose e weche ahinya mege corruption ema par ne gilose ahinya. Ahinya bende ka warango weche gi mag mibadhi mosebedo kokwako migepe mopogore opogore, kendo ka giloso ni omenda mosebedo ka lal, koro akele twak Masi, ka irango omenda mosebed ka lal e migepe mopogore opogore mag piny owacho, kotenore kod weche mamoko bende mantiere yorego mag tich ne rawere mantiere, thuolo mag tije, kata kodoko ni nok openjgi, nyalo bedo ni ute fwambo kata jogo mane timo tich makamago mag dadho jolup makamago mane ochako kanyo kod jolup mag Roots Party kaachiel kod Agano Party kaachiel kod mano mar Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party kod mano mar Kenya Kwanza. Kirango gi duto, ang'o mane omi pek? To in twak makamano odhi e yo machalo nade? Mokwongo gima anyalo wacho ni ne omi pek e debate manotimore. Namba achiel, king'iyo jogo duto malaro kom mar konyo ker, ne giwuoye corruption kata weche mibadhi gi duto, kaka gidhi nono weche mag mibadhi, kaka gidhi chungo weche mag mibadhi, kaka gidhi mako jok ma oyudore e weche mag mibadhi. Mar ariyo, gima kendo ne gilose en bech ngima kata gima wapuodho ni cost of living, nikech sani king'iyo kaka gik ma watiyogo e utewa, chiemo, bech chiemo, bech gik moko ma watiyo e utewa pile ka pile, bechgi odhi malo. Koro king'iyo Martha Karua kata Rigathi Gachagua gi jogo duto mane nitie debate no, ne giwuoyo about bech ngima, kaka gidhi loko bech ngima. Kendo ne gimulo matin kaka gidhi keto rowere, miyo rowere tije, nikech king'iyo sani gigo madongo machando jo Kenya. Asewacho wach cost of living kata bech ngima moidho. Mar ariyo en wach tich, koso tich kuom rowere. Ng'eny gi nowuoye weche mag kaka gidhi loso, gidhi kelo tije ne rowere, nikech iyudo ni rowere ng'ato osesomo, en gi otesene, osedhi e skul, odhi nyaka university, lakini koro yudo tich monyalo tiyo e gima nosomo bedo matek. Koro mano wach mane gimulo gin bende. Nitie gik mathoth mosebedo ka oganda mane thur ka penjo twak ma kamagi gidhi kelo lokruok machalo nade e pach oganda ka ochomo yiero, Professor? Sani wadong' gi ndalo 18. Sani ng'eny ji oseyiero kuma gidhi goyo ombulu. But pod nitie percentage moro matin, maybe 15% moro, ma pok oloko paro. Mago ema debate gi ng'iyo. Ae kuom joma ose yiero nadhi go ka bende pod inya nwang'e 7% moro ma kaponi owinjo twak malich kuom konchiel nya wacho ni aloko paro. Koro mage jomi ing'iyo. Ae mar adek en ni tie joma nya bedo ni nosewacho nadhi go ka but nok gidhi wuok chieng'no. Koro maybe ka giwinjo kaka itwak to giwacho ni ma nyaka chopi kata ka debed ni adhi nindo chieng'no ok adhi nindi ma ombulu ma ok anya we nindo. Koro emomiyo sa asaya ma ji campaign ing'iyo tieng' ariyo, ing'iyo ywayo ji ting'iyo golo ji e utegi chieng'no mondo odhi ogo ombulu. Gima kimombo waluongo ni get out the vote. Niwach inya bedo ni ombulu ni kodi to en ombulu monindo. Hasa thurwa gino ng'eny kabisa. Ombulu nindoga. En ombuch jakom to en ombulu monindo. E kindegi duto wadong' mana gi wawacho ni odiochieng' katin to kata ne juma achiel to twak machielo madhi timore mano twak mag jogo malaro kom jatend piny Kenya. Nitiere oganda ma nyaka sani pok oketo pachgi e yo makare ni wadhi goyo ombulu ne jok ma kama. Bang' twak ma kamano oganda bende pachgi dhi bedo ma opogore nikech nitie jok moko marito mondo one kaka jochung' mopogore opogore twak kendo golo paro mopogore opogore. Awinj pachi kapok abiro ir Mercy kendo. Emomiyo en emitime mogik. En emitime mogik niwach ing'e ni jalup ker or president en mana jalup. En ing'ise mana ni tim ma tim ma. Ng'ama dhi mako pala en ker. Koro ng'ane ma ji dwa dhi ng'iyo nang'o modhi timona. Odhi kelo pesa ei ofuka, odhi kelo osuptal machiegni koda, pi dhi chopo e oda, abro dhiga e supermarket to agolo eluf tadong' go. Koro en ema ji dhi ng'iyo, debate ne ema ji dhi ng'iyo ni ang'o mibro timona niwach mae chance mabiro dichiel e higa 5. Kise goyo ombulu chieng'no to kendo ionge nauli moro kendo nyaka irit nyaka higni 5 rum. Nitiere oganda manya wacho mana kaka Professor wacho kanyo Mercy. Ombulu manindo bang' twak ma kama ombulu moko dhi medo nindo koso jomoko dhi bedo gi thuolo malach mar wuok oko kendo goyo ombulu ka ochopo dwe mar 8. Gima nyalo medo kuom gima Professor wacho en ni twak ma kamagi kata debates gi gin gikelo jok ma poko madwa loko pachgi kata jok ma pok decide ni adhi gocho ne ng'ane ng'ane adhi gocho ne ng'ane ng'ane. Kasto gima mar ariyo, ng'e ni ji duto madhi goyo ombulu josiasa ok nyal chopo negi te. Sama gitimo campaign gi kata ka giwuotho ei estate kata ka giwuotho kuonde mopogore opogore ka gigoyo campaign. Koro twak ma kamagi nitie jok matiyo odiochieng' mangima koro sama gibet piny gineno TV giwinjo wechegi ni ng'ata en Raila Odinga kata ng'ata en Ruto. Mago e gik matero bech chiemo malo. Udhi timo ang'o e weche mag bech mafuta? Koro twak ma kamagi eki nitie jok ma gi target kendo giloko pachgi. To kaka professor owacho, wang'iyo around 12 to 15%. To kuom jogi inyalo yudo ni magi jok mane owacho ni ok gidhi go kura kata pok gi make decision ni an adhi gocho ne ng'ane ng'ane. Koro magi e jok ma ing'iyo gi weche mag twak ma kamagi. E kindegi duto nitie jok moko ma bende nyalo bedo gi paro ma opogore opogore. Sani koro wachomo twak no mar jotend, twak no mar jotend jogo malaro kom mar tend piny Kenya. Mano moting'o kanyo wan gi David Wahiga Mwahure ma bende chung' kanyo gi duond burano mar Agano Party kaachiel kod Roots Party, George Wajackoyah, William Ruto kod Raila Odinga. Ineno kaka opogi kacha, gidhi bedo tieng' ariyo. Mokwongo jogo mantiere gi mbi ma tin ne 5% gi jogo ma mbi margi nitiere moingo 5%. Wach ma kamano nitie jochung' ma osebedo gi paro mopogore kaka Wajackoyah mar Roots Party owacho ni en kodwaro twak, twak obedgo mana kata kod Raila Odinga gi William Ruto. Kanyo maneno ka gima entiere. Weche ma kamagi kaka ineno kosebed ka ichano weche gi mag twak. Bende osechan gi yo moro ma jomoko nyalo bedo kawacho ni samoro jogo ma oket mondo otwagi ok gin jogo mantiere e level moro achiel ma ginyalo bedo ni gintiere kata kipimo gi achiel kacha. Pach nyalo bedo nade masi kotenore kod kaka ichano chenro ma kamagi duto mag twak ma kama pok awinjo pacha professor. Twak ma kamagi pacha daher ni jochung' duto oket kanyakla mondo openj gi penjo kanyakla mondo jo Kenya owinj pach ng'ato ka ng'ato. Pogo gi bedo kodgi e twak mopogore opogore e pacha ok apar ka en gima ni kare. To apani nitie gimomiyo gipogo gi kamano. Lakini king'iyo twak kata ma itimore Amerika, matimore e pinje moko maoko, iketo ga jogi duto kanyakla e twak achiel mondo ginyis jopiny, nikech sano ema koro jopiny ng'iyo ni nikech kipogo gi jok mane nitie mokwongo kata ne otime nyoro, koro tek mondo ipim gi ni ng'ani nowacho kama to ng'ani nowacho kama. Aneno ni debed kare ka oketgi e twak achiel mondo gius agenda gi ne jopiny. Kamachielo bende Professor Damsolo, kineno kaka osebed ka ichano gi opog gi tieng' ariyo, mokwongo gi mar ariyo. Pogruok ma kamano onego odhi nyime kamano koso onego bed ni iketo gi mana kumoro achiel mana kaka Masi wacho? Ing'en kipenjo ja Kenya kawuono, kata mana ng'ama support David kata Wajackoyah, kipenjo gi ni ndiyo ihero Wajackoyah to ng'ama dhi bedo president, to dhi ng'isi ni dhi bedo either Raila Odinga or Ruto. Kidhi adhiya bi ibet kodgi kando. Omiyo gimoro motimre en ni threshold koseketi to debate obed achiel. Wacha wacha ni jogi ema nigi chance to gin ema gidhi e debate. Wach ni ji ariyo ka ok dhi dhi e debate. Tang'eyo gimomiyo giketo gi tieng' ariyo. Niwach gima notimre e higa 2013 ma media houses no wacho ni ji ariyo kende madhi e debate. Apani en Paul Muite manodhi e court. Ba court owacho ni ji te nyaka dhi e debate. Inya remember ni ne gin ji 9. Koro ka idhi aluora tiyudo ka by the time iduogo e namba achiel sa oserumo. Yet ung'eyo ni kuom jogi en ji ariyo ema nie ng'wech. Koro an anya wacho ni ka media houses ose decide en man court be nitie, but kane kora debate en achiel to ji ariyo moko go niwach ionge joma luwi mang'eny, ionge chance matie ni kata debed no otim mana utafiti, chances ni mar bedo president tin kabisa. Koro we joma nigi chance omenyana. Mano e kaka nang'iyo. Mano mano e kaka profesa wacho ni jogo mantiere kod mbi mamalo oket mana kar kendgi, jogo ma mbigi ni piny bende oket mana kar kanyo. Koro moke jwang' mage moko kuom weche moko manorango kote kod pedho jogo awacho ni jogo mane dayo dhogi nikech en wechego mag tich manyalo bedo kanyo, tijno mar jalup jatend piny Kenya gidhi time e yo machalo nade, kaachiel kod tijno mar bedo jatend piny Kenya. Debate ma kamano idhi tim juma manyien, odhi bedo e yo machalo nade, wabiro bedo ka mondo mi wanoni. Kamachielo wadarango ikruok ne yiero. Iwacho ni sani wadong' mana godiochienge maromo 18. 18 kende odiochienge modong' to wachomo yiero maduong' madhi timore dwe mar aboro tarik 9. Iwacho ni nyaka sani jogo manosepuodhi kod duol mochung' ne yiero kod kiewo mano mar IEBC gin oganda jo Kenya maromo 4. Mano Raila Odinga, William Ruto, David Wahiga Mwaure kod George Wajackoyah. Ka itemo rango jogo duto, ng'ama chielo bende makoro onyiedhore lela ni nitiere gi thuolo mamalo ahinya mar bedo jatend piny Kenya. Mano jawer ma bende iluongo kanyo ni Ruben Kigame. Ruben Kigame koro owuok oko e lela ni en bende bang' kane doho osepuodhe kendo doho okete kanyo mondo mi ochopi e yo moro makare ka odhi chung' kolaro komno mar jatend piny Kenya. IEBC nigi paro mane? Wanyalo winjo kaka Ruben Kigame loso kotenore kod wechego duto mag ikruok ne yiero kowacho kanyo ni en bende nyaka obed mana e debe kacha. Wawinje kaka oloso, kaeto wawinj bende kaka jakom mar duolno mar IEBC ne oloso kotenore kod ikruok ne yiero ka oket nying Ruben Kigame e otas mar goyo ombulu. Nimesikia tetesi kutoka kwa mawakili wa IEBC wakisema kwamba eti ballot ya presidential candidate imekwisha kuchapishwa. Yaani huko ni kukiri kwa mambo ya ajabu sana, kwa sababu kwanza yule jaji mkuu Martha Koome alisema kwamba kesi zote zitaamuliwa kufikia wikendi hii iliyopita. Na sasa kama zile karatasi zingine za magavana ama zile sehemu zingine ambazo hazijakuwa tayari, hazijachapishwa, imekuwaje hii ya president ambayo imekuwa na kesi kotini zimekwisha kuchapishwa? Sisi hatujali kama zile karatasi zimechapishwa au la. Tutafuata mwongozo wa korti na tunataka kila mwananchi atendewe haki kwa kuwa na mgombezi wa 5 katika ballot paper. Kabisa. Sure. Yes. Nasema ballot iwe ama isiwe, sisi tunajiandaa kwa kampeni. Yes. Kuchelewa sio denial. Delay is not denial. What I'm saying is the court has made a judgment. We respect judgment of the court, and if he presents himself, we shall listen to him. Yeah. So I'm not saying anything beyond that. Yeah. So it's up to him to come and present his papers, and we shall process him. Mano motoka kanyo uneno gi kanyo jalar kom tend piny Kenya ma bende en jal mane dwaro chung' nikech nyaka sani pok wang'eyo ka opuodhe kendo IEBC noseketo thuolono ni mondo ochwal obok mage mane dwaro ni mondo mi opuodhe odhi ochung'. Owacho ni ong'e chik gima chik owacho. Ka udwa mana winjo pach jolony ma wan go e studio kinyi ma kawuono en mane? Masi iwinjo kaka Ruben Kigame oloso wacho kanyo ni koro ji 5 ema dhi chopo kacha e ng'wech mogik mar laro kom jatend piny Kenya. Ka en achiel kuomgi. Gima anyalo wacho mokwongo en ni chik ing'e ni wacho ni ng'ato ang'ata ma kapok cases duto mantie e court kapok olor ok onego IEBC odhi mbele gi printing of the ballot e position ma nigi case e court. Koro en sheria maber ni mondo giwinj wach ma Kagame nigodo kaka IEBC kata duol mochung' ne yiero e pacho kae ni court nowacho nang'o. To ka kendo gichako ging'iyo gimomiyo ne gichunge, onego ginon wach achiel kachiel gimomiyo ne gichunge. To ka court koro nosewacho ni mondo odhi ochung', onego giwinje. Mano mokwongo. Mar ariyo, gini chalo kaka pala manyalo chuoyi koni gi koni, nikech sani wadong' gi ndalo 18 to adier makende en ni IEBC osechako golo karatese mag yiero, osechako timo printing Tender nosemigi, omi ng'at matimo mano. Koro dok kendo mondo ichak imed ng'ato e otasni bedo matek. To adier gino biro gi bei moro kanyo e wiye kanyo. Mano nyiso ni kendo nyaka med gi pesa mondo ochak omed ng'ani ei karatas kae. E omenda ma balang' mabiro e wiye kanyo, Chebukati kane loso odiochieng' manyoro, mano madhi e omenda maromo milion 971. Kirango omenda ma kamagi mantiere, Profesa, to wadong' mana gi kinde matin kamae maromo 18 to chomo yiero. En gimoro manyalore kata ka koro doho osechiwo wach ni doho koro yie gi Ruben Kigame ni koro onego nyinge obed kacha e otas mag jogo madhi goyo ombulu. Odhi bedo nade? Omenda to nyaka bedie niwach kata kapo ni wadhi kaka wadhi dhi e yiero tarik 9, kapo ni onge ng'ama onwang'o 50% plus 1, pod wabro dok e yiero bang' ndalo 60. To mano kendo bro kawo billion we kata 900. An ang'iye ni IEBC osedhi e court mamalo mondo court mamalo oket court mapiny kando, niwach king'iyo judgment mane Justice Murimo timo, owacho ni Kigame en ng'ama disabled to otem ahinya mondo onwang' signature, to chik wuon nokopogo ni nitie ng'ama disabled nitie to onge ng'ama disabled. Koro apana IEBC dhi wacho ni kapo ni mano e gima dwarore, bas jo Kenya okete e chik, but gin chik ma gitiyogo sani, kila ng'ato nyaka luw chikno. Emomiyo gidhi e court, apani gibro kwayo ni mondo ginwang' stay order ka kapok gidhi mbele, niwach pesa no bende gionge go, niwach pesa no kata mana mawacho moro no nyaka ichak idog bende los supplementary budget bigole kuom kuma nyocha osekete bidwoke to IEBC. Koro apani king'iyo kijumla mane kuma IEBC nwang're to giwacho ni kata kwayie pod nyaka wadog ir sirikal mondo miwa pesa ni niwach waonge pesa ni sani. Apani ging'iso court mamalo ni kik umi wang'u ni adiera mar wach pesa ma bende dhi gi wechegi in addition to ng'iyo chik kaka en. Ponono doho kata kama IEBC kacha ochope to konigi koro ni ochopo odong' kata ka ono en tarik 21 ma wach ma kamano be niwinjo kodong' mana ndalo 18, en gimoro ma dhi nyalore e yo machalo nade? En pek mane ma IEBC nyalo bedo ni ochomo e mbele kanyo ka wachomo mana yiero ne ikruok masi? Apani en pek kabisa ne IEBC nikech kata kaka profesa wacho en ni IEBC nyaka many pesa mondo med ng'ani e ballot. Mano gima mokwongo. To wang'eyo kata ni kidok chien matin, pesa manomigi kata mosebet kimiyogi, osebet sirikal osebet ka miyogi in phases, imiyogi matin matin nikech ne gionge pesa ni mane ginyalo miyogi jo IEBC te. Koro IEBC nitie kama tek nikech gidhi chako kendo gini endi e tiende ni miwauru pesa, wadwa medo ng'ani, kendo chak gidok koma igole otese gi ni meduru ng'ani kama kama. Koro nyalo bedo wachni nyalo bedo gi tungni matin kaluwore gi tich ma IEBC timo sani endi. En gimoro manya wacho ni wariti kendo wane kaka wechegi mag yiero dhi bedo. Kata kamano imiyowa pachi ka otenore kod twak man gokinyi ma kawuono. Wantiere gi weche mathoth marango ka ikono kacha iyudo yo machal nade, to pachi en mane kote kod twak magwa okinyi ma kawuono? SMS line marwa otimo chokiornwa kacha ka ichako ni rupiny iwacho ni SMS kano en 23600. Facebook kacha wantiere live kama bende imiyowa pachi ni kotenore kod twak ma wan go okinyi ma kawuono gin mage. Wadarango kamachielo bende mano ka warango ng'wejno ka ji ochomo yiero maduong', mano wadhi e kaunti no ma Mombasa. E kaunti ma Mombasa iwacho ni kata Ng'wech koko iwacho ni oliet, jomoko be wacho ni oserumo nikech nyaka sani IEBC nigi paro mopogore gi gino ma oganda osebedo kacha ka rito. Ka oganda osebedo ni rito ni Mike Sonko mane gavana machon e kaunti ma Nairobi malaro komno mar gavana e kaunti ma Mombasa. Mike Sonko kirango nyaka sani, Profesa Kelly e twak ikonwa ne ni nyaka sani ka dipo ni kumochopo e doho machielo bende bang' kane oseng'udhe kendo kane osewit wechege te oko ma moro amora paro moro amora mar chung' mar Mike Sonko nyaka sani keto Mombasa County ka ochomo yiero ahinya komno mar gavana e okang' mane? Ing'eyo ni wach Mike Sonko osebedo ne entie oonge, entie to oonge. Koro inya wacho ni king'iyo polls mosetim kuro, then inwang'o ni ka entie to odhi miyo Abdul Swamad Nasir ng'wech. To koonge to polls go wacho ni Abdul Swamad Nasir dhi donjo mayom. Sani kichik IEBC osegolo nyinge. Koro sani oonge to odhi tieng' ariyo. Odhi ni mondo okwayo ni Supreme Court o review decision margi ae ochako odhi e Court of East Africa. Court of East Africa to ok dhi winjo wachne nyaka bang' yiero. Koro kanyo onge any order ma wadwaro. Supreme Court nyamana review decision ne, but Supreme Court ok apar ni nya chiwo conservatory orders ni kik go ombulu nyaka wachne bed reviewed. Koro gi pacha naparo ni Mike Sonko gimo ogwere ni sani ok en ni mondo ochung' gavana ma Mombasa. Gima ogwere ni sani en ni mondo in future oyiene mondo ochung'. Niwach ka decision no ok obedo reviewed, then ok onya chung' or ok onya bedo appointed e ofis moro amora. An gi pacha mane e gima chande ni chal nomiya red card maisha ni ok nya miya or ok anya chung' e kom mar public. But kang'iyo wach ma Mombasa, wach ma Mombasa oonge, ok obi bedo. Kata kobedo ni oonge to ma pod wach mantiere e doho kete e okang' ma nikech ka irango Ema wacho kane ni waloso doho no, doho modhiye no ok nya chiwo conservatory order matiende ok nya nyiso IEBC ni Med nyinge. kik udhi mbele nyaka watiek kesni. Manyiso ni pod yiero nyalo dhi mana nyime kata ka Yiero dhi nyime, bura ma why? kamano pod nitiere. E yiero dhi adhiya nyime niwach yie nyo court no nyosewacho ni ng'ani nogol e njia makare to sheria wacho ni ng'ama ogol e njia makare ok nya chung' or ok nya bedo e ofis moro amora. Mano e sheria. To kaluwore gi wach mantiere kendo ka wach ma kamae pod nitiere doho to IEBC nyalo bedo kata gi to ni wadhi timo yiero ni e yo machalo nade ng'ur pod nitiere ka gi kacha ng'ur ma kamagi ka wuok e duolno mochung' ne yiero Kapok kete Mercy kanyo. odonjo. Kapok Mercy odonjo, Kamano. mano e gima nyocha Sonko wacho mokwongo. Ni ok unya tama chung' niwach kes na Pod nie pod nie doho. Supreme Court. Mano e court ma Mamalo malo mogik. Mogik. Court mamalo mogik no nyosegolo pache. Koro oonge tiende moro monya dok go ni kes na pod ni kocha. Pod ni kumoro. Gimokwayo court mamalo en ni chak ung'iye, doguru chien ung'iye kaka nyo uyalo cha, ok ayie ni nyo yelo maber, but court to nyoseyelo. Koro IEBC ok nya duogo ni IEBC kende ema wacho ni pod en e court. Iwinja? Kamano. Mercy. Gima anyalo wacho en kamae, Cleopas. Kes mar Mike Sonko en kes manosetieki gi pacha. Gimomiyo awacho ni nosetieke to jo-Kenya ong'eyo maber ni kisetero kes e court mamalo ma Supreme Court to court ma Supreme Court o make decision ni kama in Mike Mbuvi Sonko ok inyal chung' kaluwore gi achiel ariyo adek. Kes no, court noseamua kamano. Manyiso niya, Mike Mbuvi Sonko ok nyal chung' ne kom moro amora Kenya ka to ok nyal kete e kom moro amora in public office. Ok onyal bedo public officer kaluwore gi gik mane court oneno e timbene, pesa mane osekwalo, kes moko mane nitie mbele kuchocho kapok obedo governor. Mago gik duto te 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 ma Supreme Court nong'iyo to wacho ni ng'ani ok en ng'ama ratiro, timbege ok en ng'at manyalo bet e kom mar governor kata kom moro amora mar e public office. Koro kaluwore gi pacha gi decision ma Supreme Court no make en a fair decision. Koro kaka Sonko, kaka jasiasa, an be kaka awuoyo kaka jasiasa, anyalo wacho niya, wabeduru jok ma be luwo chik. Nikech nyocha isebet kiywagori to mbele kae kaka osiepa osewacho ni nowacho ni an gi kes e court omiyo ok unyal gola oko rituru court mondo make decision ni achung' koso ok achung' to mano e decision mane court osemake. Koro an kor IEBC wacho ni awacho ni Sonko onge e ng'wech mar gavana ma Mombasa, wan gi Abdul Samad gi jok moko mantiere mane IEBC gi court nose osepiedho. Erokamano. Mana kamano nyakura Kejwang', twak pod wantiere go kae. Twak en mano mar chal mar siasa pacho kae ka nitiere gik moko mopogore opogore ma nyaka rango bende weche mag party list bende ang' warango kanyo. To kata kapok wadhi e party list kacha awinj ane pacha professor nitiere wach mag jochung' gi jogo masiro gi lwedo e kaunti ma Mombasa sani. Nitiere jogo mane oyie ahinya gi chung' mar Mike Sonko to sani gino kata ka Mike Sonko onge inyalo bedo gi wach mane kuom inyalo bedo kata ni geno lal to iwacho ni kata kochopo chieng' yiero nitie weche mag voter turnout jogo mawuok oko mar goyo ombulu nyalo bedo ni dhi lwar kaluwore gi jachung' machielo ka ochung' tinyalo time e yo machalo nade mondo oganda odog e line kendo odhi ogo ombulu. Ing'e ni kanyo Sonko nitie chama mane ochunge ma iluongo ni Wiper. To kanyo ema apani weche pok obedo e lela ahinya niwach mara Wiper ne dwa kelo candidate moro to Sonko ochako dhi e court bende mondo ensure ni Wiper ok ket ng'ato. Koro sani chalo ni Wiper ose weyo ni ok gidhi chungo ng'ato. Ok an gadiera but aparo niwach ndalo mag printing ballot bende eri rumo. But inya wacho ni unlike Nairobi, inya wacho ni Mombasa Sonko ne pok odonjo e ahinya ma ng'ato wacho ni no, ka onge Sonko ok adhi ombulu. Niwach joma ne dhi gocho ni Sonko gi bende ne dhi gocho ni presidential candidate. Koro ok apar ni bet mar onge Sonko no nyamiyo giwach ni koro kata the other 5 seats bende koro ok adhi chung'. Amiye kata example awach ni igol Gladys Wanga Homa Bay. Niwach en gi ji to awach ni gimoro otimre koro Gladys Wanga onge. Inya wacho ni joma dhi gocho ni Gladys Wanga koro ok dhi go ombulu chieng' no niwach Gladys Wanga onge to jakom nitie to Senator nitie. Mbunge nitie to senator nitie to koro an aparo ni mano to ok bi affect ahinya turnout. Yeah. Turnout ma kamano pach nyalo bedo mane kapok wakawo yueyo. Gima anyalo wacho ni jo Kenya kata jogo ombulu, wan kaka jogo ombulu, gima wang'iyo ga maduong' kabisa en presidency. Ma kade nitie wach moro mag ywaruok e presidency kae, ema nyalo miyo voter turnout bedo mapiny. Lakini kaluwore gi kombe moko duto manitie piny, president, senator, member of parliament, MCA, weche mag ywaruok manitie Mombasa ok gin ok en wach maduong' ahinya. Sonko nodonje pap apani dweche 4 mokalo kang'eny. To jok ma jogo duto manitie Abdul Swamad gi Omar Hassan Giri gin jok mosebedo e pabno ka goyo siasa, ka timo campaign higni 2 katin. Omiyo mondo jopiny kata jogo ombulu lok pachgi ni wan koro ok wadhi go ombulu, wan josonko. Josonko ma wacho ni gin josonko gi either ne gi support Abdul Swamad kata ne gi support Shabal Suleiman Shabal kapok nowuok e ng'wech, kata ne gi support Omar Hassan. Omiyo wuok ne ok bi chandowa, ok bi bedo wach maduong' ahinya ni koro ji ok bi wuok mondo gigo kura. Mano e pacha. Mana kamano koro moge jwang'o pachien mane gote kod lietno mar kom mar gavana e kaunti ma Mombasa. Okinyi ma kawuono kama ne mwalose kanyaka sani Mike Mbuvi Sonko mane en gavana machon ma kaunti ma Nairobi e laro komno ma kaunti ma Mombasa. Nyaka sani onge thuolo moro amora mar chung' mano kaluwore kod duol mochung' ne yiero kod kiewo pacho ka mar IBC. Wakaw yueyo madundo ka waduogo wadhi nyime kod chal mar siasa pacho kae. Kik idhi mabor, ikete mana Ramogi TV, kik ilok kata chenro ni ikete mana ka. Best memories is to win, obviously, and to enjoy. Yes, I can dance. Good. Tennis is not easy. If you watch me play, it looks easy, but it's not. It's a lot of hard work, a lot of sweat. 10 years from now, I see myself playing the big stages in the Grand Slams and winning titles. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. We shall legalize weed. Professor George Lushiri Wajakoya, Maroots Party. Semeni baba kea. Baba kea. Raila Molo Odinga, Marazimio la Umoja One Kenya Party. Unajua mimi sina pesa ya serikali ama ya kashfa. David Mwaure Waiga, Maragano Party. Tunasema kazi ni nini? Kod William Samoei Ruto, Mar Kenya Kwanza Alliance. Presidential Debate 2022. Kiki lok chenroni. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Chenro en penj laktar kaka Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu matayen Andrew Otieno. Kocha nitie gima osekethore. Okethore kendo okethore saidi. Tem itim kungo manyalo konyi e ndalo mabiro. Wang'isi ni ma e kama watede, ma e kama walose. Mit maratari ni kwaro mogi wacho ni kete mana ka, koka wachake, koka wadwa moke, koka kuneno wani, wane ma wan ka. Karibuni sana Turkana machiegni ure chenro mar tie dero mabiro ni chieng' ngeso ka chieng' ngeso kochakore sa 11 ma midhiambo. Be in kod penjo moro amora? Hello, penj laktar. Hello, daktari. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth, wakeloni puonj maliw moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero achiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni to owacho ni in gi tuo mar kansa, mae ema bedo ga stage mar ariyo. Chieng' wuok tich nyaka tich abich, wakeloni lakteche mopogore opogore mabiro puonji gimoro amora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riwri kod Ruth Otieno sa 12 e penj laktar mana e Ramogi TV. Waonge tabu gi ji iwacho ni Ramogi night ka en mana ngolo kamibede no ng'amimulo no gi mimako e lweti no mana mos mos owacho ni usiku sako Lurie wecheni ilosi nyinga. Baby rwakna wenda ilosi nyinga. Wawuoyo matin to thum kaliel. Thum Winya dago nyathigi karo nade mewenda sechoromona. Luonga ni Nginja the Entertainer ma en Ramogi Night chenro mabiro ni tich abich ka tich abich kochakore saa 4 motieno wachwado ni benga wachwado ni ohangla mit mar atari. Naparie wendo George Juma, Kani Migori, ma Ramogi TV. Machiegni nyakwara mag jwang' kendo wacho ni kik ilok chenro ni tero kamano ahinya kuom kete ka nikech waduogo to pod wan kodi kama intiere kanyo wagoni erokamano wacho ni or ote machuok kichako ni ero piny konwa ni yudo e yo machalo nade to pachi kotere kod twak ma kawuono gin mage jogo maneno achiel kachiel e Facebook marwa mar Ramogi TV paro osebedo mathoth iwacho kanyo ni Prince Guya wacho ni chiemo makare ka entiere Sega koni erokamano ahinya mar Kibuye mano John mano James Masinde Oduor owacho ni mar Kibuye Cleophas Oluoch en ang'o momiyo itamo Sonko chung' to en ja Kenya kete mana ka wantie kaka gi jolony ang' koni kata jo Kenya kae nitie chike monego bed ni iluwo mondo mi ichung' kata kamano darango kamachielo nitiere listino mag duond buche ma nyaka sani koro duol mochung' ne yiero kod kiewo e pacho ka IBC osekiro oko kendo wacho ni ok ochopo iwacho ni e rang'iny monego bed ni obede kerango ni jok monego bed kanyo joma mine jogo matindo iwacho ni onego bed gi jogo marom nade jogo mawuok e kidieny mage gi mage mage modarango kapok awinjo pacha Professor Adams Oloo ma wantiere go kaka achiel koda Mercy Nyabwala mano gi studio kinyi ma kawuono we wawinj ane pach jogo mawacho ni gin jogo manok manyaka sani go erokamano ahinya ne duolo mar IBC kuom kwedo listi ma kamano mawuok e kuom duond buche mopogore opogore. We have to applaud the chair of IBC. He did us justice, the special interest group, by rejecting the whole list of the nomination forwarded from different political parties. We are one of the interest group in that list, being special interest group that the state, the constitution has directed in our political parties and even IBC to make sure that minority and marginalized communities are considered in the nomination. As you have heard, we are 1.2 million votes, so we also matter nationally. But when we go to our counties, maybe we are few, but we matter nationally. Thank you. Thank you. The current government has did a lot to minorities. One, by creating a department that facilitated us minorities to be one voice. The other issue is we appreciated and we celebrated the government for actually recognizing some of the stateless communities in Kenya. We cannot take that for granted. The Shona community and the Makonde are some of the beneficiaries, people who have been stateless. Iwinjo mago gik ma iwacho mopogore opogore. Nitie jogo mane wacho ni ne gidwa kwede wechego mag jogo mane idewo ni inyalo gwel e kombe mopogore opogore. Achak kod jasiasa. Samoro in be samoro ne jogi dewi ni inyalo bedo kacha e listi mag duond bura mar ODM ma in jakanyo. Pachien mane kote kod kwedo listi ma kamano kata mar IEBC tamre list no mar jogo midewo gwel. Gimokwongo ma nyaka wang'e ei siasa kata ei party, ng'e ni party ema ng'iyo jok ma nyaka bedie e list ni. To nitie ratiro ma party luwo ma ging'iyo ni ng'ane ng'ane osetiyonwa, ng'ane ng'ane no represent wa maber, wanyalo miye thuolo mar kendo timo kamano. Kata ng'ani be osechung' kodwa, wanyalo miye thuolo mar timo kamano. Party oyiene yiero jok ma gidwaro. But kata ka gitimo yiero ni ka gindiko list mar madhi e IEBC ni, nitie chike ma nyaka ma IEBC oketo gi constitution mondo giluw. Mokwongo en ni gi make sure ni rowere obedo e list ni. Giyiero jok ma to rowere chik wacho ni 35 years and below. To gima ne IEBC ofwenyo gi list manogol gi parties mopogore opogore, iyudo ni ng'ato ma nigi higni 57 oket kaka rawere. Nitie ma 77 bende ma ok obed ogwel. Koro ineno gik ma kamano nyiso ni party be ok luw ratiro ma constitution kata ma chike mag IEBC. Omiyo list no nyaka bed, nyaka duok ne party mondo party ogol kendo ng'at machielo ma meet criteria ma okete chike mag IEBC. To kendo chikni wacho niya, nitiere kabinde matindo tindo ma iluongo ni minority groups kata marginalized groups ma bende nyaka bed gi representation e parliament kata county assembly kata e senate. Koro kaka parties, yiernwauru jok manitie kuondegi kata kabindegi mondo okelgi e assembly. Kata mine, joma mine, nitie 2/3 gender rule mawacho ni mine be nyaka kete e list ni. Omiyo kane list ni ondiki gi parties mopogore opogore, IEBC ni kare kuom duoko list ni ka ok giluwo chik moketi gi IEBC kaka duol bura mar yiero. Mana kamano, kama ochope no, professor, kono ne koro ka iseneno listi gi e yiero mabiro kendo rumo e pacho ka, yiero mokalo, yiero mosekalo ma iseneno ka listi ma kama gitiyogo, pogruok e kinde machon gi masani en mane? Ing'eyo ni chama en club, to chik be en chik. Koro gima timre ka en ni chama in club, in gi jogi miwacho nosetiyoni, in gi jogi miwacho ni idwa reward. Nitie kuma joma miyo kaka Mercy owacho idwaro top up, hasa timre ga e county assembly, niwach mano en katiba. Koro idhi ng'iyo e county, to nyaka gia e county. Seche moko inwang'o chama, awach ni ODM nominate ng'ato Nairobi ka, to odhi ogolo miyo Mombasa, to county to en Nairobi. Jubilee dhi to golo Jubilee Nairobi dhi to golo miyo Kiambu, to en Nairobi. Mage gik mosetimre makosa. Ae seche moko bende nitie kiwango mar ng'ama nigi disability. Gima jo disability osega ywago en ni seche moko iyiero nigi. Niwach kidhi e chama kaka Jubilee or ODM, ibiro nwang'o ni nitie group mar disability within ODM, group mar disability within Jubilee. To seche moko inwang'o ni jomoko e chama ema yiero nigi. Giwacho na, nyiswauru nitie nafas achiel, ai wewauru wayier kendwa, ng'ama wadwa ni mondo odhi, niwach waduto wan jochama. To wan ema wang'eyo ng'ama nya dhi represent our interest kochopo e od bura kanyo. E od bura niwach wan jochama. Koro aparo ni e parties gi consultation ok timre ga malong'o. Koro seche moko inya nwang'o ni ok gimit kaka Mercy owacho the threshold or the requirements moket kacha. Emomiyo iduoko nigi list ni right to pod mari mar nominate but chik wacho 1 2 3 to ok imit chikno. Kendo chikegi ema tayowa kaka oganda e gik moko duto ma watimo. Wadag gweng' kapod wantiere e chal mar siasa, warang ane kampen mag Azimio la Umoja mane otimore e gwenge ma Turkana odiochieng' manyoro. Kendo kanyo nitiere wach mane obedo mapek ahinya mago wechego mag arita kwe e gwengego mag Turkana. Winj ane kaka ne jatend Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party Raila Odinga kaachiel kod jatend migawo machon John Munyes ne olos kotenore kod nok mar arita kwe e gwenge ma kamago to gibiro timo ang'o ponono giloso sirkal mabiro. Wale majangili ambao wanatembea na bunduki na kupiga wananchi ambaye hawana hatia na risasi, tutaonana nao ana kwa ana. Watajua ya kwamba kuna serikali. Tutaona kama wao ni wanaume, tutaongana nao, tutaona nao. Kama ni bunduki, bunduki serikali iko naye ya kutosha, sio? Kama wanaume, serikali iko na wanaume, sivyo? Tutahakikisha kwamba sheria imerudishwa hapa, wananchi wamelindwa kikamilifu na serikali. Sawa? Hata kama ni kutuma jeshi tutatuma. Sawa sawa? Ili usalama irudi katika eneo hii. Bila usalama kuna maendeleo yanaweza kufanyika. Na hakikisha nyinyi ya kwamba mnaona hapa itakuwa tutawezeka kwenye kaburi la sahau. Ili mambo ya maendeleo yaendelee hapa kwenu. Shida Turkana na hata shida ya Morlem ni shida ya usalama. Itenigori aliyoko. Shida ya nini? Tafadhali ukiingia tutatue mambo ya mipaka, tutatue mambo ya insecurity, tujaribu kutafuta maji hapa, irrigation scheme hapa, inje food basket ya Kenya, ya Turkana, tuweze kupata chakula hapa. Hiyo itabadilisha maisha ya watu wa hapa. Iwacho ni mondo dongruok obi kendo dongruok mondo ne nyaka arita kwe bede yo moro makare. Iwinjo kanyo magi mana kampen. To penjo maduong' mada bane jolony mantie e studio kawuono en ang'o matimore nyaka kinde ma ji dhi e yiero e koka singo ma kamagi wuok ka ji odonjo e telo kendo gik ma kamagi ok winji. Warito winjogi kendo bang' thuolo mar higni 5 to jok mani kanyo mogoyo ombulu ok gine lokruok moro amora. Ang'e ni singo ma kamagi be singo manochiw kod tend Uhuru Kenyatta kane gidonjo e telo higa mar 2013, 2017 bende ma kamago notimore. Mercy, awinjo ni pacho to kod arita kwe, kaeto wadarango bende counties mamoko ni arita kwe chal nade. King'iyo ka wadok chien matin, kane jo Jubilee kata Uhuru Ruto ne donjo e sirikal kata higa mar 2017, ne giwacho ni gidhi kelo kwe kuonde maonge kwe, nikech wang'eyo ni counties mang'eny maonge arita kwe. Turkana en achiel kuomgi, Isiolo wan gi Marsabit, mago kuonde ma ji dhawo pile ka pile. To kane jogi donjo e sirikal ne giwacho ni gibiro allocate funds security makelo security e counties gi. To iyudo ni gima duong' machandowa e counties gi kata chando Kenya ma Jakom osewuoye en ni pesa igolo mabedo allocated mondo security kata arita kwe obedie e counties gi, to iyudo ni gilal kendo e lwet jok momigi. Koro an gima anyalo wacho kanyo ni wan gi leadership issues. kata governance issues nikech iyudo ni pesa osegol mondo polisi obed kacha cha odhi okel kwe orit oganda lakini pesa ni lal gi jok momigi mondo giti godo. Namba ariyo, iyudo ni samoro nyalo bedo ne sirikal matek nikech nitiere gik ma gima wapiedho gi dho ngere ni illegal guns kata illegal arms donjo e counties gi mayot ka a e pinje maoko mag Somalia kata Sudan. Koro control gi bedo matek. To control ni bedo matek nikech gima ne gima asewacho ni pesa mogol mondo jogi oket arita kwe e counties gi maber mondo o manage issue ni ichamo. To iyudo ni Turkana kaka county ma Turkana kama ne jakom nitiere kech nego ji ma gima ok onego timre e Kenya ka. To kech nego ji nikech kama onge arita kwe, kama onge security, onge kaka inyalo dhi ni ipidho bando, ipidho giri moro. Nikech ing'e niya, sama ang' ipitho kiny ok in gi yie kata ni ibiro chiewo kingima. Koro kaka jakom wacho ni odhi golo pesa, odhi golo resources mondo o make sure ni arita kwe obet kacha cha. To gima ng'eyo ni sirikal mar Raila Amolo Odinga bro timo en ni bro dino yore duto mag mibadhi. Koro pesa moket ni dhi tiyo ne security ne Isiolo, Marsabit, Turkana bro chopo ne jopiny to gino ibro wach mag insecurity ibiro losi. Kimake mana gi kanyo, weche mag tiyo kod omuom, omenda e rango ni arita kwe ochopo e yo makare, kaachiel koda singo gi mag siasa. Pa inyalo bedo mane koto gi duond Raila Odinga kod John Munyes ma winjo mane thuolo mokalo. Mano mapiyo kapok warango weche mamoko ma bende timore mokwako arita kwe kinde gi ma wantiere ikruok ne yiero. Cleophas, yiero ni en ni ng'ama nya singore bi ikaw singo neno ni en singo mobro timo kosemako pala. Sirikal mawuok ni nosingo laptop, ji nokoneno. Sirikal mawuok ni nosingo stadium, ji nokoneno. Sirikal mawuok ni nosingo agricultural development to ineno gimotimre Galana Kulalu. Gima Raila Amolo Odinga wacho kacha en ni an awacho tatimo. To king'iyo kata e sirikal mar bar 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 nodhi bokel giketo ministry mane deal gi frontier districts, northern and arid areas mondo deal gi wechego. Koro an adwa ng'iye ni joma winjowa ong'e ni ng'ama kosingore to bro timo. To Raila Amolo Odinga wacho ni an asingora emomiyo iwinjo kowacho ni kata tek kata yot kotamore to abro oro kata jo military niwach an ema abro bedo commander in chief margi niwach seche moko waonge lwenje moko oko to kadwa ni gibed abeda e barak ka nitie tich ma ginya tiyo mondo kwe obedi. E kwe ma kamano waring wadhi nyaka e kaunti ma Kisii mana mapiyo piyo ka wada mana tieko twak okinyi ma kawuono arita kwe chal nade e counties mopogore opogore. Kawuok Kisii bende ang' warango kaunti ma Nakuru nitiere grube mopogore opogore ma jo Kenya wacho ni magi bende grube mabiro go mana e kindegi mag siasa. Ang'o mosebedo ka timore? Ang' wadhi e kaunti ma Kisii, kaunti ma Nakuru bende wawinji. Ka sani e kaunti ma Kisii horuok e kindegi mag siasa chalo nade? Kineno nyaka jochung' mopogore opogore yudo ka gechegi owang', yudo ka mwandu gi okethi. En ang'o matimore? Jochung' ema onge kod horuok koso kata jogi ng'ama siya wadgi? Jopiny ema bedo ni isiayo to kitiyo kodgi e yo machalo kama gin ne nyayo tulo. En gimoro machalo nade? Mano konya chako mana winjo pachi kotenore kodwa kamano. En wach malit ahinya Cleopas ka waneno ka josiasa tiyo gi jopiny kuom weche mag kelo insecurity nikech e county ma Kisii kidok chien ginene dweche ariyo mokalo nitiere MCA manonegi. To nonege nikech ne opponents ge kata jok, jok moko mochungo noneno ni onyalo kawo telo. Telo ka wamanyo telo, telowa ni ok onego bed ni ketowa kama koro wayie kawo ngima ng'ato mondo wayud teloni. To ka in jasiasa mar adier ming'eyo ni jopiny oheri kendo in gi adier ni idhi kawo, ok onego bed ni ikawo ngima ng'ato. En wach malit ahinya ka weche ma kamago timore e kindegi mag siasa. To mago gik matimore. To gima anyalo wacho ni josiasa ogo piny gitim campaign gi gi kwe, gimany ombulu gi yoregi duto but goyo ng'ato, ketho mwandu mar ng'ato, wang'o mtok ng'ato, wang'o od ng'ato, goyo chi ng'ato nikech mago gik mosetimore. Iyudo kata ni chiegi ng'ato rito jok moko rito chiegi to gigoyo nikech koro jaodi ochung'. Imako nyaka nyithindi gidhi gilal gi nyathini ni mondo koro gibuogi mondo iwe chung'. Mago gik ma osekalo gik moko onego bed ni watimo sani kaka, kaka a mature democracy. Onego bed ni watimo siasa wa gi kwe gi, gi ratiro. Kendo anyalo wacho ni IEBC onego tem matek mondo okonywa e yore mag, mag insecurity e ndalo mag siasa gi. Ma, ni ka giyudo jasiasa moro amora makelo luor kuom yore mopogore opogore, gigo ng'ato, gigoyo jasiasa wadgi, giwang'o od ng'ato, giwang'o mtok ng'ato. Ng'at ma kamae onego bed ni jo IEBC chungo ka gin gi adieri, ka gisenono ni ng'ani jasiasa ni ema nokelo wachni, mano jasiasa moko onego bed ni iyiene ni chung' dhi bedo one of the leaders mag society. Mana kamano bende ka watieko mana twak ma kama gi wechego mag arita kwe mantie e counties mopogore opogore. So mano motimore e county ma Kisii, county ma Nakuru bende nitie gi ng'ukni ma kagi kacha grube ma kamagi pod wuok. County ma Siaya bende gem kanyo iyudo ka nitiere chandruok achiedh nade ka gi kacha mineno ka muoch kotenore kod yiero kaachiel koda ikruok. Arita makare ne jochung' kaachiel koda jopiny mantiere kacha onego bed e yo machalo nade mana ka watieko professor. Ing'eyo ni nitie gik miluongo ni militias. Militias gi oromo bed ga ni sirikal nose eradicate gi. King'iyo Kisii ne nitie ga sungusungu, ne nitie ga chinkororo, kidhi Kisumu nitie Baghdad Boys, kidhi China Mombasa, Squad bende China Squad neno Kisumu nitie. kanyo. Koro magi grube ma sirikal nose ban bowacho ni oromo bed ni gionge, lakini nwang'o ni sama siasa ochopo, sama yiero ochopo tinwang'o kendo ka pockets of them wuok. To apani oromo ng'iye from a wider perspective other than sirikal wacho no ban gi, oromo ng'iye from a perspective ni ang'o momiyo yudhe gi are available mondo josiasa otigi. Matiye ni sirikal mabiro oromo bed ni dwaro kaka empower gi bamigi ginwang' kaka giyuto makoro ok gin idle mar dhi e wechegi. Koro ing'iye from two perspectives. Number achiel, itiyo gi the Ministry of Interior gi intelligence and surveillance to tieko gi, to modong' ka kapo ni moko dibed nodong' bende ing'iyo ni how do you gine kaka kazi mtaani ma jakom wacho ni dhi kelo and recognition of prior learning ma kila ng'ato bedo gi yuto moro ma koro ok ti kode. Koro nyaka ng'iye from a broader perspective. Mana kamano bende nyakora Ramogi Ajwang' ka watieko wada mana winjo pacha jolony ka wantiere mana ka kama profesa ochope kanyo Masi. Sani wachomo yiero kendo oganda ochomo kama koro ji dhi chomo debe odiochienge 18. Wanyalo bedo wadhi bedo gi twak machielo nyime kae kodu bende mane chenro mar piny kata mbaka oromo. Wach mari mogik watieko chenro ma koro nyalo bedo mane chal mar siasa. Gima anyalo wacho ne jopiny kaka jasiasa anyalo paro negi ni mokwongo wawuog uru ka rombe, wago kura tarik 9 dwe mabiro nikech goyo ombulu e step mokwongo, e okang' mokwongo mwakawo mondo wabed gi jotelo makare. To anyalo kendo goyo twak ne jokenya duto ni ugone Raila Amolo Odinga kura nikech mano e jatelo madhi kelonwa lokruok kaka Wasewacho ni en gi singo modhi odhi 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 paro ne jo-Kenya ni nawachonu kama to mae koro adwa timonu kama e weche security, e weche chiemo, e weche dongruok. Mane jatelo madhi miyowa dongruok ma wasebet kwarito. Erokamano. Erokamano ahinya. Wach mari mogik, Profesa? Wayahudi nowuotho e thim mondo gichop e promised land. Ne giwuotho e thim, ne gisandre. Jaluo bende osewuotho e thim, osesandre. Akwayo joka nyanam, kura kik ninde. Giwuog giwuoth ka joka biye. Gigo ombulu tarik 9. Mana kamano koro moge jwang' iwinjo kanyo, wuoguru oko kendo ugo ombulu tarik 9 uduto wuog oko kanyo. Wagono erokamano kuom bedo kodwa kacha e Facebook. Robert Ouko ja welding, erokamano. Jicho Mchanganyi, Maka Fine, Makati wacho ni Ochieng' oyudo e yo makare. Nicholas Otieno Jowi, erokamano ahinya. Kaka machielo bende Marco Molo Junior neno ka entiere Ramula. Jaki Nyar Modi ni kodwa ka Chris Oginga mano Nyaseme wacho ni asedonjo ka en Mbita, erokamano ahinya. Kevin Arucho bende ni kodwa. Kato mar Madhenge Kato, erokamano ahinya ka entiere gwenge maka ma Nakuru. Wagonu erokamano kuom bedo kodwa okinyi ma kawuono. In janeno marwa mar Ramogi TV kaachiel kod Profesa Adams Oloo mane thuolo mar twak kodwa okinyi ma kawuono kaachiel kod Mercy Nyabwala. Nyaka chieng' machielo wabiro romo kendo ka watwak e chenro mar upiny chal mar siasa ma pacho ka. Oriti masani an nyinga Cleophas Oluoch, imedo kete mana Ramogi TV kaka ema koro wapuonjore kendo ka ema wayude dongruok mopogore opogore. Oriti masani kik ilok chenroni. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile rally ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, yud thumbe mihero ma pacho ka We kama mzuka umepanda twende mpaka chini. kod pinje maoko. Baby, follow my command like zombie. E chenro mag Tiedero, Ngoma Uwake, Akimwaga pesa nitalegeza. Thum Dag Mor, Ramogi Night. Magi te mana e Ramogi TV. Judith Omondi, kani Nairobi, ma Ramogi TV. Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703 254 254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Nyakoro Ramogi Ojwang' kamoro amora mintiere machiegni e chenro mar pok opogore. Chenro mabende biro ni chieng' tich ang'wen chakre saa ariyo nyaka saa adek mar okinyi. Kitayo kod an Sharon Ong'aw. Odiochieng' ma kawuono mana kaka inene e toka, antiere gi pichni. Magi gin mana pichni mabende ogor gi jagoro ma bende antiere godo ka okinyi ma kawuono ma bende nyinge en Kenneth. Kenneth be mana leronwa matut pok ma bende entiere godo nochako karang'o to nang'o miyo ni goro ni ema bende en pok ma bende entiere godo. Kok kamano machiegni e chenro ma kama. Kena, erokamano ahinya kuom rwakowa kaka TV mar Ramogi e dala mar Rongai kama igore. Mokwongo inyalo mana nyisowa nyingi hie hie en ng'a ija kanye? Nyinga en iluongo ni Kenneth Ochieng' Otieno. An ja Alego lakini nonyuola Homa Bay, ma Homa Bay ema adonge. To Ken aneno kigoro, akia ni pok mar goro ni nichako karang'o? Anyalo wacho ni nachako ka kane pod atin nikech baba na ne en japuonj. Koro naneno ga samoro kogoro ogoro gik ma ma mokonyore go puonjo nyithindo miluongo ni teaching schemes. Koro anyalo wacho ni mano mano en mano yo, yo achiel mano manachako godo ng'eyo goro nikech ne en gima naneno ka adongo ga. Ma koro iwacho ni babau bende ne en jagoro. Kok kamano akia ni goro kama isegoro kuom thuolo maromo nade ang'e ni kane itin to koro mana nikech ageno ni ma en mar ohala koro tich ma bende koro itimo gi kit pok ma bende intiere godo. Nachako goro ma malong'o higa mar 2013. Emane koro ema anyalo wacho ni nachako koro ma serious. To ng'ato ng'ato nomako lweti mopuonji nikech kit goro maneno kata mana maneno nyadendi ni ang'e ni en goro ma bende pod idhi godo nyime ma kata wan idhi godo nyime ka bende waloso kodi. Kigoro kata mana kaka ma ng'ato nonyisi ni kama e kaka igoro ng'ato nomako lweti nidhi e skul niyudo tiegruok moro amora. Nok adhi e skul mar goro but nayudo ng'at ma manomako lweta miluongo ni en be en jagoro maduong' ahinya Kenya ka iluongo ni Patrick Mukabi. En ema nonyisa ni ka itimo kama ka itimo kama. Gi ng'at moro kendo miluongo ni Uhuru Brown. Wan waluonge ni Uhuru B. En mane otaya kanadwa ng'eyo kaka igoro goro miluongo ni graffiti migoro e kor ot. En ema nonyisa ni kidwa timo kama imako kan kama. Nyaka kata mana kit rangi ma bende utiyo godo nikech ageno ni rangi bende opogore miwicho e kor ot gi kata mana mugoro godo. Rangi opogore. Nitie rangi mopogore opogore. Nitie emulsion. Emulsion to mane? Emulsion gin ma anya wacho ni ibuko gi brush. Minya yudo e hardware moro amora. Asto nitie spray paint. Kaka man piny go. Kaka man piny go. Gimbe inya yudo gi e hardware but ok e hardware te. To nengo gi chal nade? Nengo gi opogore opogore. Koro luwore gi kama idhiye. Gi hardware midhiye be. Koro spray paint gi migoro e kor ot ma bende niluongo ni emulsion, mane ma nengone ni malo moloyo? Spray paint nengo ne ni malo matin. To koro bende nitiere pogruok mag kit goro. Akia ni ma koro iluongo nang'o? Ma iluongo ga nang'o? Goro ma bende aneno kogor e gima chal law law kama. Magi waluongo ni goro ma waluongo gi ni canvas art. Nikech ogore lawno iluongo ni canvas. Ma koro timo canvas to timo wall graffiti ma bende aneno ka nie toka kacha. To chutho chutho aneno kata mana ka pichni mantiere toka ka. Aneno ka ija mana goro, aneno mana nyidendni emigoro, wenge wenge kama faces. Kopogore gi canvas ama mural, aloso ga merchandise be kaka buttons gi. Inyalo buttons gi sticker inyalo yudo gi e page na mar Instagram miluongo ni Kmist ama Mystic Match. Ahero goro wenge nikech wenge apani nyiso kit ng'ato aso gi message mopogore opogore. Koro to ni nyiso kata mana weche mopogore opogore. Mana midhi godo nyime na, kendo wan idhi godo nyime, bende inyalo multitask kiwuoyo tidhi nyime gi goro koso wan iketh kit nyadendi maneno kigoro kae? Anyalo dhi nyime. Inyalo mana dhi nyime, inyalo mana mako ni bugno kidhi mana nyime gi kit goro. Sawa. To bugni en mar ang'o? Nikech bugni bende aneno ka niting'o ka nikelonwa. Ang'o matimore kapok ichako goro? Igoro komondi. Bugno ema kayudo idea to aketo, agoro e bugno mokwongo. Koro samoro nyalo bedo e bugno, anyalo loso gik miluongo ni merchandise. Merchandise gin kaka gik matindo tindo kaka key holder, button, sticker. Aso moko bende aloko bedo, nyalo bedo graffiti ama nyalo bedo canvas. Yeah. To ka en mondo igor, ang'o ma to nawach gi dho liech ni inspire, inspiration mari yudo kanye mar goro kata mana kit kido mopogore opogore, kata mana kaka wenge mihero goro? Inspiration anya wacho ni en aena life kaka en, nikech life nitie gi gik mang'eny e iye. To koro kata mana ma odiochieng' ma kawuono, ma en mane migoro ma bende pod aneno ka pod dhi nyime? Ma en nyathi to koso en ng'ama ng'ongo? En nyathi to en gin jo kabila miluongo ni Himba. Mano mawuok kanye? Himba wuok yo Namibia, South Africa kocha. Koro ahero goro gi nikech anya wacho ni ginyiso diversity wa kaka jo Afrika ama, ama jorotenge. Koro ma igore, ma koro diversity, ang'o manyiso ni en jaimba koso yie wich moketo? Yie wiye no. Mano apani en ga distinct gi jo Himba. Yeah. Ma koro wacho ni goro ma kama ni atamalo adi? Ma percentage mane adi ma isegoro? Adi modong'? Pod ong'eny biro gore? Ok Dong' inyalo ong'eny mana dhi nyime? ahinya. En kaka anya wacho gimoro 90%. En 90%. Yeah. Ang'o modong'? Nikech an aneno mana ni en picha manyasi. Odong' iwacho ni details. Koro details en kaka 10%. Yeah. Koro kama en canvas to maneno ka duong'. Okwongo mondo inyalo mana nyiso nyako Ramogi Ajwang' ni canvas gi ugolo kanye? Equipments ma bende utiyogo. Kama aneno ka canvas, aneno ka rangi, goro, sketching ang'o. Ichako nang'o? Okay, anya wacho ni ichako gi frame. Frame en frame iloso gi bao. Inyalo manyo ng'ama loso ni frame no. Size midwaro. Asto idhi dhi manyo canvas. Mago iyudo mana e dukni. Ok e dukni te, nitie dukni ma specific miyudo gie. Kaka canvas nitie duka moro town iluongo ni Rivertex East Africa. Apani en branch mar Moi University. Yeah. Gin ma gin anya wacho ni gin gi bei maber. Kuond moko inya yudo, lakini ibiro yudo ka bei ni malo matin. Ma koro ka koro osechopo ka bende, ka bende utimo sketching koso ka en mana goro nikech spray paint? Nikech I can imagine ni mondo kata mana tong wang' owuog kama umba aneno kigolo dhoge nyaka Ramogi Ajwang' pok lich ka. Nyaka ichak gi sketching. Sketching ema bro tayi king'iyo ni ka onego atim kama, ka onego atim kama. To koro kata mana ka wanyalo wacho nengo mag canvas ahinya ahinya chiro, we akuong penji ka chiro mar piny Kenya orwako kata mana canvas, uneno nade kata mana kipimo in kaka isebedo kigoro kuom thuolo malach? Anya wacho ni sani ok rach ahinya kaluwore gi kapimo gi kaka nachako bang'e. Nikech ji appreciate mos mos. To thoth customers, clients magi gin jomage? Ji te, kata in inya bedo customer. Man be nyalo mana gora. To nengo mag canvas gi dinyiswa, nikech mano bende mang'e ni e thuon maduong' ma be nyaka Ramogi Ajwang' dwaro ng'e ni to nengo Sharon en pesa adi, nikech an to aneno ka gibeyona te, ok anyal kata mana yiero ni mane maber. Luwore koro nengo to luwore gi size. Size kaluwore gi ng'e ni size an ang'e mana A4, A2, A1. Kaka A4, A4 en gimoro 5,000. Bende luwore gi gimogor. Gimogor. To bende kata mana ka ng'ato onyisi ni odwa kata mana goro moro, mago be duto te ugoro? Mago be. To kinyalo mana nyisowa achiedh nade mar kit tich ma bende utimo, challenges ma bende isebedo kiyudo? Challenges, achiel kuom challenges en ji mang'eny pod ok appreciate art ama goro. To mos mos wabo chopo kanyo. Mar ariyo en chiro. Nikech goro ok en gima nigi chiro ma ready. Koro nyaka imany joma nyalo nyiepo. Koro through anya wacho ni mago are mago gin major challenges maybe ma wan godo. Kimanyo jonyiepo in kaka Ken, isebedo kata mana kimanyo like marketing, ere kaka iuso goro ma bende igoro, iuso gi kanye? Jomoko biro ga studio, jomoko bedo. Kiwacho ni studio bende inyiso ni studio magu ni kanye mar mondo mi gibed gi ng'eyo? Studio nitie Rongai, kamoro miluongo ni Lamelopo. Pod inyalo yudowa e map. Nikech studio iluongo ni BSQ Studio. Kiketo BSQ Studio e Google kanyo to biro nyisi. Inyalo luwo map no nyaka ichop e studio. Kamoro kendo mwatime marketing en Instagram. Kanyo be iluongo unade e mbui mar Instagram? Instagram nitie BSQ Studio. BSQ Crew. Aso nitie Chemist. Chemist mano an. Mano Chemist en nyinga mar goro koro. Mago kuond minyalo yudowa. Koro kiwacho ni BSQ Studio, manyiso ni ok in kindi migoro ka, nitie nyaka joma goro mamoko ma bende utiyogo. Nitie Bebeto Dhufu. Gi Msale Wanyande. Mago duto te utiyo godo kata, lakini goro mantie toke kata gin mana meki. Gin joma washare godo studio ni. Aso washare kodgi crew miluongo ni BSQ no be. BSQ en crew mar anya wacho ni graffiti. Chutha janeno kata mana graffiti ma bende igoro e kor ot. Akia ni ichiwo nega ji thuolo mar gorogi koso inyalo mana timo kaluwore gi dwachi. To bende itimogi mar yudo pesa koso mana kaluwore gi pok ma bende ng'ato dwaro mar ni ogor. Anya wacho ni luwore. Nitie moko ma watimo ga tima kaka anya wacho ni giving back. Aso nitie moko ma idhi tikwa ikwa wuon korot wall. Aso koyie to inyalo goro. Aso nitie moko bende ma ichuli. Mano giving back to the society mano. Giving back to society gin ma inyalo wacho ni antie gi rangi. To aneno korot moro e estate ma aneno ka anyalo goro nikech entiere ok onen maber ahinya. Koro mano nyalo dhi goro agora ma mok chuli. Mano koro kaka giving back to society. Koro kaka goro kaka map nyalo kawi thuolo maromo nade Ken? Luwore. Inyalo kawo gimoro from 3 to 5 days. To nitie moko be ma 1 day, hours. So it all depends. Gi size mar picha. Size mar picha. And then if you are katime continuously ama kantiere gimoro matimo on the side. To koro kata mana Ken, pichni ma bende igoro gi, akia ni chiro mag pinje maoko nikech bende chutho kopogore kata mana gi oganda ma pacho kama bende ang'e ni ohero kata mana goro kata mana kaniwacho ni moko kuom oganda ema pok oelewa kata mana weche mag goro gi. Chirni ma pinje maoko to wachamo. Chiro ka chiro pogore. To pinje maoko sana sana samoro inyalo yudo ka ber moingo ka matin. Nikech nitie kono jomoko ma appreciate art. Moloyo kuonde moko. To koro kata mana e pacho ka bende daher mar mondo bi ka onoromo kata mana seche moko wan explain wa kata mana pichni gi the reason behind mag pichni mana ka wan yudo thuolo kata mana e kinde mamoko. Bende ang'e ni sani bende samoro jomoko bende penja ni to namba bende inyalo chiwo. Namba wanyalo chiwo. Dong inyalo chiwo negi. Namba na en 07 06 219 367. Mago ne jok madwaro goro mopogore opogore mag walls. Nitie kata mana wall, nitie moko ma bende kopogore gi graffiti. Moko mi inyalo gor kata mana kor ot ei ot. Ma samoro ng'ato ok dwa wallpaper dwaro painting. Iluongo ni wall murals koso? Yeah, iluongo ni mural. Murals. Mago be watimo. Mago bende utimo mana kumoro amora kopogore kata mana gi buore Nairobi ka. Kumoro amora. Kata in America kata kanye. To weche mag spray paints nikech aneno ka kata mana ka idhi nyime gi spray paints bende gikelonu kata mana chiedh nade moro amora nikech aneno ki spray to ok irwak kata mana mask koso ing'iyogo. Anyalo wacho ni ok en advisable mondo i spray kionge mask. But kok i spray for long, inyalo timo atima maonge mask but ok en very advisable. Mano e kaka anyalo nyiso ng'ato ang'ata. Nikech ma en chemical to apani onge chemical maber. To bende apani ineno kata mana kaka picha naneno ka kiselose maber bende nitie kata mana okenge moko mayudore ga samoro iketo spray paint e yo marach ma samoro dokiero samoro okethoni picha koso en ga mana perfect. Ok kethre tiwacho awacha ni kamano e kaka nidwa nobedi. Ok kethre ga. Yeah. Kokethore to mano be iwacho ni ma creativity machielo. Mano e kaka en. Mawacho ni samoro ni spray kata mana wang' nyakoni kuma aneno ka en rachar rachar koro ikete rangi mopogore no. Kobet kamano to kamano e kaka iweye. To ne kamano e kaka iweye. To kok kamano Ken, akia ni spray paints gi nuwacho ni ugolo gi kanye? Spray paint gi nitie dukni mopogore opogore. Mostly River Road. Sana sana. River Road, Kirinyaga Road. Chutho chutho Ken ma e kind awach ni pok ma bende itimo ka nikech en pok to bende en tich mitimo. Dewach ni kende mitimo koso nitie kata mana tije mamoko ma bende itimo? Ma e tich matimo kende. Ma e tich mitimo. Ma diher kata mana tich moro koso ma ema osemaki chakre higa mar 2013? Apani ma ema Nyasaye nosepangona. Ituo ni ma ema nosepangni. To bende en gi chudo? Iyudo midhiro godo maisha. To kata mana advertisement nitie kata mana kaka piny Kenya ka samoro ajaneno ga kata mana nitiere symposiums ma ji samoro terega kata mana rangi goro ma bende gigoro. Akia ni piny Kenya ka exhibitions bende pod nitiere. To bende uterogi? Exhibitions nitie, lakini koro luwore. Nitiere moko mitero. Mana kamano nyaka Ramogi Ajwang' bende Ken bende gisani mana ka wan iyi ang'e ni goro pod idhi godo mbele odong' mana tamalo 10 donge ang'o kendo manego bed ni imedo kanyo kose ipambe apamba? Ipambe apamba matin. Ituo ni iduse. Koro kaka goro kaka ma nyalo dhi pesa adi kaka ma maduong' ni? Kama en kaka 80,000 kama 90. 84,900 to ma ng'ato nyalo kata mana kawo to keto kata mana ei ot donge? To bende kamano nyaka Ramogi Ajwang' ada mar mondo mi Ken odhi olernwa kata mana kit goro mopogore opogore mana kaka ineno e tokwa ma bende nogoro ma bende nosenyisi ni en nyadendi inspiration mare en chal iwacho ni owuok e piny mane? Himba, Namibia. Piny mar Namibia en nyako mawuok e dhoot mong'ere kaka Imba mantiere e piny mar Namibia ma bende Ken pod duso nyadendi aneno ka ichwade rangi nyadendi bende osuko kanyo. Kok kamano Ken bende abiro dwaro mar mondo mi odhi nyiswa ni kit wenge mopogore opogore ma bende nie tokwa ka gintiere gi ranyisi mane? Ahero goro faces nikech faces nyiso mang'eny kuom ng'ato. Kaka ma anya wacho ni kwanza style magoro agoa luongo ga ni Afrofuture. Koro kaka ineno wang'e en no, apani kineno tineno ka ok en wang' ma kawaida. Koro mano a portray in a way that kaka oneno future, kaka an be jagoro aneno future nyalo bet. Aso ahero goro joma nyadendi kata joma mine nikech an I believe ni mine kata nyadendi gi ma anya wacho ni gin life givers nikech apani ng'ato ka ng'ato ok luwore ni kaka kata in president kata in ng'a, at some point ni nikalo kuom ng'ama miyo koka ichopo kama ichope no. Mapiny ni en series moro aluongo ni Royalty. Royalty en anya wacho ni kaka jorotenge ama jo Afrika ne gin chon, as contrary to gik ma wang'eyo kata gik ma wapuonjore sani. Same gima king'iyo wang'e, apani inyalo neno ka wang'e opogore gi wang' ma kawaida nikech wang' iwacho ni is a window to the soul. Koro ka ing'iye maber inyalo wacho ni kaka nyisi ni style ma goro godo iluongo ni Afrofuture. Mano is my way of portraying kaka an jagoro neno future. Ma be en part mar Afrofuture kam royalty nikech king'iye be ineno headgear morwako no ok en headgear ma kawaida, olose gi beads mag chuma ma portray kaka an aneno ni ne wadak chon but in a future way. Koro samoro wacho ni kagiwacho ga ni a picture is worth 1,000 words. Moko awega ni ng'ato ka ng'ato mondo o translate gimoneno nikech wang' ka wang' neno mopogore. Koro an anya nyisi gima aneno, but on the other hand ineno gimopogore gi gima aneno. Favorite na gin favorite na gite. Keni tuoni ihero gi te, onge mata ni wach ni bernie moloyo e kind man kae gi nikech ang'e ni isegoro gi mang'eny. Anya wacho ni gin te gin my favorite nikech ka in gi nyithindo ok iyier ni mae mihero molo ma nikech apani nyathi ka nyathi biro gi pok mare gi gweth, pok mare gi gweth gi experience mopogore opogore, ma puonji gik moko about life, about different experiences. Koro nyathi ka nyathi yiero gi mana maromre. Nikech odiochieng' ma kawuono Ken, ma en chenro mar pok opogore, to pok ma bende intiere godo ema bende ikelo kata mana iyudo godo yuto. Ne rawera samoro jal maneno wamiyo wuoro ma bende nitiere gi pok ma bende entiere godo. Samoro kata mana nitiere nyathi moro oko kacha ma samoro neno kit goro gi. Temo wacho ni an bende daher goro kaka Ken. Dinyise nang'o kaluwore ni kit pok ma bende nichako ni somo kawuok kuom babau? Anya wacho ni ng'ato ang'ata madwaro goro kiketo chunyi ni dwaro goro, to en mana practice matin tin gi geno, tigoro agora, ibiro goro kata moloya. To bende ichiwo tiegruok ne samoro jomoko madwaro ng'eyo in kaka ng'ato nomako lweti, in bende diher mako lwet ng'ato? Wapuonjoga ji. Nanyisi ni wan gi crew miluongo ni BSQ, ma an gi Bebeto, gi Msale. Nitiere jomoko ma wasewak under wan ma apani sani be gin, anya wacho ni gin be sani koro gi practice kaka jogoro. To koro kata mana ka uchiwo tiegruok utiyo gi pesa donge? Mano to koro luwore. Luwore? Giywanu tol? Giywana wewa tol. Parnegi ni uyudoru e mbui mane, namba bende kinyalo chiwo negi. Nitie BSQ crew Instagram namba 90706 219367. Apani Facebook be inyalo yudo BSQ crew. Erokamano ahinya Ken. Wachni mogik watieko chenro mar pok opogore kaluwore gi kit pok mabende dikelonwa. Debed ang'o ne nyakwar Ramogi Ajwang' manenowa sani? Wach mogik anya wacho ni goro en gima ber. Kendo ka nyathi goro to ok otim maber e skul, nikech ogoro mang'eny. We ogor samoro kanyo ma Nyasaye opangone. Kik igone koko ni goro gima rach. Kik chune ni bed daktari to ok onyal bedo daktari. We nyathi ogor. Nikech pok bende chulo chudo. Mano wach manya wacho ni. Erokamano ahinya Ken. Wagoni erokamano kuom rwakowa wan kanyakla gi nyakwar Ramogi Ajuoga odiochieng' ma kawuono mar mondo mi wang'e kit pok ma bende itimo okinyi ma kawuono. Gin pok makare nyakwar Ramogi Ajuoga mata kaka kinenogi gin goro kaka ma kani ken ma mar jaduong' koso ma diwach nang'o? Aneno ka kit pok ne nyaka gi lwar moko ka. Mano jaduong'. Ma jaduong'. Eh, mano to jaduong'. Inspiration mare nowuok kanye? Koso mana kaka iwacho ni ijaloso kido mopogore opogore. Aloso kido mopogore opogore. Akawo picha ng'ato asto in the process a distort koro ok inyal ng'eyo ni ni en ng'ano exactly. Mano mano anya wacho ni en part mar art ma oweyi ka in like oweyi ka in puzzled like Ipenjori penjo mathoth ni ma debed ng'a, debed ang'o. Gi kaka an bende osemaka nyakwar Ramogi Ajuoga. Dawuoro mana ni miyo ni en ong'iyo kanye to dibed ni okun. To dibed ni en ang'o matime. Mago duto te Ken oseleroni. Kok kamano Ken erokamano ahinya. Erokamano. Ne in nyakwar Ramogi Ajuoga bende erokamano ahinya kuom kete chenro mar pok opogore nyaka sani. Chenro ma bende biro ni chieng' tich ang'wen chakre saa 2 mar okinyi nyaka saa 3 mar okinyi. Odiochieng' ma kawuono pok ma bende nwarango en pok mar goro. To kaka ineno ka goro thoth. Goro mopogore opogore. Ken wacho ni goro mage oyudo inspiration mar goro kit chwech mopogore opogore. Ahinya ahinya wenge mag onagi mopogore opogore. Kok kamano gi kanyo makelo giko mar chenro mar pok opogore odiochieng' ma kawuono. Rituru masani. Nyinga en Sharon Ong'aw. Warad kendo juma manyien e chenro mar pok opogore. Be ing'eyo ni kong'o kawo dakika 6 kende mondo ochak loko obwongo? Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. We shall legalize weed. Professor George Lushiri Wajackoyah, mar Roots Party. Semeni baba kea. Baba kea. Raila Amolo Odinga, mar Azimio la Umoja One Kenya Party. Unajua mimi sina pesa ya serikali ama ya kashfa. David Mwaure Waiga, mar Agano Party. Tunasema kazi ni nini? Kod William Samoei Ruto, mar Kenya Kwanza Alliance. Presidential Debate 2022. Kiki lok chenro ni. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial star 487 star 2 hash. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with star 487 star 2 hash. Dial star 487 star 2 hash now. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Leo rombo lemo lum alema, lum leo rembo lemo lum alema. Loso gi lwedo. Wapuonji tedo be. Gi moko mamit. Kikeloni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi to ibonwaye Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Waonge tabu gi ji, iwacho ni Ramogi Night ka en mana ngolo, kamibede no ng'ama imulo no gi mimako e lweti no, mana mos mos, owacho ni usiku sako. Kurie wecheni ilosi nyinga. Baby rwakna wenda ilosi nyinga. Wawuoyo matin to thum kaliel. Thum Winya dago nyathigi karo nade ma wenda sechoromona. Luonga ni Nginja the Entertainer, ma en Ramogi Night, chenro mabiro ni tich abich ka tich abich kochakore saa 4 motieno. Wachwado ni benga, wachwado ni ohangla, mit mar atari. Naparie wendo manyo. We didn't know that Eva was admiring him secretly. Sometimes I tend to believe that my love haiwezi tosha msichana mmoja. And naturally I was born a polygamous person. Three of us, we are enough for him. Like, we are not going to allow him to bring another one. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Building the containers was by chance. This was more of a DIY. So I worked with local fundis. In fact, the main person here was the welder. The main challenge was space, putting the space to be functional. I wanted this thing to be high quality, high end. So I can say the finish is expensive. I can't give an estimate, but I know it's a lot. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Jogoro Jwango yawre kendo machiegni ma en chenro mar Mbaka Oromo. To kaka ng'eyo pile ka pile wabiro ka mondo wami ibed kod ng'eyo gigo duto mosebedo katimore e piny Kenya to ahinya e gwengewa ma kaluo. Wadhi go tarubin e piny Kenya duto e konde duto ka warango counties duto 47 kaachiel kod mago matimore e buore Nairobi kae. Waketo mana e pim kendo warango ni wadhi luwogi e yo machalo nade. To gima nyaka ing'e ni chenro ma kamae mar Mbaka Oromo wachako gi mago mag chal mar fwambo. Chal mar fwambo wakelo ni achiel kachiel mondo imed kod ng'eyo gigo matimore e counties wa. Ka sani koro wadarango gik mage matimore kotenore gi wechego mag siasa, dongruok mag oganda, gigo duto matimore weche manyien mokwako gwenge nyaka mago mag tuke. Ka sani wang'e maber ni nitiere ng'wech mar laro koma tend piny Kenya e pacho ka gi kombe mamoko mantiere motweng'o mago mag od bura moko bende matimore e counties ma opogore opogore. Arwakni machiegni nyinga Cleophas Oluoch tudi kodwa e Ramogi TV, Twitter, SMS line marwa en 23 6 0 0. Kikete kae wachako sani nyaka kanyo karom saa 3:30 mar okinyi kapok wachako twak okinyi ma kawuono machiegni. Wawuoth achiel kachiel ka sani wakoni gigo matimore alwora gigo ma jofwambo dhi bedo kaluwo odiochieng' ma kawuono ahinya mago mag siasa matimore e piny Kenya gi e pinje ma oko. Piny Libamba bende wadhi go tarubin ni ang'o matimore e gwengego duto. Warwakni machiegni e chenro mar Mbaka Oromo mineno kanyo mano Martha Karua ma en jalup Raila Odinga e ng'wech mar laro kom mar jatend piny Kenya e yiero maduong' mabiro. Martha Karua odiochieng' ma kawuono limo kaunti ma Nyeri. Kolimo kaunti ma Nyeri, tiende ni otero kampen mare mar Azimio la Umoja ka odiochieng' ma kawuono dhi bago rombe mopogore opogore e kaunti ma Nyeri. Gima nyaka wapar kendo ni odiochieng' manyoro Martha Karua ne opango chenro mopogore opogore ka nolimo kaunti ma Kirinyaga odiochieng' ma ka odiochieng' achiel kende bang' kane osechopo kanyo en rango ni odhi bago kampen mane e yo machalo nade. Mano Martha Karua odiochieng' ma kawuono kanyo kama otere kampen mage e gwenge ma Nyeri. Owacho kanyo ni Azimio dhi limo Nyeri odiochieng' ma kawuono kendo wadhi kelo ripot ma kamano mana kaka wamedo mana yudogi nikech jofwambo magwa ok e kanyo. Kendo okang' ogolo wechegi kanyo achiel kachiel wakelo gi Ramogi TV mondo ibed kod ng'eyo ni gik mage matimore e alworani. To ahinya e kaunti ma Nyeri bende ang' watudre kod jofwambo achiel kachiel mondo gikonwa gigo matimore e kaunti no ma Nyeri. Wadhi nyime bende mondo mi warangi ni nyaka sani gik mage madhi nyime. Sani wadarango kanyo mano masira koch mar apaya manotimore odiochieng' manyoro. Kineno kanyo mano nyamburko mane wuok e kaunti ma Nairobi kochomo gwenge ma Kisii. Masira ma kamano ne otimore kendo ji ma kwan gi romo 3 nowito ngimagi ka ji 8 mamoko ne oyudo hinyruok mokalo. Kendo jogo mane oyudo hinyruok ne oter e kuonde thieth mopogore opogore, mano moting'o nyaka kar thieth mar Longisa mantiere e kaunti no ma Bomet. E gwengego duto kata mantiere kanyo e kaunti no bende ma Narok, gigo duto manotimore kanyo, mano masira manotimore kar saa 2:30 mar otieno manyoro. Kendo okinyi ma kawuono mana ripot mochiego ka wakoni ni jofwambo bende luwo wachno machiegni mondo ibed ng'eyo gigo duto ma otimore ahinya. Ka warango gigo matimore e alwora mag siasa, Nyakwar Ramogi Ajwang', kata kopogore gi magi matimore e wechego mag apaya, iwacho ni ka iwuok ka intiere ndara kendo ka iringo gigi molos gi lwet dhano, iwacho ni giringo kendo gipodho apoya nono. Wabed akicha, arita makare mondo mi waket kwa ng'e maber ni iting'o ngima dhano. Ngima dhano chalo mana gi maua, kiweye molwar ok niduoke kendo. Wabed akicha ndara ka wantiere king'eyo maber ni masira ma kamano ne en gino minyalo ger, nikech apaya no mochomo mano Narok kano kichomo Kisii en mano manyalo bedo kacha ni lach ahinya kendo geche nyalo bedo ni kalore e yo makare. Wakwayo ne hawi kata jogo mantiere koda hinyruok mopogore opogore gimed chango e yo mapiyo. Ka jogo mowito anyuolagi wakwayo mondo chunygi obed kama kare kendo chunygi oywe kama yo. Mano masira makoch mar apaya manotimore kama chielo. Wadarango weche mamoko matimore e sekta no kata e paw siasa. Mano timno mara Kenya Kwanza odiochieng' ma kawuono gitero kampen magi e kaunti ma Lamu, Tana River ka gichopo bende e kaunti ma Kilifi. Gima nyaka wang'e ni ka gidhi kocha ma gichop gwenge ma Mpeketoni, ka girango chal mar wach osebedo mage. Malindi ka gichopo odiochieng' ma kawuono ang' giuso sera mane. Gima nyaka wang'e ni Kilifi kanyo gavana masani mano Amason Jefferson Kingi ma bende ne oriwre kod riwruogni mar Kenya Kwanza odiochieng' ma kawuono. Kenya Kwanza kadhi kadho wadh nam chumbi gidhi tero kampen kata kisera margi e yo machalo nade. Gin gi wechego mag arita kwe, wechego mag lowo mopogore opogore. Ka sani duond burano mar PA ma bende otelne kod Amason Jefferson Kingi dhi chopo kacha achiel kachiel bende gi jogi, ng'wech dhi bedo nade. Gima nyaka wang'e ni sani Aisha Jumwa bende mantiere kaunti ma Kilifi chung' gi otiko mar UDA kalaro komno mar gavana. Kaka machielo bende jal machungi duond bura mar PA kalaro kom mar gavana e kaunti ma Kilifi bende nitiere kacha. Giduto gintiere kwethno mar Kenya Kwanza. Siasa dhi bedo nade? Kendo ng'ama dhi bedo kacha e thuolo manyime mar loso? Wacho ni ng'ama idhi mi thuolo mokwongo mar loso e kind jogi duto malaro kombe mopogore opogore. Mago timno madhi chopo kanyo e kaunti ma Kilifi, mano ka gidhi Lamu, ka gidhi Tana River, kama wacho ni Mpeketoni kata bende gidhi chopo e gwengego ma Lamu, ka bende irango ni chal mar siasa dhi bedo nade odiochieng' ma kawuono. Warwakni machiegni mondo mi ibed kod ng'eyo gigo duto madhi bedo ka biro ni achiel kachiel mana e Ramogi TV kochako sani. Jafwambo moro man Mombasa madhi bedo ka luwogi achiel kachiel wan go kanyo mano jo jaoko bende ang' miyowa ler weche mamoko bende matimore kopogore gi magi mag siasa. Wadhi piyo piyo kendo warangi moko matimore e gwenge mamoko. Mano gavana Peter Anyang' Nyong'o, gavana ma kaunti ma Kisumu. Odiochieng' ma kawuono oketo manifesto ne ayanga. Manifesto mar Anyang' Nyong'o idhi yaw odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Kisumu. Nyaka sani jalupne mano Daktari Ochieng' Owili Bende dhi yuoro e romo ma kamano. Iwacho ni romo ma kamano dhi timore Kondele. Iwacho ni sa 9 odiochieng' ma kawuono odhi bedo kod Kondele Declaration. Kaka machielo odhi bedo kod launch ma kamae dhi timore Sitam, mane kanisano ma Sitam mantiere e kaunti ma Kisumu. Jodak ma Kisumu rito manifesto ma kamano gi ilo ka girito mana neno ni gik mage ma Profesa Anyang' Nyong'o dhi keto e lela ni magi ema odhi bedo ka otimo ponono oyiere mondo odogi obed gavana e kaunti ma Kisumu. Ma dhi bedo tielo mar 2 nyakwar Ramogi Ajwang' ma gavana masani dhi temo mondo odogi e komno mar gavana e kaunti ma Kisumu. Ka nyaka sani komno ma kaunti ma Kisumu oseywayo jochung' mopogore opogore, ka sani pek mar wach nitie mana kuom ji 2, gavana machon mano Jack Nyanungo Ranguma ma bende chung' kod duond burano mar MDG, kaka machielo masani mantiere telo mano Peter Anyang' Nyong'o chung' kanyo gi duond burano mar ODM. En ng'wech madhi bedo nade ka manifesto igolo mana bang' manifesto iketo gi ayanga. Kwayo podi mana kuom janeno mar Ramogi TV kendo jadak e kaunti ma Kisumu, ichopi kendo ine ni gigi duto ma ikelo ni achiel kachiel mane mantiere gi pek, mane machiegni gi dhood chunyi, ikete mana Ramogi TV ni mar ang' wakelo ni wach ma kamano achiel kachiel ni mar jafwambo marwa Millicent Adhiambo ni e kaunti ma Kisumu kendo ang' omiyowa thuolo mar twak kodgi achiel kachiel mana ka manifesto ma kamano wayudo weche manyien mag migago mar mbako romo. Bende ang' wakelo ni chal mar wach ka ang' wayudo gima ne Ramogi TV kae ka wadhi nyime bende maga migago ka gi kacha ang'ichwelo kod mano mar oimore mane Ramogi TV aikete ka mondo ang' wakelni wach machalo kamano mar manifesto mar Anyang' Nyong'o e kaunti ma Kisumu. Wadhi nyime mapiyo bende wadarango ni mage matimore e counties mamoko. Wadhi nyaka e kaunti ma Mombasa. Nyakwar Ramogi Ajwang' nyaka okinyi ma kawuono gima ntiere en ni yiero chopo machiegni. Jotend migepe biro bedo ka lokore kendo gibiro wilore mana ka wachomo yiero maduong'. Bende jatend migawo mar somo Ngire George Magoha odhi bedo e thuolo mar bedo jatend migawo mar somo. E kinde masani waseneno ka George Magoha timo limbe ka otimo apedha e gedo mag klese mag CBC. Odiochieng' ma kawuono otero limbe ma kamano e kaunti no kata odhi limo kadho wadh Nam Chumbi. Mano okang' ochopo kacha gwenge mag Changamwe. Gedo mag klese mag CBC en mar neno ni dar ka iwuok e lony ma kata wacho ni kit somo machon mano mar 844 ka ji donje masani mar CBC itime e yo machalo nade. E gigi duto nyakwar Ramogi Ajwang' en mar neno ni klese gi oger e yo makare. E kinde ma igero klese gi, gima nyaka tim kendo gima nyaka ne ni otim e yo moro makare, oger ni wacho kanyo nitiere skunde sekondar ma Adundo, mago junior secondary, bende igero gi e yo makare, bende gichopo e ratiro mar migawono mar somo. Odiochieng' ma kawuono wadhi kelo ni twak ma kamano achiel kachiel ni mar jafwambo marwa George Aoko kantiere e kaunti ma Mombasa dhi luwo chenro mar jatend migawo mar somo mano George Magoha madhi bedo kacha ka limowa kendo dhi limo kaunti ma Mombasa achiel kachiel mondo mi wabed kod ng'eyo ni gik mage matimore. Gedo mag klese mag CBC gidhi nyime e yo machalo nade, jonyuol bende ong'egi, tiegruok chal nade, jopuonj biro bedo e klas koso gibo bedo kure e kindego duto ma tiegruok ma kamagi pod dhi nyime. Ka bende gima nyaka wapar nyakwar Ramogi Ajwang' ni nyaka sani jatend migawo mar somo George Magoha osesingo ne jogo duto mane sekta mar somo ni nyaka sani nitie ikruok makare, tiegruok makare osetim ne jopuonje mar neno ni jogo madar kadonjo e lony manyasani kata kit somo manyasani mano mar CBC, jogo madhi chopo kacha junior secondary nitiere kod lony mamalo ahinya kotenore kod wechego mag tiegruok kaachiel koda chiwo wechego mag puonj ne jopuonjre madhi bedo kanyo kochopo higa manyien gidhi chopo e klas adi kochopo kanyo junior secondary. Ikete mana ka ni mar George Aoko ang' miyowa ler mathoth mana e Ramogi TV. Ikete mana ka wadarango kama chielo bende weche mosebedo kanyo katimore. Nyakwar Ramogi Ajwang' ng'wech osebedo mapek, ng'wech osebedo mager ahinya e kaunti ma Migori. Jal mochung' kod otikono mar Jubilee e kaunti ma Migori kalaro komno mar wacho ni woman rep mano Lilian Akugo yango chung' mare odiochieng' ma kawuono. George Juma nitiere e kaunti ma Migori. Kang' weche ma kamagi dhi achiel kachiel e kaunti ma Migori, mano e kar chung' od bura ma Wendo kama odhi yango chenrone mag chung' odiochieng' ma kawuono kodhi kete ayanga chenrone chalo nade. Wadhi bedo gi thuolo mar kawe achiel kachiel, mano Lilian Akugo madhi bedo kanyo mondo okelnwa pache en mane, oganda wacho ang'o, bende bende osewinjo gima oganda wacho. Iwacho ni iwinjo ground, ka ground wacho kama, en owinjo ground koso winjo jok mage mochung'ne. Kata kamano nitiere riwruogno mar Azimio la Umoja ma bende wang'eyo ni osebedo gi jochung' mopogore opogore, kaka moko bende nobalo kowuok ka koro sani dhi chung' kendgi kaonge kod duond bura. Kata kamano giwacho ni gichiwo sir ne jatend jal ma laro kom mar tend piny Kenya mano Raila Odinga e ng'wech mar bedo jatend piny Kenya e yiero maduong' madhi timore dwe mar 8 tarik 9. Ikete mana kani mar George Juma kani Migori ang' miyowa ler mathoth kotenore kod weche makamagi madhi biro ni mana achiel kachiel e Ramogi TV. Warango e counties mamoko bende ni gik mage mosebedo katimore. Nyakwar Ramogi Ajwang' mineno kanyo mano Jerome Ochieng', mano jagoro mongirore e sekta no kata migawo no mar tudruok, mano mar ICT, wacho kanyo ni Youth and Innovation, gik mosebedo kanyo katimore mag lony manyasani itimo gi e yo machalo nade. Migawo mar tudruok olimo Siaya odiochieng' ma kawuono, gidhi bedo ka gitimo limbe ne kuonde mopogore opogore ka girango kaunti ma Siaya ni chal nade, wechego mag dongruok, irango wechego mag tudruok mag ICT, wechego mag kelo paro mopogore opogore manyalo konyo oganda e lony manyasani gin mage. Jerome Ochieng' dhi chopo kanyo achiel kachiel mondo mi okelni wach ma kamago. Bende jafwambo marwa mantiere Siaya, wantiere kanyo kod George Amolo, dhi timo matek ahinya mondo mi wayudi weche ma kamago matimore e kaunti ma Siaya ni wayudo gi e yo machalo nade. Ikete mana ka Ramogi TV nimar ka wayudo twak ma Jerome nigo kod jofwambo kata bang' limbe mage motimo e kaunti ma Siaya, ang' wakelonigi mana achiel kachiel e Ramogi TV nimar kae wang' wang'i nyaka jogo duto mane kor gweng' nyaka ubed kod ng'eyo gigo ma osebedo katimore mana e Ramogi TV kata gigo matimore e pinje maoko, to ahinya e kaunti ma Siaya. Odiochieng' ma kawuono un gi wendo, urwako wendo e yo machalo nade, dongruok osebedo mage, dongruok osebed ka ithiro gang'o gang'o matimore e kaunti ma Siaya. Ikete mar Ramogi TV nimar ang' watudre kod jofwambowa mondo wabed kod ng'eyo weche manyien mag mbaka oromo mago bende mag migago ma ng'iyudo sama wagoyo mbaka mana e Ramogi TV ka tibedo kod ng'eyo. Kisebedo kod ng'eyo tibedo kod lokruok manyalo kelo ni dongruok e ngimani mana e Ramogi TV. Kwadhi nyime to warango bende kamachielo ni gik mage ma osebedo katimore. Nyakwar Ramogi Ajwang', gima nyaka wang'e ni pith opogore. Wan gi jogo mapidho cham, wan gi jogo mapidho lee mopogore opogore. Kata kamano, gima nyaka wang'e ni nyaka sani oganda osewuok oko mar rango ni gik moko ma gitimo pith imiyo pek mane. Odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Homa Bay, bero pith mar rech e kaunti ma Homa Bay dhi timore. Kama igeno ni jopith mag rech maromo 40 dhi chopo e mane kaunti ma Homa Bay kanyo mondo gibed kod ng'eyo ni gik mage ma osebedo kanyo katimore. Iwacho kanyo ni gin gi duolno ma ichiwo mosebedo ka chwalo negi kony mopogore opogore. Wacho ni Agriculture Sector Development Support Program mondo ochiw weche mag pur kata pith mar rech ahinya te kaunti no ma Homa Bay. Mago ni pond liners dhi bedo kanyo ka ichiwo kaachiel kod riwruoge mopogore opogore madhi chopo kacha gi wechego mag pur manyasani manyabedo ni konyogi mago gige pur masani manyabedo ni oganda dwa ni otigo e gwenge ma opogore opogore. Kamachielo wadarango kanyo ni nyaka sani gik mage matimore. Jafwambo marwa Ale Beach kanyo Homa Bay ang' miyowa ler mathoth kotenore kod pith mar rech e kaunti ma Homa Bay. Wadhi e weche mamoko. Mano jang'wech. Inene kanyo no, Nora Jeruto. Orieny e pinyno mar Amerka kama ng'wech dhi nyime, mano ng'we mar Oregon 2022. Ka irango kanyo, mano onya chalo nya Kenya, to sani ka entiere kanyo owuok e pinyno mar Kazakhstan. Kineno kanyo iwacho ni watimo mana export. Iwacho ni ugolo mana jong'wech, ugolo mana jotelo. Sani koro jang'wech mano onego bed ni kelo kata midula ne piny Kenya, ringe pinje maoko kanyo kendo koro kelo midula no e pinyno mar Kazakhstan koyudo kata midula no mar dhahabu, mano mar mula mokelo kanyo ne pinygi. Kamachielo bende nitie jo Kenya mamoko maringo e pinje maoko ma bende nokelo midula ma opogore opogore. Ka nyaka sani gima wang'eyo ni ng'we mar Oregon dhi nyime kendo ka irango sani nitiere midula mopogore opogore ma piny Kenya bende osebedo kata ka nitiere gi thuolo mar yudo midulano mar mula, mano mar gold en achiel. Entie thuolo mar 4 e kind pinje duto moyuoro e ng'we mag Oregon madhi nyime. Nyaka sani nitiere midula mopogore opogore ma oseyudo ka jong'wech mamoko yudo midulano e thuolo mokwongo. Nono kacha Waithaka bende jal ma sani koro iwacho kanyo ni Athletics Kenya oseketo kacha ka keto kendo penjo oganda kendo kono oganda mantiere e piny mangima ni nying ma kama wiu kik wilgo nimar ka ng'we mamoko biro pod wabiro dhi nyime mar yudo rieny ka yudo midula ma opogore opogore. Ng'we ma Oregon kamago dhi nyime kendo giborumo chieng' Jumapil kama bende wabiro kelo ni wechego duto e weche manyien e paw tuke mabiro biro ni pile ka pile tok weche manyien. Kata kamano chieng' ngeso paw tuke saa 5 nyaka saa 7 mar odiochieng' iyude mana e Ramogi TV ka kama ibedo kanyo gi Milton Ochieng Jaka Black en gi Captain Bondo kanyalo bedo kanyo Ochieng Emmanuel chiegni bende nyalo bedo kanyo kaka machielo James Opondo Senior bende kelo ni wechego mag tuke achiel kachiel mana e Ramogi TV kar kae. Wadhi kama chielo wadarango ni gik mage ma omi pek e piny piny mangima kata e pinje maoko. Mineno kanyo mano ng'wech mapek e kind Rishi Sunak kaachiel kod Liz Truss ma bende neno kanyo gin jogo ma laro ng'wech gin e ng'wech mar kawo kar mano gwe tawo mano Boris Johnson ma ne en Prime Minister ma Ingeresa. Nyaka sani gima ntiere ni ng'wech osebedo mager ahinya. Ka ng'wech man kanyo ne gidong' ji ang'wen, ji adek kende e ng'wech ma kamano ka sani wacho ni gidong' mana ji ariyo. Kuom ji adek mane ni kanyo oting'o Sunak kaachiel kod Truss, kaka machielo bende wan gi Penny Mordaunt ma bende kamachielo kwan ombulu ema koro ne thegogi. Jogo mayudo kwan ombulu mapiny dong' chien. Ka koro kanyo wacho ni Penny Mordaunt makoro noyudo kwan ombulu maromo 105 ne odong' oko mar ng'wech mar kawo kar Boris Johnson e ng'wechno mar bedo jatend pinyno mar Ingeresa. Kaka machielo ng'e maber ni kacha en Prime Minister. Kako makoni bende rango ni ng'wech chalo nade. Kama iyudo kanyo ni Sunak noyudo kanyo kwan ombulu maromo 137 kaka machielo bende yudo kanyo ni Truss noyudo kanyo kwan ombulu maromo 113. Ng'wech ma kamano wabiro kelo achiel kachiel e weche manyien matimore e pinje maoko bende e Ramogi TV bed kod ng'eyo nyaka sani. Maling'ling' nyalo koni nade? Sunak ae piny mane? Jomoko nyalo wacho ni oa e piny mar Kenya. Warito mar ng'eyo adier ni gin jok mage mantiere e ng'wech ma kamano mar kawo kar Boris Johnson. Gima nyaka wang'e ni sani ng'wech ma kamano pek kendo iwacho kanyo ni Conservative Party ma duond bura ma kamano nitiere kod thuolo mamalo ahinya mar golo jatelo madhi bedo e pinyno ka irango mano mar UK kama Boris Johnson ogwe tawo kaluwore kod weche mag mibadhi mosebedo ka kwake kae kod kacha. Warango kamachielo wadhi nyaka e pinyno mar Amerka ka watieko weche manyien matimore nyaka e pinje maoko. Nyakwara Ramogi Jwang', Biden koso Trump, yiero mar higa 2024. Ombulu mar paro koro wacho kanyo ni jo Amerka owacho ni ok gidwa ji ariyo gi duto mondo obedi e debe ka ji ochomo yiero. Iwacho kanyo ni atamalo maromo 71 wacho ni ok gidwa ni Joe Biden obedi e ng'wech mar laro kom jatend piny Kenya yiero gima nyien mabiro timore higa mar 2024. Kaka machielo atamalo 64 wacho kanyo ni Trump bende ok onego bed ni chopo yiero makamago. Nyaka sani giwacho ni gionge kod yie kod jotelo ariyogo duto ka girito mana yiero mondo ochopi mondo giyudi jatelo manyien mabiro bedo kanyo. Nyaka kanyo koro Ramogi Jwang' ema koro watieko weche gi duto manyien kata chal mar fwambo mosebedo kanyo katimore. Chenro ni mar mbaka oromo mana kaka inene ka. An nyinga Cleophas Oluoch ka penjo maduong' mwawego ni in ka yiero chopo, yiero mane midhi timo? Ka sani iwacho ni atamalo 40 nigi ng'ani, atamalo 30 nigi jal machielo, atamalo 10 mamoro nitiere kanye, kata atamalo 5 machielo nitiere kanye. Awegi paro moro ni lok pachi, ket pachi e yo makare sani ni mar ombulu ka ombulu nyaka kwan. E kindegi duto ka itieko, ibed gi paro maliw ni jatelo midwaro en jatelo madhi keloni dongruok e yo makare e sekta moro amora midhi bedo ka iyiere lemo moro amora mar jatend piny Kenya, mago mag kaunti kata kuonde chung' od bura ma opogore opogore. Kaka nakoni, nyinga Cleophas Oluoch, mbaka koka daromo ka nimar Joyce Oduor dak keloni siasa no mar mogo. Jolony osechopo, wawinj ane siasa mar mogo ni ochomo kanye. Kata kokelo 100, wadhi ng'wenye, koso wadhi ware, koso wadhi kete yo machalo nade. Nyinge Chenga, jomoko luonge ni kuon, in iluonge ni ang'o? Kete mana ka kik ilok chenro ni, ma en chenro machal mar fwambo E Mbaka Oromo. Nyinga Cleophas Oluoch. Oh, ni aje? Unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana. Lakini si unajua vile watu saa zingine hupenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes. Sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Hey. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Nyumbani ndio kila kitu. Neno lenye uzito zaidi kuliko lolote. Nyumbani ni urithi tunaoachia wajukuu wetu. Nyumbani ni upendo na usambazaji wa upendo. Nyumbani ni furaha, umoja na kufurahikiana. Nyumbani ni usalama. Nyumbani ni kazini. Na kazini ni nyumbani. Nyumbani kiu inamalizwa. Na kusaidiana kwa lolote lile. Inadhamini mafanikio yetu. Nyumbani ni nguvu yetu, ni furaha yetu, ni maisha yetu. Tukileta maendeleo nyumbani, tuna uhakika tutabadilisha Kenya. Tunabadilisha Kenya mzima. Inawezekana. Azimio nyumbani, azimio nchini. Building the containers was by chance. This was more of a DIY. So I worked with local fundis. In fact, the main person here was the welder. The main challenge was space, putting the space to be functional. I wanted this thing to be high quality, high end. So I can say the finish is expensive. I can't give an estimate, but I know it's a lot. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Malingling mago kapu mar dhi chiro. Kinyiewo mwandu moro amora, ne ni ing'iyo tarik ma mwandu no lose kod tarik ma okethore. Mae biro konyi e nyiewo gino ma pod inyalo tiyogo. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Millicent Adhiambo ka an Kisumu, ma Ramogi TV. Oyawre kendo nyako Ramogi Ajwang' kamoro amora ma intiere machiegni e twak marwa mar ariyo mano e chenro mar Mbaka Oromo. Twak mabende chakore sani nyakango mol kanyo saa 5 mar onyango. Nyinga Joyce Oduor. Nyako Ramogi Ajwang', weche mopogore opogore osebedo ka timore e pacho kae ahinya ahinya ato mano kotudore kod wechegi mag nok mag mogo e pacho kae mabende osemiyo nengo mar mogo kuom kinde mokadho chien osebedo matek kata mamalo matamra gi nono. Kata kamano odiochieng' manyoro ne waneno ka jatend piny Kenya mano Uhuru Kenyatta ne olando ayanga ni nengo mag mogo mogo biro dok chien. Kata kamano, penjo ma bende wapenjore odiochieng' ma kawuono en ni ang'o momiyo nengo mar mogo bedo kata malo ahinya e kindego ma bende ji ochomo yiero. Nyalo bedo ni nitiere siasa ei wechegi kose ang'o matimore. Nyakora Ramogi Ajwang', mano e thuon wach ma bende wadwa twake okinyi ma kawuono ka ntiere kae kod welo ariyo ma bende wadwa mana temo nono ang'o matimore e pacho kae. Nyalo bedo ni nitiere nok mar oduma e pacho kae makelo nok mar mogo, kose ang'o monego bed ni timo mar duoko piny midhiero machalo kamagi ahinya ahinya to e kinde ma bende jo Kenya ochomo e yiero. Antiere kod welo ariyo ma bende antiere godo e studio ka okinyi ma kawuono. Wendowa mokwongo en Stephen Owino ma bende en jalony e wechego mag telo. Ka bende wadwa mana temo nono ni ang'o matimore e pacho kae gi sani, ang'o makelo medruok machalo kama, to bende nitiere gino minyalo tim mar mondo mi weche ma kamagi kik nenre e kinde mabedo mabiro mbele. Wawe ng'wenyo kuon kose watim nang'o? Stephen, machiegni ahinya e twak marwa okinyi ma kawuono. Erokamano. Machiegni. Nyakora Ramogi Ajwang', wendowa mar ariyo ma bende antiere godo e studio kae en Eric Odera. Eric Odera en jalony e wechegi mag uchumi. Ka bende en bende nitiere kae mar mondo mi ochwal mana pache kata duonde mar mondo mi watem mar nono ni en ang'o monego bed ni timo kaluwore ni wechegi mag mogo kata oduma ka nitiere nok e pacho kae, to mago gigo mathoro hinyo jopiny ma bende wanyalo wacho ni ponono yuto margi ni piny. Eric Odera, machiegni ahinya e twak marwa okinyi ma kawuono. Erokamano. Nyakora Ramogi Ajwang', mana kaka iseneno mage welo ma bende watudore godo achiel kachiel e studio marwa mayudore e boma ma Nairobi okinyi ma kawuono. Kata kamano, kapok wachako twak marwa okinyi ma kawuono, we wawinj ane ripot ma bende ne olosnwa kod jafwambo marwa mano Edwin Okoth, mano kotudore kod fungruok e nengo mogo e pacho kae. Twak e kind jotend piny owacho kod johala mauso mok kuon gikone to koro kelo fungruok e ng'wenyo kuon ma jopiny osebet karito. Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta mane oromo kod weg kembe marego mogo ma pacho ka ne olando ni ofuko mar mok kuon mar kilo 2 koro idhi chak us kuom siling 100. The Railway Development Levy on all imported maize shall stand suspended. Number 2, the Import Declaration Fee, IDF, on all imported maize is also hereby suspended. Number 3, maize flour shall retail across the entire territory of the Republic of Kenya at the price of Kenya shillings 100, down from Kenya shillings 205 for a 2 kg packet until otherwise directed. Uhuru ne owacho ni ka opogore kod osuru mane ogol e wi oduma mawuok e pinje maoko, piny owacho koro medo golo osuru moko 2. Achiel ma ong'ere kaka Railway Development Levy kod mano ma iluongo ni Import Declaration Fee ma bende koro ok bi juogo e wi oduma. Ma koro tiende ni nengo mar mogo dhi chako lwar ma ok olewo kata matin. Jatend piny bende ne oseyo josiasa ma osebet ka tiyo kod medruok e nengo mar mogo kaka yo mar manyo ombulu ka gisingo ne oganda ni gin ema gibiro kelo konyruok ka gikawo telo. It is so unfortunate but shocking that we have the audacity to politicize the misery of the most vulnerable in our society, to politicize the pain of the vulnerable without offering solutions is to mock the lifestyle of the same people that you seek to vote for you. Okang' mar medo golo osuru e wi oduma koro en yo achiel ma okaw kod piny owacho ka oriwore kod mano ma piny owacho osebet ka chano mar chuogo aguch omenda makende ma ibiro tigodo e chulo jous mogo ka giduoko nengo mok kuon piny. Ofuko mar kilo 1 mar mok kuon ma sani uso siling 100 koro idhi us kuom siling 52, ka mar kilo 5 ma sani en siling 115 e duka koro idhi chak us kuom siling 250. Weg kembego ma osebet ka oniano ni nyaka piny owacho singnegi yo ma ibiro chulgigo kapok giduoko nengo mogo piny. Bende gikone to koro ne osiro winjruokno bang' bedo kod twak gi jatend piny. Serikali imetukalisha kwa muda wa siku 4-5 hivi kuangalia suluhu ya kutafuta kushukisha bei ya chakula muhimu zaidi hapa kwetu, na tukakaa pamoja kwa siku zote hizi na tukakubaliana sote. Millers wote wako hapa. Kenya hii ina millers karibu 150 mpaka 200 ambao kwamba wanafanya kazi ya kusagisha, lakini vyama vao viko hapa ambao kwamba wamekuwa represented na kukubaliana kwamba tufanye jambo hili pamoja, na tumwomba Mungu kama alivyosema Bwana Rais, Mungu atatubariki ndani yake. Fuong'ruok e nengo mar mogo koro dhi nyime nyaka chieng' gol lendo moro kendo. Okang' manenore ni geto lwar e nengo mar oduma, mabiro neno ka moko kuom gwenge ochako golo oduma e puothe chakore dwe mar aboro. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Mago bende gin weche ma bende otimore odiochieng' manyoro. Ka sani koro jo Kenya nyalo yudo fuong'ruok mano e nengo mogo ma bende osebedo malo ahinya e pacho kae matamra gi nono. Kata kamano, gima ng'eyo ni thoth ji penjore e pacho kae ni fuong'ruok ma kamano biro tok ndalo adi. Kaluwore ni jomoko podi wacho ni ka gidhi e duka kacha podi gineno mana ka mogo en 200 gi wiye. Kata kamano nyaka Ramogi Ajwang', penjo kata ote moro amora ma bende inyalo bedo godo inyalo oronwa e namba wa mar 236 000. Facebook kacha wantiere live, yudowa Ramogi TV Kenya, Twitter at Ramogi TV KE. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma en Joyce Oduor, Twitter handle at Joyce Oduor _. Ka wadonje twaka Eric Odera kaachiel koda Stephen Owino. Wechegi mag siasa mar mogo waseneno ka nengo mar mogo osebedo ka idho malo, kata nengo mar oduma osebedo ka idho malo ahinya ahinya to e kinde mag siasa. Ka wang'iyo mano dwe mar 7 higa mar 2012 ma bende nodong' mana dweche matin kende to jo Kenya dhi e debe, nengo mar mogo noidho malo, mano mar kilo 2 mar mogo noidho malo kowuok e shillings 70 nyaka shillings 130, mano e kinde mag yiero mar higa mar 2013. Ka wang'iyo higa mar 2017 bende ane waneno ka nengo mar mogo noidho malo mochopo nyaka 189. Sani kendo odong' mana dweche matin to wadhi e yiero, wadhi e debe kanyo kochopo tarik 9 dwe mar 8 higani. Nengo mar mogo oidho malo kendo masani jomoko ncha nyiewe shillings 20, 260, jomoko 210, jomoko 200 kata gi shillings 5. En ang'o momiyo magi timore, Stephen, ka wachako kodi? Erokamano nyikwa Ramogi Ajwang'. Wach mar mogo ni wagone erokamano ne President marwa Uhuru Kenyatta ne initiative mar sirkal mane gikawo mar duoko mogo piny. Jopiny nosediyore ahinya wach mar mogo ni. To nitiere trend gimosebedo katimore en gima itimoga. Nyalo bedo ni en deliberate kinde mag siasa. Nyalo bedo ni en lwet ng'ato ni kanyo. Nyalo bedo nikech most of the time iyudo ka josiasa giwacho ni siasa is a dirty game. En gima ing'iyo kaka inyalo interest mari nyalo bedo served. Jomoko kaka koro gweng' kuchocho, jomoko ne oro polis to mako jopiny, to kosemako jopiny to gin ema gidhi ka polis kanyo to gichako gichulo polis to gigolo jogo to jo apiko koro mor ni jasiasa ni konyogi. But in the meantime ng'ama nokelo shida ni mokwongo ne en ng'ani e. Koro gini en partly policy marwa mar governance to gi partly en nitiere political hand also in it. Eric Odera, ka akelie twaka okinyi ma kawuono, in kaka jalony e weche gi mag uchumi e pacho kae, ang'o makelo weche ma kama? Nikech ok wanyal wacho ni magi weche mabiro ponono apoya, nikech koro wasenene chakre e yiero mar higa mar 2013, 2017, sani wantiere e yiero mar higa mar 2022 to weche gi biro. Ya, erokamano. Nitiere gik ma kelo wach mar medruok mar nengo mar mogo. An anene yore ariyo. Achiel momiyo koro gigi osetimore en weche mag lokruok mag weather patterns. Lokruok mar kor lwasi, chal mar kor lwasi. Yes, lokruok mar kor mar chal lwasi mamiyo koro iyudo ka nweng'o mawuok e puothe osebedo ka dok piny. Nikech kiyudo sani, king'iyo sani namba mar ji mane Kenya ka odwa medore moingo namba mar chiemo mawuok e weche mag puothe. Koro mano e achiel kuom gima kelo wachni. Mar ariyo, To kapok idhi e mar ariyo, dagomb mana mar penji. Lokruok mar chal mar kor lwasi ni obiro abira e kinde mag siasa kende kose kinde mag yiero kose ang'o matimore? Kaluwore ni ma wanyalo wacho ni en trend ma bende waseneno mano chakre higa mar 2013, 2017, sani wantiere 2022. Ka bende pod waneno mana weche machalo kamagi ma po nono kaka iwacho ni lokruok mar chal mar kor lwasi onyalo kelo nok kata mar oduma kaluwore ni oduma ok chiegi e wang' sa to oduma ka onge mogo be ok bi bedo. Yeah, okay, ok ni omedre obiro mena seche ma yiero ochomo. Mano emomiyo nawacho ni nitiere gik moko adek. Gik moko mang'eny, factors mang'eny. Achiel kuom gi ne en mana mano. To king'iyo the political side bende nitiere gi effect ne. Sani koro ma ji ochomo e yiero nitiere gimiluongo ni hoarding. Nitiere jok matimo ohala, jo ohala mar being unscrupulous. Koro gima gitimo, gitemo mondo gi withhold cham. Gipando, ok Gipando. gidwa golo gi e chiro kacha. Yes, ok gidwa golo gi, ok gidwa release gi mondo mi gibed available mondo consumers oyudgi. Koro tim mar pando no economically shift ga nengo mar gik moko. Mano kende mano bende gimoro matimore. Abro brush through kasto wabro dhi details later. Factors moko bende momiyo koro nengo odwa medre gin kaluwore gi external factors machalo kaka koro nengo mar mo miluongo ni oil. Oil ing'eyo e Kenya ka tin. Kenya ok pur oil maber. Koro mang'eny wakeloga. Koro kaluwore gi gik matimore e pinje maoko, especially koro gima timore Europe, ma gende oil yae, ing'e ni wheat mang'eny wuok ga Europe, especially Ukraine. Koro kaluwore gi gik matimore go, miyo ka nengo gik mabiro go biro gi bei mamalo. Koro bei go te, emomiyo ni ineno ka jatend piny owuoye gik moko ariyo. Railway Development Fund to gi import declaration fees. Mago bende gigo ma dagomb mar mondo mi iler ne nyakwar Ramogi Ajwang' ka wadhi mbele kod twak machalo kama, nikech po nono nitiere jalno maneno wa sani to winjo awinja gigi ni nitiere omenda moro ma bende ogoli. To po nono okia ler kata tiende mag golo atamalo machalo kamago ne jogo ma bende kelo oduma e pacho kae. Yeah, gimoro amora madonjo e Kenya ka mobedo ma mikelo mawuok e pinje maoko kochopo e Kenya ka to nyaka ket negi fees. Iyudo ka koro gimiluongo ni import declaration form no, fund fees no en pesa moro miketo kuom product modonjo e Kenya ka mondo kaka osuru. Sama koro osechaje osuru ting'e ni pok ochopo ne ng'at ma iluongo ni consumer. Ng'at madhi lose madhi miye consumer cha bende ing'e ni en ja ohala madwaro gimiluongo ni profit, ohala. Koro en bende nyaka omed bei. Koro ka niome, wawach ni igole e pinje maoko gi siling 5 to ichopo e Kenya ka to oseket ni import declaration fees mar siling 1, kasto Railway Development Fund bende nitiere kanyo bende siling 1. Already kanyo ise spend siling 7. In bende in ja ohala nyaka iket margin ni mar profit. Koro idhi medo kata siling 2. Ineno ka gini owuok e siling 5 nyaka koro siling 9. Koro mago e gik ma koro medo bech gik moko. Koro emomiyo nineno ka jatend piny gologi matin, ogolo import declaration fund no, ogolo Railway Development Fund no, mondo mi bech gi, cham kodonjo kata koro odhi obedo orege kidhi use koro nengo no ok dhi malo ahinya. Mano e gik ma iluongo ni osuru go. Gintiere mang'eny, ok mago kende. Nitiere kata moko mawuok gi KEBS, inspection ang'o nogol gi te. Koro mondo mi oduok koro mago achiel kuom gima affect go prices go. Yeah. Koro iyudo ka factors mang'eny contribute e nengo mar gi cham. Yeah, koro abro dhi later on mondo amiyi gimomiyo weather is our biggest problem. Nikech mano bende e gino ma bende ne watemo, nikech wayudo ni ma en midhiero ama bende juko jo Kenya mano higa ka higa, kata ok wanyal wacho ni en mana kinde yiero kendo wanyalo wacho kata ni en higa ka higa. Bende nitiere ponono yore mamoko ma jo Kenya owe ng'wenyo kuon ochaka pidho gik mamoko koso ang'o monego bed ni timre. Kata kamano kapok iduoko na penjo machalo kamano, Odera okinyi ma kawuono. Stephen korka kori waseneno ka josiasa mopogore opogore wuok oko kacha ka koro sani gino ma gigede In kaka jalony e wechego mag telo, gino ma gigede e pacho kae en mana wachno ma ponono koro giwacho ni sani nitiere nok mar mogo kata nok mar oduma e pacho kae. Kuyiera to an abiro duokonu piny nengo mar mogo. Josiasa gi ber ka gitiyo kod wachni kaka gino ma bende gitimo godo e sero ombulu e pacho kae, koso onego bed ni gitimo nang'o? Kaluwore ni wach ma kama ohinyo ja Kenya ma ponono yuto mare nitiere piny. En gima lit kendo en gima is English wacho ni immoral mondo mi jotelo magwa ma expect ni mondo okaw loch mar piny kawo issue mar chiemo mar jopiny okete siasa. Josiasa go gisebedo e sirkal kata king'iyo jok mosebedo ka dhiro gini ahinya gin jok mosebedo e sirkal to gima is ailing wa ahinya weather patterns osebedo ka dhi adwa disagree gi owadwa matin nikech weather pattern en gima osebedo ka timore kamano again and again. Wabedo gi El Nino, La Nina, drought, floods ineno. Koro policy mar governance osebedo karach. Nitiere gimiwacho ni wabedo gi tactical and strategic plan mar food security. Ka wan food secure, then issues mag bei mag mogo gi biro dok piny. To bedo kod iwacho maber ka tiyo mana kod weche ma bende itiyo godo tactical and secure plan. Onego bed ni gin chenro kaka mage monego bed ni iketo sani mar mondo mi weche ma kamagi kata midhiero ma kamagi kik yudwa e kinde mabiro mbele. Tactical gin immediate solutions. Meno kaka koro social funds kaka koro ma president otimo ni. Oduoko bech gik moko piny. Koro sani ji nyalo ng'iewo mogo mayot. Nitiere moro ma be jo Amerika bende noketo ma chiemo ne nitiere ne jok ma ok nyal support themselves as a family. Bedo ni walak food security ineno ka nitiere jok ma nindo kech nikech chiemo onge. To kang'iyo Israel en desert. To Israel produce kendo export gik mang'eny to Kenya. To Kenya wan gi a lot of arable land. Wan gi lowo ma maber mang'eny sana. Wan gi aoche mang'eny maringo. Bedo gi policy maber gi sirkal ma go kwan mar ni to ere kaka chiemo bedo available, chiemo bedo mantiere. To ere kaka ji nyalo access, ka entiere accessibility mare ne jopiny en nang'o. Ere kaka jopiny nyalo yude. To ere kaka sustainability mare iketo. Ere kaka wayude sani kendo wabro medo yude kaka population medore kaka saa dhi. Mondo mi wa reduce ma. Koro sirkal nyaka bed gi policies maber emomiyo nineno ka parliament nokelo gimiluongo ni KARI, Kenya Agriculture Research Institute. Nonego bed ni gi come up gi policies mabiro ng'iyo kaka food security bedo consistent ne jopiny. To agriculture en a backbone mar economy marwa. Iyudo ko contribute about 33% e GDP. To kendo agriculture o employ about 40% of the total population and about 70% of rural population. Agriculture no e yorgi mar chiemo. To ere kaka agriculture ni nikech orego to wan go. Mogo ok nyal bedo ni mogo shoot seche te ma ji dhi e siasa. Nitiere josiasa moko ma gidhi ir jous mogo to gichulo jogi e. Mano bende gima adwa penji ni ponono nitiere kata josiasa moko. Mana kaka iwacho Odera ni nitiere jopur moko ma sani gin gino ma gidwaro gipando oduma ma gintiere godo mar mondo mi gibi gigolgi e kinde machalo ma mbele kono mar mondo mi ponono ka nengo oseidho malo. Nyalo bedo ni nitiere siasa e iye kanyo koso ang'o matimore emomiyo gik ma kamagi waneno gi ahinya ahinya e kinde gi ma sani koro josiasa tiyo kodgi. Josiasa gin nitiere josiasa mabecho to nitiere josiasa mabe scrupulous ma gitimo siasa mar anything goes. Bora ni gimotimono odhi benefit at the end of the game. Nikech un seche go uonge seche motimo gini e. Iyudo ka siasa be seche moko bedo ga ohala. Nitiere kambi moro mane supply drinks to kambi machielo nobiro negi competition. Koro en gima nodhi otimo, kambi mobiro gi competition ni odhi ong'iewo drinks gegi. Ong'iewo te kendo gi bei ma joko kete. Lakini drinks gi ok chop e market. Odhi kodgi to destroy gi e bungu. Koro ng'ani en oneno kouso oyudo profit lakini kowuotho e shops ma oko to ok one ka sote gi iuso. Koro josiasa bende ging'iyo niya sani jo Kenya ugali kuon en staple food. Ma an kok achamo kuon ndalo 2 to awinjo ka wiya bar. Adwa ni mak na parono gi kanyo kapok aduogo kata korka kori Odera mar mondo mi ponono item leronwa ni gin yore mage mamoko mwanyalo tiyo godo mar tieko wachni. Wanyalo wacho ni nok mar chiemo e pacho ka. Kaluwore ni jo Kenya chiemo ma bende ging'eyo mathoth en mana kuon. Ng'ato kok ochamo kuon, kok ong'wenyo kwen, to neno nonindo kech. Kata kamano kapok aduogo kuomi, we wakuong wadhi nyaka e kaunti ma Kisumu kama dwa ni watudre kod jafwambo marwa makono mano Millicent Adhiambo mar mondo mi jopiny bende ochwal duondgi kotudore kod thuon wach ma bende watwake kawuono. Millicent Adhiambo, ichiew nade Kisumu kono to jo Kisumu wacho nade kotudore kod wachni mar mogo? Millicent. Erokamano ahinya. Kisumu kaendi wachiew maber achiel kachiel kowuok e kar dak ma Obunga kuma bende gin jogo ma bende giwuok Kisumu kaendi. Wadwa yudo pachgi kotenore kod wach ma bende nogol kod jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta maduoko piny nengo mok ofuku mar kilo 2 kowuok kuom siling 205 nyaka 201. To wadwa ng'eyo ni gin to pachgi chalo nade, be gineno ka gen gino maber to ang'o miyo wachno endi itime mana seche gi eki mag siasa. Machiegni nyakor Mogajwang' mondo wakaw pach jopiny ma bende kopogore gi mano bang'e be ang' wawinj anena ni to odiochieng' manyoro ma kawuono ma bende gavana ma Kisumu County dhi sidho ayanga manifesto mare. Jopiny geno winjo ang'o e manifesto no kaluwore ni en gavana magombo ni mondo mi onwoye telo e tielo mar 2 kata tielo machielo machiegni. Ang' ne achak kodi king'iyo kamera kacha ichako gi nying tinyisa niya wach duoko piny nengo mogo in inyalo wachi ang'owa? Kuom iluonga ni Nancy Akinyi, ajadak Mobunga. Kuom wach mogo, an agone president wa erokamano kuom duoko tij kazi mtaani. Mar ariyo wach mogo, wago erokamano duokonwa mogo piny nikech ne wahinyore. To ok ang'eyo ni mogo ni oduoke sa mar siasa ni kende koso oduoknwago nyaka chieng'. An mane pacha maneno ni oduoke sa siasa ni kende koso oduoke mana nyaka chieng' wadog e ngimawa machon kaka nonyiewo mogo siling 100. Erokamano ahinya. Machiegni, mana machiegni, mana mapiyo piyo. An karawe nyinga iluonga ni Irene Achieng', ajadak Mobunga. An gima nyalo wacho e wach mogo ni gima President Uhuru Kenyatta otimo ni ber kabisa. Kata obedo noduoke mbele kaka to obedo noduoke chien kanyo, an aduoko ne erokamano nikech mogo nyo oidho kabisa. To sani kaka mogo lorno, an agone erokamano. Nye wawinjo matek, to sani koro wadhi winjo maber. Erokamano ahinya. Machiegni mondo imbi miya pachi. An karawe nyinga iluonga ni Velma Achieng', ajadak Mobunga. An agoyo ne president wa erokamano kuom duoko moko chien nikech kuom adiera life ne tek. Iyudo ni in a day inya yudo kata siling 200 to family ni bende ng'eny. In kata gi nyithindo moko 5 e ot. Koro siling 200 ni ne nya dhi e mogo kende to chiemo pok ing'iewo. Koro aneno ni president wakonyowa kanya yudo 200, 100 dhi e mogo, 100 anya ng'iewo nego kata nyithindo mina chiemo to wagoyo ne Nyasaye erokamano. Koro an aneno ni president watimo maber kendo awacho ni deputy president ok onego bed ni pingo wach mogo ni nikech en e sirikal, ok onego bed ni opingo wach mogo. Onego bed ni embo nyisowa ni kaka oduoke kamano, onego bed ni embo jiwo, to onego bed ni embo wacho ni a president wa ok oduoke, koro ok oduoke maber, embo chak medo duokonwa. Ok onego bed ni oduoko opingo wach mogono to embe en e sirikal. Erokamano ahinya. Mana kamano, chung' mana kanyo kik idhi mabor. Jatelo imbe machiegni mondo imiya pachi kotenore kod nengo mogo ma bende osetheko ahinya pacho ka nyaka nengo mauta ne dhi malo pacho ka. Inyalo wacho ang'o kaka un joma chuo ma bende tiyo matek mondo ung'e ni family u oyudo gimoro ma gidologo kumbo kochopo odhiambo? Erokamano ahinya. Kuom nyinga iluonga ni Davis Onyanga Adega, ajadak mar Obunga ka. An gima anyalo wacho mogik ahinya ni agoni jatendwa President Uhuru Kenyatta erokamano kuom duoko nengo mogo piny nikech nyocha piny ne tek. Kanyo watimre wan kaka joma chuo ma jotiyo matek ting'en kuon no e gima nyalo miyowa ngufu moromo kendo wachak wanwang' teko mar tiyo. To gima an koro ojoga malich miwuoro niya ni dhano tamo kata mana wang' Nyasaye nikech ka jatelo nyalo duoke piny to deputy president to nung'o ne ka koni. Ang'o miyo otimo gir kainano? Ok onego bed ni okele e siasa nikech mogo ni en gima orito oganda te kendo ichame e piny mangima. Omiyo kotimo gir kainano to be onego bed ni onyiswa niya ni otimo gima kama mondo mi wawinj mamare, kik othagre kod jatendwa kaka osetimonwa gima ber kamano. Omiyo an to agone erokamano ahinya kuom duoko nengo mogo piny nikech sani to wamor adier, oonge shida, wamor nikech mogo oduogo piny. Erokamano ahinya. Mana kamano machiegni gi thuolo ni endi ang' nagomb kawo pach jal mogik mondo eto onyiswa ni kaka jakanyo kata jadak ma Kisumu County kaendi. Gavana ma gavana ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o dhi sidho ayanga manifesto mare. Inyalo wacho ang'o ewi mano mondo mi wang'e ni to bende gik ma jopiny gombo ka iwuoyo e lo jopiny bende dhi bedo e manifesto no e seche mabiro nyime ka osechak chenro ma kamano koso ugombo nang'o to bende uneno ka osetiyo kaka owinjore nikech odwaro ni unuoye kendo e tielo machielo. Erokamano gi nyinga iluongo ni John Okello. Anyalo wacho ni manifesto mar gavana Professor Anyang' Nyong'o ma owaikre ni mondo mi wang' oyang kawuono e dala ma Kisumo ka en ni ok aneno korach ahinya nikech e kinde machien kanyo kanyo Professor donjo to nyo otimo gik ma kizungu luongo ni infrastructure nikech dongo mar dhano chakore gi gik moket piny, singo moket piny ting'iyo ni koro koseket gigo piny koro eka ing'iyo ni to ji chako tiyo nang'o. Omiyo e hike mar abich ni nyok otiyo marach ahinya nikech nyo kuonde ma mine loke ohala nyo otimo setting up mar Kibuye, otimo setting up mar chirni kaka Otonglo, otimo setting up sani Kisumu ka wan gi fire station and aparo ni koro e manifesto ne ma koro odhi keto ayanga kawuono koro odhi ng'iyo gino manyalo kelo pesa e ofuk japiny nikech wasebedo gi stadium koro e manifesto no agombo ni ei manifesto no koro oketie kaka stadium moger ma Mamboleo to gi ma sports ground cha mondo koro oketie ni to stadium no obro konyo Kisumu County nang'o eke timbe mabro gocho to ere kaka jotimbe gi bro yudo kony nikech mpira bende en achiel kuom gigo ma koro ndiko kijende. Omiyo an aneno ni ka ponono ni jo Kisumo oyie to chako mede Ngire tam moro achiel mondo koro watim owewa ka koro wan gi kaka wayudo pesa. Erokamano ahinya. Tinyalo medo ang'o ewi wach mogo? E wach mogo anyalo wacho ni president ne otimo maber. Chien kanyo nyocha oland ni mogo duoki to jogo marego mogo to ne ok owuogo. Koro kane idhi e duka tiyudo ka pod bech mogo ne ni malo. Lakini sani to wawacho ni nyo president oluongo jok manyo millers mowuoyogo ma jogo nyo oyie ni koro giyie ni gidhi medo mogo. Omiyo sani mogo koro dok siling 100. En gima ber kabisa kendo jalup ker ok onego gore gi president gimomiyo president oduogo mogo sa yiero. Mogo kata aduok mana kodong' ndalo ariyo to ji dhi yiero, gima duong' ni mogo dok piny. Wang'eyo ni migosi Raila Odinga nyocha osewacho e manifesto ne ni kodonjo to odhi make sure noduoko ngima mar jakenya piny. Omiyo wang'eyo ni kamokete mogo mia ni ka Raila odonjo to koro idhi duok mogo salad maduok nyaka gik moko manyo miyo japiny winjo weche matek nikech kata sabun sani miti mane inyiewo 40 70 sani en 200. Omiyo an gadier ni president otimo gima ber, jalup ker bende ka en gi teko moro to bende oduok kata bech salad mondo mi koro eko gore gi president kuom duoko mogo piny. Erokamano ahinya. Mana kamano kaka isewinjo kowuok kuom jopiny ma bende giyango morgi kotenore kod duoko piny kata gino mane jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta nolando kendo yango mar duoko piny nengo mogo ka giwacho ni en tim maber ahinya. Ka ok kamano gi e thuolo ni endi ang' naweyi mondo idhi nyime mondo mi ang' warom e seche ma mbele go eko ma bende wadhi medo kelonu moko kotenore kod yadho yango kata sidho ayanga manifesto mar gavana ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o mondo mi wanyal yudo pach jopiny mamoko bende ginyiswa ni to manifesto no endi gigombo winjo e ang'o kata gino mane ma gigombo ni mondo mi obed ei manifesto no manyalo loko ngima japiny kata jadak mawuok e Kisumu County. Ka ok kamano to an kuomi e studio mondo idhi nyime. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo kuom twak kod jopiny e kaunti ma Kisumu kono mar mondo mi gin bende gichwala pachgi kotudore kod wachni mar mogo ma bende josiasa moko sani koro okete siasa e wachni mar mogo kata obedo ni japiny mani piny kocha ema winjo pek mathoth. Bende winjo ka jopiny e boma ma Kisumu kono chwalo ng'ur margi ewi josiasa ma bende wuoyo marach kata diro weche ma koni kod kocha kotudore kod wachni mar mogo. Wach ma bende wabiro winjo kaka ne giloso mano tok yweyo marwa ma bende wakawo sani. Kik idhi mabor. I've always been a Rihanna super fan kwanzia kitambo, hata ukiuliza watu mabeshe zangu high school. I don't think I'm Kenya's Rihanna, but kuna some resemblance at some point, hairstyles fulani nikieka nini nini na ka Rihanna. So I just embraced it. I mean, kuna time fulani whether nimekuwa tao CBD and there's this girl alikuwa anashinda akishout Rihanna Rihanna. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Nyikwa Ramogi. Ma iluongo ni Ramogi naye to akelo ni mana ngolo. Wadich gi benga gi ohangla gi luo artist kata luo nyadendi magolo thum maber. Iluonga ni Kolo, Kolo instrumental kata DJ Kolo. Iluonga ni Nginja the entertainer. Wawacho nang'o baba? Kete mana ka. Twende kazi. Walter Nyambaga, kani Nairobi, ma Ramogi TV. Gik masiko timore e ngimane miyo obedo gi penjo mang'eny. An anyalo timoni gima rach ahinya Thapki. Nono anyalo bedo jasiki maduong'. Ka be onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom joode miyo otemo umogi gi yore te. Ing'e ni kawuono Thapki ochako miyi ngima machielo. Akwayi ni ikonywa wate. Thapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 e Ramogi TV. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Njia ya kupunguza gharama ya maisha ni kuanza na kupunguza gharama ya chakula. Njia ya kupunguza gharama ya chakula ni kumsaidia mkulima ili aweze kuzalisha chakula kingi. Na njia ya kumsaidia mkulima ni kumpunguzia pembejeo. Sasa hivi wanarushia sisi unga. Eti bei ya unga inashuka. Mpaka tarehe 9 tupige kura. Ikifika tarehe 10 turudi pale kwa bei ya ghali. Hali ya maisha ni ngumu. Hata wakashukisha bei ya unga, ya mafuta bado iko juu, si ndio? Mano jalup jatend piny Kenya William Ruto kod gavana e kaunti ma Kilifi mano Amason Kingi e kisera margi mar ombulu odiochieng' manyoro bende giketo e wachni mar mogo, ne giketo siasa e wachni mar mogo, weche ma bende gisebedo ka gitiyo godo e kinde mag rallies kata campaigns magi mayudore e kor gwenge ma pacho ka. Wecha kodi Steven mondi in kaka jalony e weche mag tel, iwinjo kaka Ruto kaachiel kod Amason Kingi oloso kacha, inyalo wacho ang'o e weche mag par ni Ruto kata obedo ni osiko koseyo piny owacho en bende pod entiere sirikal onogo? Ruto owinjo statement mare ma clear wach mar duoko mogo piny. To daher paro ne ni at the time mane they were campaigning for the previous election, nowacho ni within the first 100 days the price of unga was going to drop to 60 shillings. What is how again does it, after being in government he dies and then now he resurrects when coming back to look for votes that now kendo ochako oloko pache koro go sirikal ma en bende pod otiye. Koro message marwa ne jatelo jalup president bwana Mheshimiwa William Ruto en ni onego bed consistent, to onego bed realistic, to onego bed practical nikech gik mowachogo en ong'iyo kaka onyalo whip emotion mar jopiny mondo ogone kura. But osebedo e sirkal for higni 10. Ne en gi time mar golo mogo e siling 180 moduoke to nyaka siling 60. Koro ang'o modwa kono jopiny sani nobiro timo bang'e? Mano en siasa. Gima nonego bed ni otimo kane gidonjo e sirkal, ne gibedo piny to gibedo gi plan nikech president osechako. Ma gima practical nikech ji ne hinyore. Kuon ne ng'wenyo dichiel odiochieng'. Sani koro ji nyalo ng'wenyo kuon gokinyi, lunch gi sapa kaka waluwe. Wabed kod geno ni wanyalo wacho ni ng'wenyo kuon nyalo medore e pacho kae tok kane osekel fuong'ruok. Kata kamano kabiro korka kori Eric Odera, ne waneno ka odiochieng' manyoro bende kinde ma bende jatend piny Kenya mano Uhuru Kenyatta ne loso, owacho ni oket subsidy mar omenda manyalo romo shiling 105 mano e kilo 2 mar mogo, matiende ni mano omenda ma sirikal biro chulo to koro jopiny biro nyiewo mogo e nengo mar shillings 1. Ka bende wach ni chenro ma kamano oket mana kimanyo, wanyalo wacho ni sustainable solution, kata gino manyalo dak, kata gino manyalo konyo jopiny kuom thuolo malach. En ang'o manyalo konyo jopiny kuom thuolo malach mopogore kod wachni mar subsidy mar shillings 105 ma bende ogol e wi kilo 2 mar mogo gi sani? Mano penjo maber kabisa. Kendo mano penjo mana asebedo ka arito. Gima timore en ni kaluwore gi nengo mar gik moko mosebedo mang'eny, wanyalo bedo gi interventions 2. Sirikal bedo ga gi paro 2 koluwore gi shida mantiere no. Mane watiyogo sani miluongo ni subsidy ni en a short term intervention. Kuom kinde matin kende. Kinde matin. Mamiyo oneno ka owachni mondo oti kode mana mar dwe achiel. Emomiyo en subsidy tiende ni oduok nengo mar gimoro, ogol gimoro mondo nengo odog piny. Seche moko bende iyudo ka kar mondo gigol nengo to gigolo chiemo imiyo jomoko. Koro mago to mana mar short term. Koro a long term thing, to mano kende gima koro wang'iyo kaka joma ng'ado rieko mondo mi jopiny otigo kata sirikal otigo mondo okel chiemo mang'eny mondo nengo odog piny. Long term, massive investment in agriculture. Keto mwandu mathoth e sekta mar pur. E sekta mar pur. Idwa tim mano nang'o? Achiel, ma bende ne osebedo shida kabisa sirikandni, mbolea. Mbolea osebedo ka nengo ni malo, jopur mang'eny ok nyal afford. Iyudo ka ji mang'eny puro mana matin tu to mbolea mang'eny ok ginyal tiyogo nikech nengo ne ni malo. Koro nyaka giduok nengo mbolea piny. To kiwacho ni nengo mar mbolea ni malo, piny owacho mar tenda Uhuru Kenyatta bende yande oketo, oluongo ni subsidy mar 2 ma bende yande oket e mbolea e pacho kae. Bende nowach ni mano omenda madirom bilion 5 ma bende noketi mar mondo mi ogol nengo mbolea kowuok e shillings 6,000 nyaka 2,800. Pesa no pok otiyo e yo makare, koso ang'o matimore? Problem nitiere gima iluongo ni value chain distribution. To mano to en shida mar mibadhi. Mibadhi nitiere kanyo. Mano mibadhi. Middlemen ng'eny e iye ka machuno ni pesa kata gol ne dok piny to japur man piny cha ok yudo mbolea e nengo ma sirikal owache malo ka. Koro mano to shida mar mibadhi ma sirikal owinjo bed ni deal go. Okay? Aya, mar ariyo bende en nengo mar chiemb dhok kata chiemb jamni bende osebedo ka ni malo. Mano bende owinjo dok piny. Gik machalo kaka pesticides mitiyogo, inputs mitiyogodo, yedhe mitiyogodo e nego kute. Exactly. Mago te owinjo bed ni idwoko piny mondo mi jopiny oyud teko mar production in large scale. Okay? Nikech a production in large scale, agricultural production in large scale is our greatest solution to this problem mar nengo mar gik moko man malo ni. To gik moko kendo kaka awacho ni keto mwandu mang'eny ma e yore mag pur bende owinjo bed ni ging'iyo nyaka yore mag irrigation mondo mi jopiny kik wed ni gigeno mana koth. Nikech geno mar koth ni to ok inyal ng'eyo ni Nyasaye to biro kelo koth. Nikech wasebedo kwaneno kinde ka kinde ka nitie lokruok mar kor lwasi. Exactly. Kuonde moko nitiere oro, kuonde moko to oula ywere ji. Exactly. To nitiere pinje bende mang'eny e pinyni kata kwa weyo Kenya motwo kabisa to pod gin gi production mar chiemo pod ni malo kabisa. Gin gitimo nang'o? Tiende ni gin gi yore mag olo pi e puothe madongo dongo to ji pura pura to chiemo wuok mang'eny. Koro nyaka jopiny, nyaka sirikal mwan go ket mwandu e pur. Moko bende gin kaka yore mag loso gik miluongo ni infrastructure mag yore mag pur. Ka en yore madhi e puothe, factories mago te nyaka ket mondo mi jopiny jopur oyud teko. Moko bende gin gik machalo kaka miyo japesa, miyo jopiny pesa. Iyudo kaka inyalo migi loans, okay? Kata inyalo losnegi bengi moro machalo kaka cooperatives kata SACCOs ma jopiny yude hola, to hola ni ema gitiyogo e manyo puothe kendo manyo kothe kendo puro mondo mi gin bende giyud yore ma ginyalo gologo pur. Koro wach achiel kanyalo wacho wach achiel manyalo kelo lokruok e weche mag nengo en weche mag massive investment e agriculture mondo japur opur mang'eny mondo nweng'o owuogi mang'eny. To waseneno e kinde mathoth e pacho kae ka ponono wanyalo wacho ni county no ma Trans Nzoia ema wanyalo wacho ni ponono oduma mathoth wuok ahinya e pacho kae. To nyaka sani wanyalo neno ka chochni mosebedo e pacho kae ponono kaka lokruok mar kor lwasi bende osemiyo chiemo onge mathoth e pacho kae. Bende koro jopur ama kata puro oduma onego bed ni gidonje kata e pur mamoko ponono mar keto piny Kenya obed kod chiemo moromo, to yo machalo onego bed ni timo mano e yo machalo nade? Mano ber iluongo ni diversification mondo mi koro over concentration in one product obed odog piny. To bende gino gimoro bende nitiere miluongo ni a social factor in terms of agricultural production to gi consumption mar jo Kenya. Jo Kenya consumption gi en kuon. Koro kidhi produce gimoro kendo bro chuno ni nyaka koro ikel gima iluongo ni cultural change. Gima nyalo loko pach jo Kenya. Wawe bedo gi parono mar ni kuon ema nyaka wacham. Exactly. Okay. To mano to gima inyalo tim over a period of time, a generational, you know, it takes time mondo mi mondo ji ogol pachgi ni kuon. Nikech kiyudo gima osebedo katimore ni ji mane ok cham kuon sani koro chamo kuon mohingo jok mane chamo kuon chon. Tiende ni lokruok ok ni ji lokore mondo owe kuon, ji lokore mana mondo oher kuon. Koro luo chuno sirikal mondo mi omany yo moro ma iyudogo yore mag kothe kod cham mondo obed mang'eny. Nikech ok yot mondo mi ji owe kuon. Yes. Nyakora Ramogi John, kaponi eka itudori kodwa okinyi ma kawuono, welo mabende antiere godo e studio kae en Eric Odera ma en jalony e wechego mag uchumi kaachiel kod Stephen Owino ma en jalony e weche mag tele pacho ka. Ka thuon wach mabende watwake en siasa mar mogo. Kaluwore ni nitiere josiasa moko e pacho ka sani koro oketo siasa mathoth e wachni mar mogo. Kata ne waneno odiochieng' manyoro ka jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta osegolo chikno duok piny nengo mar mogo kowuok e shillings 205 nyaka shillings 100, gino mabende wacho ni biro kelo fuongruok makare ne jopiny mabende yuto margi ni piny. Ang'isi ni nyalo tudri kodwa e nambawa mar otewa machuok ma en 23 600. Facebook kacha wantiere live, iyudowa Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma en Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Kasomo moko kuom ote mabende aneno ka joneno magwa oseoronwa okinyi ma kawuono. Rolex Odhiambo wacho ni mogo medore mana nikech gin giwegi e wuon kembe marego bando kendo gitimo gima ging'eyo. Jaote Millicent wacho ni mogo oduogo 100, gitimo maber sana. Geoffrey Omondi wacho ni gima kelo mae, wacho ni gima kelo medruok en ni kembe maloso mogo go thothgi gin mag jotelo giwegi kendo thothgi yutoe. Mano nowacho gima kelo medruok e nengo mag mogo e pacho kae. Nicholas Otieno Joy wacho ni nengo mogo oseduoki lakini e gwenge pok koduokgi piny. Gima kelo medruok ni en ni sirikal chano manyo ombulu kod pesa maendeleo koro sama gimede. Ere kaka sirikal yudo omenda mar sero godo ombulu e kar chung' od buche mopogore opogore. Nyakaramogi Ajwang' imedo oronwa ote magi ote ma bende wabiro somo ka wadhi mbele kod chenro marwa okinyi ma kawuono. Kabiro korka kori Steven Owino in kaka jalony e weche mag telo. Ne waneno odiochieng' manyoro kata obedo ni jatend piny Kenya mano moluor Uhuru Kenyatta ne oluongo weg kembe marego mogo mar mondo mi gibi gibed piny gitwag gichop e winjruok makare ewi kaka inyalo duok piny nengo mar mogo. Gima duong' ma bende ne giluoro en ni kapo ni wang'eyo ni sani odong' mana ndalo 18 kende to jo Kenya dhi e debe. Sirikal mar jatend piny Kenya masani Uhuru Kenyatta biro dhi e yueyo, sirikal machielo ema biro donje telo. Omenda ma kamano kembego oluor ni gibiro chulgi e yo machalo. Onego bed ni tiyo kod yore mage mag neno ni kata obedo ni subsidy ma kama okete e kinde mwachomo yiero to jo kembe marego mogo ok oyudo lal moro amora kata tok ka sirikal masani osedhi e yueyo. Sirikal ka sirikal nitiere budget mar pesa mar crisis. Ok en budget mar ongoing programs kata projects. En budget mar ka gimoro timore apoya nono gima nok ochan to pesa ne inyal ti godo mondo olos weche machal kamano. Kaka koro ma president oduoko go moko piny ni en tiyo gi fund pesa machalo kamago. To jomoko kapod wacho ni ginene mogo duoko mogo piny en gir siasa to ok en right, ok en gima kare. Bech mogo wan kaka jo Kenya onego wabed gi a good governance policy. Nikech aparo ni jo Jubilee kata sirkal mar Jubilee ne nigi program maber mar duoko mogo piny. Owadwa ayie gi gima owadwa wacho ni gima nyaka watim, nyaka wabed gi mass production, wabed gi pur mang'eny malach. Wawuog e ginene ma ipuro chiemo michamo to wakete mo commercial. Wanyalo e kaka nawacho ni obed availability, accessibility to gi sustainability. Ere kaka mogo ni onyalo bedo ni entiere sani, ere kaka wanyalo bedo kode ndalo mabiro mbele no, to gi ere kaka jopiny nyalo yude. Koro kaka jopiny mantiere piny kucho pod wacho ni mogo oseduok piny to bei pod ni malo. Mano koro accessibility. Mogo moseduok beche piny onego ochop ne jopiny kucho. Johala bende samoro nong'iewo bei man malo to koneno koda use odhi ohand lal. Koro ng'iyo ni okwongo us mane en godo cha eko ginene eko koro chako us ma beche ni piny ni. Lakini sirkal ka sirkal onego bed gi a clear policy mar food security. Ka watimo mass production, automatically market demand and supply. When the demand goes up, the price will automatically go up. To ka wanyalo keto supply obedo malo, ka supply odhi malo, bech gik moko dhi piny. Koro mechanization, kaka owadwa wacho, wang'i kaka wanyalo kelo kothe ma hybrid, ma kipidho cham to cham wuok mang'eny. Ere kaka fertilizer nyalo chopo ne jopiny? Ere kaka wanyalo tiyo gi irrigation? Nikech aore to wan godo mang'eny, nembe wan godo, pi manyalo kelo production nitiere. Kaka project mar Aror gi Kamwerer. Ne en project maber, to pesano corruption nolal kode. Mano bad governance, corruption, to gi mismanagement of funds. Emomiyo koro wantiere kama koro wachopo. Aneno ka Eric Odera ndeko wi ahinya e kinde ma iloso. Chal ni nitiere wach moro ma ili ahinya Eric Odera. To bende, mana kaka iwinjo ka somo ote moko kacha, jopiny ywak ni yes, oseduok piny nengo mogo, te duka koni. Podi nengo ne ni malo. Ang'o monego bed ni timo ne mogo go ma po nono jo nyiepo kata joma uso nonyiewe kinde ma nengo gi ni malo? Ka bende inyalo medo ewi wach mane ili e sama Steven Eloso? Well, aparo ni gima jopiny otim nyaka gibed abeda gibed patient matin. Gibed gi horuok. Gibed gi horuok matin, nengo biro dok piny kaka osewachi. However, gima nadwa medo, awinjo ko owacho points mabeyo. Yeah, ing'eyo gima timore en ni nitiere demand odhi malo moingo supply. Kwan mar Kenya wacho ni wan gi deficit e nengo mar e bags mag oduma ma biro milion 2.2. Gima atem, gimomiyo natemo wacho kendo insist on production mang'eny e agriculture, nikech agriculture nigi effects mang'eny e yore mag duoko nengo piny. Ing'eyo agriculture o, employment kende mochiwo is about 40%, to contribution mar agriculture e GDP, nweng'o mar piny mangi, piny e higa achiel, piny te kiriwo nweng'o te mar ji te e piny e higa achiel, agriculture golo 25%. Koro king'iyo the forward and backward linkages mag agriculture, obro affect sectors mag economy te in terms of employment, in terms of income. The income multiplier effect kende mar agriculture ng'eny, nikech kichako gi japur, kidwa puro, iomo ji, jogo te ing'e ni dhi chulo. Sama ichule ni dongo odhi ng'iepo, odhi ng'iewo chiemo, odhi ng'iewo ang'o. Koro mago te kelo employment to kelo income e lwet japiny. To sama en gi income ni, en gi purchasing power. Sama en gi purchasing power ni, onyalo dhi ng'iewo koro cham, onyalo kelo ne joode. Koro gima sirikal nyaka tim, to kendo ageno kata ni ok en kata sirikal mamalo kende, nikech agriculture is a devolved function kata e countries gi, county wagi, sama koro, sani ma koro ji dhi yiero gi, be ing'iyo ng'at midhi gochone e kura ni to ere policies ma en go e yore mag agricultural production mabiro dhi kelo nweng'o mag puothe malo madhi duoko kech piny. Okay, koro I insist kabisa ni gima jowa nyaka tim, sirikal nyaka tim, en massive investment in agriculture. Kok otim mano, to shida ma wan go ni, kaka nineno ni wan gi short term solution masani ni, ma bende oket aketa ogolo agola omenda matin kende e wiye, mi wacho ni onego bed ni tiyo kuom thuolo mar dwe achiel kende. Mana ka mar dwe ng'eny. achiel. Ya, mano ok dhi kelonwa solution. Aparo ni ne an ka diere moro kendo nago mbaka e wach mar weche mag nengo mag gik moko manodhi malo ni. Ya, kendo pod waduogo aduoga, tiende ni nengo pok odok piny. Nang'o? Nikech nweng'o tin, cham pod bech gik moko ni malo, gik moko aya. Gimoro kendo nitiere ka, nitiere sani gik mang'eny ma jo Kenya omo oko. Ka ugole pinje maoko ka kele pacho kae. Ya, ting'e malit kabisa ni gin gik ma wanyalo pidho e pinyni. Gimoro kaka wachni mar ponono golo usuru ewi oduma mawuok e pinje maoko kabiro e pacho kae, mano bende en gima onego bed ni timore adiera, kaluwore ni weche ma kamago mag golo oduma e pinje maoko kabiro e pacho kae en achiel kuom wechego ma bende jopur siko ka ywakne, ka giwacho ni chenro ma kamano miyo gin koro oduma gigi koro ponono kethore, kaluwore ni nengo koro kethore. Joyce, en gima lit kabisa ni gik mwanyalo pidho e pinyni, e Kenywa ka, pod ikelo e Kenya, e pinje machalo kaka Uganda ni ema kelonwa nyaka oduma. To oduma to wanyalo pidho e pinywa ni. Gik machalo kaka mchele. Sani Kenya ka sani wan gi dok chien e mchele mwatiyogo e Kenya ka gi about 60 million metric million tons mowinjo bed ni wachamo to waonge go. Nang'o? To wan gi mchele, to wan gi Bura, to wan gi Kano, to wan gi Mwea Tebere ka, kuonde ma wanyalo pidhe mchele e yore madongo dongo to gol mchele. Tiende ni japur ok omi empowerment, japur ok omi kodhi, japur upuro to chambe iyudo ni pest ochamo, kata ok oyud puonj maber, agricultural extension, all those services te ok otim. Tiende ni sirikal ofail kamoro. Gima nyaka wabedgo maber ka wadhi e yiero, nyaka wang'e gima jotelo gi te nigo in terms of agricultural production. Kapok wadhi e wachno mar ng'iyo gima jotelo nitiere godo kotudore kod wechego mag neno ni piny Kenya oyudo chiemo kata obedo koda chiemo maber, adwa ni umakna mana parono gi kanyo mondi wakwong waring wadhi nyaka e kaunti ma Migori, kama jafwambo marwa mano George Juma nitiere. George Juma, ichiw nade kawuono e kaunti ma Migori, to jopiny wacho nade kotudore koda siasa mar mogo e pacho ka? Ahinya ahinya to gi sani ma bende ang'eyo ni ging'eyo ni jatend piny Kenya noselando ni oduok piny nengo mar mogo nyaka shillings 100. Erokamano winji makare kaunti ma Migori wachiwo makare. En adieri ni wechego mag mogo osebedo en ywak maduong' kendo king'iyo kata mana oganda kaunti ma Migori e kinde mokalo kata higni maloyo 5 mokalo, nengo mar mogo ne inyiewo kata siling 30 nyaka 50. Kano nyaka sani ka nengo mar mogo koro dhi malo kaluwore kod weche mopogore opogore. Ma bende piny owacho bende wacho ni osekel kod midhiero kaka mago mag siasa kod mamoko. Okinyi ma kawuono wantie kod achiel kuom jolony e wechego mag pur e kaunti ma Migori. Ma adwa ni wang'e ni to kaunti ma Migori en kaunti mong'e nitie kod lowo momiyo kabisa kendo en kaunti no ma bende kinde ka kinde osebedo ka golo cham mathoth. Ang'o momiyo nyaka sa mwawuoyeni oganda e kaunti ma Migori koro nyalo nyiewo mogo matin kata mogo maduong' siling 215 kata 230. Wadwa to ang'o ma osekelo midhiero machal koda be en siasa koso bende nitie kama bende japiny kata mana sirikal bende ok osekete maino mar mane koro oganda oyudo chiemo makare. Achiel achiel mondo koro watwak kodi matin chori machiegni buta ka. Adwa ni chakne gi nyinge to nyaka sani siasa dhi mbele kata weche dhi mbele en nengo mar mogo. An gadier ni kaka ng'ama odak Migori isedhi kata mana kama inyiewe mogo, mogo nyiewo nyaka siling 230. Penjo mosepenjo duond to mogo ni ang'o momiyo en siling 230? Piny owacho wach ni nyalo bedo ni samoro kata weche mag siasa nyalo kelo chal koda mae. In kaka jalony e paro mari nengo mar mogo man malo to ahinya e kaunti ma Migori kanye manitie midhiero? Erokamano, kachako kodi iluonga ni Billy Nyagaya. An achiel kuom agricultural officers matiyo Migori County. Wach mar mogo osebedo matek gi jodak ma Migori nikech bei odhi malo. To bei odhi malo ok nikech en siasa, nikech challenges mwaseyudo nitie ng'ikruok machalo kaka weather samoro rach, cost mag gik mwatiyogo e pur machalo mbolea, tuo mar tuo moro miluongo ni fall armyworm be nyicha omako cham. Koro through the interventions wasetemo mondo jopur oyud ang'o? Oyud cham maber, lakini production masani odok piny. Gimomiyo odok piny en mana nikech challenges go. Ok ageno ni wacho ni kinde mag siasa ma weche mag mogo dhi mbele kaka osebed ka ilieko. Kipimo kod siasa ma higa ni gi siasa migi mokalo kaka pimo weche go mag pur. Pogruok ni kanye? Kinde mokalo bende wan gi nengo mamalo kamae koso ma minene? Kinde mokalo ne waonge gi nengo mamalo kamano, to gimotimore idho bei mar gik mwatiyogo e puodho osebedo malo kabisa, emomiyo cost odhi malo molo gima wa produce. Koka Migori ka wajagologa bags 700, mano kilo 90, to wabedoga gi deficit bags 300. Koro nikech farmers ne ok expand puothegi madongo, koro production odok piny. To kwanyalo expand puothego, to production biro bedo abeda kaka pile. Anyalo paro higa maloyo achiel kata ariyo mokalo nitie jopur go ma kura mane ywak ni kata kama ne ginyalo kete bando margi ne onge. Kuonde store kata dero ne ok omigi thuolo. Bando gi ng'eny ne nitero nyaka e piny Tanzania nengo mayot. Moko ne uso nyaka siling 30. Ok ang'e ni bende okang' mane minyalo keti mane pok wabedo mok wachako wabedo kod midhiero machal koda mae mar nengo mar mogo man malo. Okang' minyalo keti koka wan sirikal mar Migori County, wangiso jopur ni mondo oti gi gima iluongo ni certified seeds. Tiende ni gi recycle mbegu ma gitiyogo kata kodhi ma gipuro. Koro county government osebedo ka miyogi certified seeds. Certified seed gi ka gipuro maber to miyo giyudo production mamalo. Mar ariyo, mondo wakony jopur oyud gik mitiyogo e puodho machalo mbolea, sirikal osebiro gi programs ma reduce bech mbolea. Koka sani kidhi e National Cereal Produce Board ibiro yudo DAP gi bei matin nikech beche nyicha ni malo, sirikal ose subsidize ma sani inyalo yudo ga 3,000 mano mbolea mar pur. Machielo, extension officers obedo trained, otieg-gi mondo ging'is jopur kok pur ma sani iluongo ni farming as a business kendo miluongo ni good agronomic practices. Tiende ni gitim pur ma sani ma ok pur machon cha. To idwa ni mondo gipur mondo gi increase ang'o? Production. Kato gima iluongo ni timely planting nikech weather osebedo ka pogore sa ka sa. Koro jopur watiego ma ging'e ni koth biro sa adi to koth rumo sa adi. Koro ginyalo timo gima iluongo ni timely planting. Ka giyude the right, wabiro bedo gi production. The other thing mwatimo, wadwa ni reduce gima iluongo ni post harvest losses. Sama japur osepuro moyudo chambe mang'eny go, onego bed ni nitie kaka ikane. Ok owinjore odhi oketi aketa ma chiemo no compete kodi gi wadudu kata insects moko. Onego bed ni nitie kaka ikane. Koro wan gi pix bags ma kopo ni iole chambi titwe maber, To ok ibi yudo ka kudni go donje konyi chame. Kata stores be wantiere go ma jopur oketo manyalo kane gigegi. Maybe kwa dhi ka gima watieko, kipimo kwan jopur mane pur e kinde mokalo puro bando gi sani romo nade? Nikech samoro nyalo bedo ni samoro kwan wadok piny omiyo koro ji ok nyal yudo chiemo manade. Kwan jopur ma ung'eyo e kaunti Migori bende koro puro ginyalo romo nade? Be wan gi kwan ji moromo kata puothe mwapuro sani be gin puothe moromo manyalo miyo wabed kod chiemo mondo kik wachak wawuo e wach mar nengo mar mogo man malo? Kwan jopur moromo wantiere go. Wan gi around 240,000 farm families. Jogi puro, to jogi kopuro maber, to wabedo gi chiemo moromo. Tibiro yudo ka sama bech kata gik motiyogo puro go dhi malo, ng'ato wacho ni wa reduce acreage mara, kik odhi opur puodho moro maonge input. Opur kama orome gi resources ma entiere go. But ka things goes well, ka weather be obedo maber, to jopur nyalo puro ma wayud enough food mar county wa. Kwatieko kinde mokalo no kaka nwadongo nwatiyo gi manyiwa mag wuok kuom dhiang', owuok kuom diel. Ok ang'e ni sani sama waywak ni nengo mar fertilizer minyiewo e duka ni malo, magi bende pod nyalo konyo japur mondo koro be oyud nengo makare. In fact, mano e gima wa encourage mondo farmers otigo. Nikech ki ing'iyo farmers mopidho dhok, what agriculture office temo nyisogi niya, farmyard manyiwa, mbolea miyudo mar dhiang' kata mar gweno kata mar diel kata mar chiaye matindo tindo go ber e puodho moloyo. To mbolea gi gitin nikech king'iyo the rate of preparation kata dhok ma wantie inyalo yudo ka wan household nigi mana dhok 2 kata dhok 5, but mbolea no wa gi subsidize go gitiyo go kato koro kama deficit nitie ka koro gidhi ng'iewo mbolea ng'o e duka, lakini wang'iso gi mondo giti gi mbolea. In fact it's the best nikech kitiyo gi mbolech dhiang' to nyalo bedo e puodho kata 3 years nikech iluonge ni en a slow releasing fertilizer. To kitiyo gi mbolea mar nyaduka cha eto orumo piyo gi season ka season. Erokamano mano duond jalony wechego mag pur e kaunti Migori bende wacho ka ote maduong' mowacho en ni ok en siasa kende monego bed ni seyo kaunti kod nengo malo mar mogo, to piny owacho onego oket okang' makare mano japur oyudo mbolea, oyudo kothe ma bende beyo ma ginyalo tiyogo wechego mag pur koro bende yudo makare. Bende wach ni ma kende yo makare bende wechego mag mogo kata nengo mar mogo koro inyalo duok piny e pacho kae. Erokamano ahinya George Juma kowuok e kaunti ma Migori. Olero maler ahinya kanyo ni koket ichakore mana gi e puodho gino manyalo miyo watieko wechegi mag nok mar mogo ma ponono josiasa moko geto tiyo godo e kinde mag siasa. Kata kamano, kapok wadhi mbele kod twak marwa wadwa ringo achiel kachiel wadhi e gwengego ma kadho wath Nam Chumbi kama jatend migawo mar somo Ngire George Magoha odiochieng' ma kawuono orango chal mar gedo mag kilese mag CBC. We wawinjane kaka owuoyo. That if you are doing the right thing, then you shall remain the target. But the point is we are not afraid to be targets for our children. Are we together? All I can tell you going forward is that we have engineered NEMIS and we should be launching it before I leave. And that NEMIS will be so much better. I can tell you again for the uptenth time that His Excellency the President, in his wisdom, whether anybody likes it or not, is the one who put schools on GIS. I think you know what GIS means. So we know the exact number of schools, we know the exact deficit, we know the exact number of children, we know the exact number of teachers. What else do you want us to do? Once we know the exact number of children, we have gone around to ensure. So what happened before I was there, frankly, is none of my business. And perhaps we should go to the history and find out who was there at that time. Are we together? But for me, I sleep soundly because God is with me and I've done what is expected of me as a minister of government. Do not expect me to take political sides. I serve the president and the children. Inatosha nini? Chapter 15 of the Constitution says very clearly that Teachers Service Commission is an independent entity. So you are being very unfair to ask me that question. But if you want me to comment just by the way, because it is not my, if you want me to comment from my experience as a minister, because I'm not responsible for TSC, I can tell you that it is most unreasonable, because His Excellency's government, which I have been very proud to serve, is spending 25.9% of the budget on education as we speak. Let us not pretend, and let us not play, in my way, in my manner, stupid politics. So there is no way, and you can take this to the bank, there is no way government can give teachers 60%. But you see now, I'm talking as a spectator. That question should be directed to Dr. Nancy Macharia and the chair of Teacher Service Commission. Teachers are, of course, entitled to increment of salary. Huh? But in the whole of this continent, there's no government that is spending more money in education than ours. So perhaps what we should be doing is to ensure that we have value for money. Now, what you must also understand is the corruption we have in this country is total corruption involving total collusion. Are we together? So in order to break it, you can't break it when you are smiling. That's why you don't see my teeth. You start by not trusting anybody, and secondly, you go and verify what you are told has been done. And for those who have followed me, they are doing extremely well. And you've seen now we are already launching classrooms in under 3 weeks. In some places, we are just laying foundation stones. But if the time comes and we have not completed, we should be able to say this is what we have been able to do. Asanteni sana. TSC said it will train 50,000 teachers on CBC. Now, and we have double intake. I will very politely, yes? We have double intake coming in January. Maybe yes. What's your take? Wacha nikupeleke pole pole. Double intake is mine because it is government. TSC ni mama. And we work together somehow. The teachers for Form 1, those ones are there. Si tulichukua this year. The teachers that are going to teach in grade 7 have already been trained. They have already been trained, including the ones for grade 8. The problem that keeps coming from you people is that what about the teachers who would have taught grade 7? I have told you that we are normalizing in January. It doesn't matter who takes over. We shall normalize because the children are over 10 million. We shall normalize in January. Once that normalization is done, we shall then train the teachers for grade 7 in the school-based programs. Are we together? So there is actually no crisis. But if you want a more authoritative and authentic statement, I cannot speak for Teacher Service Commission. I have been assured, and I have also confirmed by checking and attending those training sessions, that as we go to January, my predecessor will not have to worry about teachers. What is giving me sleepless nights is the physical infrastructure. But don't you think we have tried? Secondly, whoever is taking over from me must continue to build these classrooms properly with the same energy and trajectory so that they are good to go. Kwa iko swali lingine mzuri kushinda hiyo ya mwisho. Nyakoromogi Ojwang' mano jatend migawo mar somo e pacho ka Ngire George Magoha ka bende nitiere Kadhowath Nam Chumbi kama bende orango chal mar gero kilese mag CBC. Kadhowath Nam Chumbi kawuono igeno ni obiro dhi e skundno mano ma Vipingo, obiro dhi kanyo Changamwe, mago skunde mag sekondari kaachiel kod skund sekondari ma Bomu mago mayudore e gwenge ma Kadhowath Nam Chumbi. Osebedo kowuotho e kor gwenge ma pacho kae mar neno ni oger kilese mag CBC moromo ahinya ahinya to mano motelo ne keto e tim mano atamalo 100 lai manyien mar somo mano mar CBC ma bende sirikal geno ni kochopo higa manyien mar higa mar 2023 to chenro mar somo mar CBC biro bedo katiyo e pacho ka e yo makare. Kata kamano Nyakoromogi Ojwang' ka wadhi mbele kod twak marwa okinyi ma kawuono, sa marwa neno kosedhi mapiyo piyo. Welo mantiere godo e studio kaponi e kitudori kodwa en Eriko Odera ma en jalony e wechego mag uchumi kaachiel kod Steven Owino ma en jalony e wechego mag telo, ka bende wamedo mana chwalo mbaka kotudore kod wachni mar siasa kod mogo. Ka wadhi mbele kod twak marwa Eric kaachiel kod Odera, nyaka sani waseneno kapok ne watudore kod reporters mag reporter marwa e kaunti ma Migori kod winjo kaka Magoha wuoyo, iwacho yo makare ni kinde ma sani koro jopiny dhi e debe onego bed ni giyiero jotelo kata ginono ni jatelo ni ka wayiere to entiere kod agenda mane ne neno ni piny Kenya obedo kod chiemo moromo. Ka wachako kodi Eric Odera, ka wang'iyo jogo ma laro komno mar tenda piny Kenya, bende giseketo chenro makare maponi ka giyombo to piny Kenya biro bedo kod chiemo moromo? Erokamano. Akawo thuolona mar somo gimiluongo ni manifesto mar ji ariyo madwaro kom ker. Mano mar Azimio, Raila Odinga, to gi mar Kenya Kwanza, Ruto, mang'iyo kaka gindiko manifesto gi e issue mar food security. Yeah, gin te giwinjore ni nitiere gima nyaka giyud ne jopiny miluongo ni guaranteed minimum return, GMR. So guaranteed minimum return dhi gibiro ensure ni kaka ipuro no nyaka ibed gi some return. Teka teka ni puro to nyaka iyud nweng'o moro. Koro mano gite giwacho ni mondo mi mano otimre, namba achiel, gibiro duoko kodhi bech mbolea piny, ma mano bende aneno ka Uhuru bende pod timo. Kendo weche mag jopur mag dhok bende gidhi miyo subsidy in terms of chiemb dhok, to kod weche mag yedhe mag mitiyogo e cham ka. Kendo gima achako aneno kuom Raila, owacho ni obiro timo gimiluongo ni infrastructure mar agriculture. Koro mano tiende ni obiro gero ndechni, odhi gero gimiluongo ni agro processing for value addition, odhi timo gik moko ma dhi kelo that some returns ne jopiny e kuonde mag pur. Ruto to wacho ni e higa koyiere e higa 5 moya 2022 nyaka 2027 odhi chiwo gima odhi keto pesa e ohala mar jopur ni bilion 50 higa ka higa. Koro kidwa ng'iye in the long run, tiende ni gikoro giyie ni nyaka gite gi invest e agriculture. Gimoro kendo ma bende ne awacho to kendo aneno ka Jamigori cho owacho to kendo bende aneno ka jogi oyiego en gima iluongo ni post harvesting losses. Tiende ni lal ma jopith yudo tok ka gisekeyo. Exactly. Kata jopur. Iyudo ka ng'ato opuro, okawo cham otero dala, koro ka cham ni kar mondo en mochame to thuth ema chame. Gimoro mage machame. Aneno ka Raila owacho ni odhi biro gi gimiluongo ni storage facilities modhi miyo jopiny. Ruto bende oyie ni storage facilities is necessary. To kaweyo kata mago, aneno kendo Raila be owacho e manifesto ne, an ing'e na jambita. Mbita kocha wan jolupo. Yeah, achiel kuom gima chandowa en storage facilities mag rech. Aneno ka Raila king'iyo manifesto ne owacho ni odhi miyo jolupo facilities mag cold storage facilities mar rech. Tiende ni kia lupo tinyalo kawo. Nitie kuma inya kane rech mari. We wawinj ane ka korka Stephen Owino ka wang'iyo jogo ma bende laro komno mar tend piny Kenya, obed kata kombe ma nyaka moko e kor gwenge. Wachni mar bedo kod chiemo moromo e pacho ka en wach ma ponono nyaka sani wanyalo gombo, kata jo Kenya nyalo gombo kod nyalo bedo kod paro kata nyalo bedo kod gombo ni ponono e yiero mar higa mar 2027 weche ma kamagi kik bede kendo. Manifestos mag jogi machung' bende giketo maino e neno ni piny Kenya ok obedo kod nok mar chiemo kata nok mar mogo e kinde mabiro mbele. Manifestos to indiko gi experts maber. Aneno mar Azimio, achako ang'iyo mar UDA, aneno they have gin gi plans maber, but challenge ma wan go e leadership and at implementation, nikech from the time mar Tom Mboya there are osebedo ka nitiere good reports, best reports ma kata other countries gibiro Kenya ka to giboro to gi implement, to ka gidhi gi implement e pinje gi kocha giyudo ka gibedo gi lokruok maduong' sana. Koro challenge machandowa ahinya ahinya manyalo emphasize en corruption, mismanagement, bad governance, bad policies. Ka wanyalo bedo gi sirkal ma manigi, nikech policies to nitiere wan godo mabecho, ere kaka wanyalo implement gigi wa increase production, obed in terms of agriculture, farming, livestock, ere kaka jopith mag dhok, ere kaka watimo negi training, ere kaka wamiyogi thieth mar cham, jamni margi, obed gweno, obed dhiang', obed diek, ere kaka ginyalo yudo hybrid seeds, ka joma opidho dhok ma nyachon gi dhok ma nyasani, ere kaka giyudo kodhi maber ma ka dhiang' nyuol to nyuolo quality maber, kopidho cham to opidho cham ma produce maber. Chon aparo kane wapuro, dho wan nok wati gi fertilizer. Nitiere land preparation, kose prepare land, ichako inuoye, and then planting, and then weeding, and then now management of ka pest owuok kaka iluongo ni kundi gi machielo chielo iluongo nang'owa machamo cham. Kungu. Kungu. Koro ere kaka management margi go gi yath. Koro sirkal onego bed gi program gi plans maber from land preparation, management mar crops, harvesting, storage, and even seeking for market mar Manyo chiro mag oduma kata mag chiemo. Chiro mar oduma. Ka waseng'iyo ni wabedo gi chiemo ma wan food secure, wan gi moromo wachamo kaka wan for the entire one year, wabedo nyaka gi surplus ma koro wa export oko. Ok ni jo wan gi another side, wan gi lope manindo mok pur, to wan gi joma dwaro pur manyalo maonge lo ma gidwa puro. Wadwaro government intervention e lope lopego mondo ochiwgi ne jopiny, kata ka en lease, kata kimiyogi amiya mondo gipur for the duration ma wuon gi ok ti kodgi, mondo ginyaa olemo, kik wabed gi piny monindo. Kasto wabedo gi cham mang'eny, fish production bende wanyalo increase. Let's do mechanization, wang'i kaka wanyalo increase production mar rech through kata fish caging. Iyudo ka fish cage nyalo produce e nam, ok ni ginene nitiere be mag fish pond ma be ber, to wanyalo But timo maka be koro fish iketo caging ei nam ei kocha. nam, ei nam kanyo. Koro rech quality mare en mana mar nam cha, to quality mare ni malo, to wayudo ka chiemo medore, jopiny nigo ohala, ji bende indiko e tije maber. Awinjo ka nitiere programs mag creating of value addition. Koro e value addition kanyo wantiere factories nyaka bedi. Ei factories gi wadhi create employment ne jopiny. Ei factories gi ka ema wabro yudo ka jopiny kose produce ginyalo dhi uso kuchocho. Erokamano. Ok nobe Kasomo moko kuom ote ma bende aneno ka joneno magwa oronwa okinyi ma kawuono. Kelvin kawuok Sidindi wacho nanenowa e yo makare ka intiere Ahero, kendo kaluwore gi wach nengo mogo mane en malo sani, en mor ni jopiny ka tend en mor ne jopiny ka tend piny oduoko nengo mogo chien. Magi ote ma bende donjonwa e nambawa mar 236 00. Ote machielo wacho kae en Arwa kowuok Migori, owacho ni weche ma kamago, wacho ni ere kaka koro nengo mar mogo biro dok chien e kor gwenge kama bende wantiere. Ote machielo, Linda kawuok Mbita wacho ni en gima dwache en ni ogone jatend piny Kenya erokamano kuom duoko piny nengo mar mogo. Omiyo koro an gi muya ma kachopo chieng' goyo ombulu to an namba 1 nikech ayudo teko. Mago mana ote ma bende uoronwa. Kang'iyo Facebook kacha kama bende anyiso ni wantiere live e Facebook page marwa. Collins Onyango nyakwara Obuolo wacho ni onenowa ka entiere Mombasa. Siasa mar mogo kata chiemo sirikal kik chak ketwa godo kendo. With proper planning ok wanyal koso bando, but corrupt cartels oketo jopiny hostage. Mago maga moko kuom ote ma bende uoronwa okinyi ma kawuono. Mano kokalo e Facebook page marwa kaachiel kod namba wa mar ote machuok mar 23600. Rolex Odhiambo e Facebook kacha bende wacho ni en adiera ni kinde elections bech mwandu medore, to wang'ni nyicha giwacho weche Ukraine, gima odhiera ni ogole from 250 nyaka 100. Sirikal pimo wiwa yawa. Penjna jalony ni mwandu modong' be ibiro duoki kose? Inyalo mana duoko penjo makamano. Eric Odera okinyi makama kaluwore ni bende nitiere jopur mago jopur matindo ma bende puro bande pacho kae. Gin ywak margi ne ni owegi oko kaluwore ni oket mana subsidy mano e nengo mar mogo ma bende owuok e shillings 205 nyaka 100. To ber, be ber kiketo subsidy ma kamano e od bando owuon ma ok en mogo koso onego bed ni itime e yo machalo nade kaluwore ni mogo wuok e bando kata oduma? Yeah, kachako gi nengo mopenjo ni to be ibiro duok nengo gik mag moko. Gik moko be. Yeah. Nawacho kacha ni gima sirikal otim ma aneno e manifesto gi ma ka gitimo to nyalo kelo konyruok. Nyaka gikel puro gimiluongo ni edible oils. Nikech edible oils no itiyo kode e loso nengo e loso gik mang'eny. En emo iloso kode mogo to iloso kode most of the food stuffs. Koro Kenya ka to onge. Koro wakele ga. Nyaka wa increase production. Sani ineno about, we only produce about 5%. Kwanyalo increase mano to kata wa double to 10%, it would bring a lot of ease. Koro mano kotime to nengo gik moko biro dok chien. Gima ne ok omora kata momiyo ng'ano openjo gino kata an be ne ok omora nengo oduma kende mnoduok mogo kende mnoduok ne nengo ne chien. Nengo ne piny. Yeah, to mamoko go podi especially ni malo. Mo michiedogo. Ineno ka ja Kisumu cha nowacho ni sabun lit kabisa. Ji mang'eny, jopiny mang'eny ok nyal afford sabun to gi mo. To mono onge gima inyalo tedo ka ok ikete mo. Yeah. Koro mono is very, very essential and key. Koro long term solution ni gipur gimed production mar palm crops, sunflower, ang'o, the nuts mondo mi wanyalo produce a lot of oil locally. To bro konyowa e duoko importation nikech importation ema okelonwa a lot of problems. Koro kabiro e penjo mar ariyo, openjo ni jopur owe oko. Jopur matindo ywak ni onego bed ni omenda makama kata subsidy makama iketo nyaka e oduma ma ok nikete mana e mogo kende. To bende inyalo kete e oduma to fungruok machalo nade monyalo kelo ne japur? Yeah, subsidy no ber owinjo mi jopur, but aneno ka aneno ok aneno ka Uhuru nokete, but anene e manifesto in two ways. Number one, ne giwacho insurance. Aneno ka Raila wacho ni there is going to be crop insurance and livestock insurance. Ma kopo ni gik ma kamagi otimore to japur pod bedo compensated. Iyudo ka imiyogi okumba ma koro idhi migi koro instead of having a subsidy mondo chulgi in a short while to iyudo ka sasa ma koro gini onge tidhi chulgi, but de ber kabisa ka de jopur omi en ni koro nikech ohala iyudo ka koro the millers gi emo incur a lot of costs. Koro I think in the short run ne ok nyal ket ji te. Hopefully ni jopur biro yudo margi later on. Kamedo somo moko kuom ote ma bende podi umedo oronwa okinyi ma kawuono. Donald Omondi wacho ni pile pile sirikal matieko ga tamne nyaka many aheri modok go dala. Koro mae oyudo mana e yor medo taxes ne essential commodities kendo imedo gi to finance campaigns mag gi and mag gi mabende gitimo e pacho kae. Ote bende aneno kuoronwa mang'eny ahinya. Oluoch Polaudi wacho ni gima omiyo nengo no medo medore sa sasa, wacho ni sani ndalo yiero en ni onge ot ma ok ti gi mogo. Koro ka omede kapok yiero ochopo to josiasa biro tiyo kode gi duoko wach nengo piny. Adwa ni aneno ka sa marwa dhi karumo. Wachni mogik ka watieko twak marwa. Dakwan nyikwa Ramogi Ajwang' okaw opportunity mobiro matin kata en one month ni nitiere gimiwacho ni bulk buying nikech okia ni bang' election bech mogo dhi dok 200. Koro for the short term inyalo ng'iewo mari moko mang'eny tikano mibiro tiyo godo mbele. Kasto ka wadhi e yiero wang'i jok ma nyalo implement change. Programs gi projects wan godo mabecho. Implementing gi osebedo challenge. Ing'iyo ka corruption osechamo pesa mang'eny. Wang'i sirkal ma onge gi corruption, sirkal ma jotelo manyalo implement programs mabiro benefit jopur, manyalo kelo dongruok ne jopiny. An kaka nyakwar Ramogi Ajwang', joluo Kaka pile pile awacho ni joluo wajoma riek. To wajoluo seche moko wajoma be wigi tek. Iluongo ni jaluo, jaluo ok sa, jaluo be ok sechi. To seche moko ok sa ok sechi ni bende hinyowa seche moko. Wang'i jotelo madhi kelo lokruok. Wang'i ka koro idhi go kura, kuchino ema biro amua, kuchi achiel no kik iseye, to be kik ibed e ot mok idhi go kura. Dhi idhi go kura wakel lokruok mondo mabiro konyo jopiny mbele kucho. Wang'i national government, county government, local kata e localities magwa. Wabed gi structures nikech constitution bende provide nikech ka jotendwa ok ti, nitiere provision ma wanyalo golo godo MCA, wago signature to watero to iluongo gi to wayiero ng'at machielo ma wadwaro. Inyalo gol MP bende, wanyalo golo governor, wanyalo golo kata president. To ka wadhi e yiero higni 5 kendo koro kichako yudo chance mar go kura. Koro make a wise choice because a choice mikawo no ibiro dak kode most of the time for the 5 years unless ng'ato otho e diere kanyo. To kok otho kiyiero ng'ama rach to mano koro wach. Ibiro dhi kode gi nyaka giko kata bed nokelo ni dongruok kata ok okel ni dongruok. Yeah. Eric Odera wachni mogik okinyi ma kawuono kaneno ka samarwa mano miwo okinyi ma kawuono oserumo. Kotudore kod wachni mar siasa mar mogo onego watieke e yo machalo nade to way forward kata gino monego bed ni timo mar neno ni achiedh nade ma kama ok okwako piny Kenya e kinde mabiro mbele. Wach achiel ma japiny owinjo ng'e to kopogore gi weche mag kik okaw thuolone mang'eny koluwo josiasa. Japiny ka japiny opur. Pur kata puothi tin kata duong' yud thuolo kendo ikaw thuoloni idhi e pur. Iket gik ma iket kodhi e puodho kendo iti gi kodhi maber. Winj twak mag jok mariek kaka osenyisi. Winj kaw kodhi ma certified tigo, ti gi mbolea maber minyalo tiyogo maber. Rit puothi kik kuonde gi kutni cham donje kendo kigolo cham ket chambino e facility moro kata ka en dero kata ka en ogunia mana manyalo rito chambino mondo mi kik iyud kech. Sirikande bende matiyogo ng'iuru manifesto gi, yieruru na jogo ma manifesto gi olero maler kabisa kaka gidhi deal gi nengo mar chiemo mondo mi wayud sirikal manyalo invest heavily e weche mag agriculture. Mondo mi wayud chiemo maber, wayud pesa maber e lwetwa mondo wadogre. Otherwise akaw thuolona mar kwayo maber ne joluo ka gidhi e yiero gi gi kwe, giyier jok mabeyo, wadhi uru mbele gi hera. Erokamano ahinya. Kaka nyalo wacho wach achiel. Wach moro pod ili Steven. Jomoko mane oro message ni ok ajaluo. Koro atemo konogi ni an jaluo kendo anyakwara Mukajwang'. Erokamano ahinya. Iluonga ni Steve Kowino, Owino Kagala, Agala Kanyango, Anyango Kadel, Adel Koyier, Oyier Kagala, Agala ka Oyier ka Saka, Saka Koyier, Oyier ka Oyugi, Oyugi Karachuonyo. Erokamano ahinya Steven okinyi ma kawuono. Kasomo moko kuom ote ma bende pod aneno ka joneno magwa orono okinyi ma kawuono. Engineer Lazaro Kanyambok wacho ni cartels okawo advantage mar lweny mar Ruto olokore godo seyo boss mare kod gimoro amora. Sani cartels nyalo kelo artificial shortage of essential commodities mondo gilos ohala. Ruto en kind of a person ma ok ber bedo kata jalup ng'ato. Ka bende wacho kanyo ni ok en gima ber ka en bende osiko ogoyo siasa mar mogo e pacho kae. Ka bende ote machielo mano mar Jaramula Onano wuod Opule wacho ni mogo koro ni sawa to podi mo ni malo sana. Mago mana moko kuom ywak ma bende joneno podi medo ywak godo. Sam Jakomo wacho ni oyawre uru jokanyanam asemol kaka pile. An agone jatend piny erokamano koro anyalo ng'wenyo kuon maduong' oneno ka entiere Kayole. Mago mana ote ma bende umedo oronwa. Consolata Oguda bende wacho kae aneno ote mari kanyo. Collins Onyango nyakwaro Buolo mar Mombasa bende aneno ote mari. Adori Nyar Rangano neno ka entiere Utawala. Gloria Atieno bende wacho nonenowa ka entiere Nairobi City Kayole ka bende owinjowa kaachiel kod mamane. Nyakwar Ramogi Ajwang' ote ma bende uoronwa ote mathoth ahinya, kata kamano ok wanyal somogi duto. Eric Odera kaachiel kod Stephen Owino, erokamano uru ahinya kuom chopo mar mondo mi wabed kod twaka machalo kama. Ka ok kamano Nyakwar Ramogi Ajwang' gikanyo ema wachopo godo e giko mar twaka marwa e chenro mar Mbaka Oromo. Kata kamano chenro pod dhi nyime nyaka saa 6 mar odiochieng'. Wakaw yueyo matin tok yueyo marwa nyawadwa Sharon Ong'ao abiro duogo kod weche manyien e chenro ni mar Mbaka Oromo. Kik idhi mabor. Maling'ling' mag okapu mar dhi chiro. Kidonjo e duka to tem kik ikwany gima ne ok indiko kata gima ne ok ichano nyiewo. George Juma, Kani Migori, Ma Ramogi TV. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, yud thumbe mihero ma pacho ka Kama mzuka umepanda twende mpaka chini. kod pinje maoko Baby, follow my command like zombie. e chenro mag Tiedero, Ngoma Uwake, Akimwaga pesa nitalegeza. Thum Dag Mor, Ramogi Night. Magi te mana e Ramogi TV. Tiyo gi sukari mang'eny e del nyalo miyo ibedo kod lak matowo kod pek mar del mokalo alama. We shall legalize weed. Professor George Lushiri Wajakoya mar Roots Party. Semeni baba kea. Baba kea. Raila Amolo Odinga mar Azimio la Umoja One Kenya Party. Unajua mimi sina pesa ya serikali ama ya kashfa. David Mwaure Waiga mar Agano Party. Tunasema kazi ni nini? Kod William Samoei Ruto mar Kenya Kwanza Alliance. Presidential Debate 2022. Kik ilok chenro ni. Mana kamano nyakwar Ramogi Ajwang' wasewinjo siasa mar kuon. Mano twak ma bende nokelnwa gi nyadendi Joyce Oduor. Gisani koro wadonjo e kidieny machielo, ma en kidieny mar 3, mano chenro mar Mbaka Oromo, kama bende wadhi keloni weche manyien chakre sani nyaka saa 6 mar odiochieng'. Mataye chenro ni nyinga en Sharon Ong'ao. Abro chako anga gi wach mar masira ma bende notimore e gwenge mag Narok, kama bende wayudo ni ji 3 otho ka moko 8 oyudo hinyruok ma koni kod kocha kaluwore gi masira mar apaya manotimore otieno mana piny Rugodo odiochieng' ma kawuono e gweng' mong'ere kaka Koitamgul mantiere e apaya mano ma Narok kadhi Bomet. Kata kamano masira ma kamano notimore e seche mane matatu mane oting'o jowuoth ne obayo kane otemo hepo mondo kik otum pikipiki. Kata kamano ne ong'ielore ma kendo okelo masira ma kamano. Gisani ji 8 mane oyudo hinyruok noring godo e od thieth ma Longisa County Referral ka 3 mane otho e masira ma kamano. Okan ringre magi e kar kano ringre jomotho ma Longisa County Referral kapod irito timonegi nonro ma koni kod kocha. Nyakoro Magajuang' wach ma kamago jofwambo magwa pod luwonwa tipo magi ka wan wayudo wabiro keloni achiel kachiel. Kopogore gi mano bende wadhi e weche goeko mag siasa kama bende ndege moting'o moko kuom jokanyo mago mag kweth mag Azimio la Umoja noyudo masira e alap mar ndeke ma Kakuma. Onge ng'ata ang'ata mane oyudo hinyruok e masira ma kamano. Ripot yango ni ndegeno nowuok Kakuma kochop Molodwa bang' tieko kampen. Joneno yango ni tiend ndegeno ema ne omuoch kane otemo chako fuyo. Mano en achiel kuom ndeke 3 mane ni kampen mar Raila e gwenge mag Turkana. Raila owuon to ne onge ei ndegeno. Raila ne obago kampen mag kisera mar ombulu e gwenge mag Turkana e kaunti no ka bende nolimo Turkana East, Turkana South kaachiel kod Turkana West. Kodhi nyime gi weche manyien ni duol matayo yiero ma pacho ka IEBC okwedo ng'eto mar doho mano mar mabende dwaro ni Ruben Kigame ket nyinge e listi mar jolar kom tend piny. IEBC ywak ni chenro ma kamano biro kelo pek e chenro mar yiero kendo dwaro ma ok tin ne milion 900 mondo mi olose. Simfros Okinda nigi lerno. Duol mar IEBC omako chung' mare ni ok nyal medo nying jachung' machielo e listi mar jolar kom tend piny Kenya. Okang' ma kama ochuno duolno mondo mi ochwal ng'ur mar kwedo ng'eto mar doho manyocha ong'ado ni IEBC ochiw thuolo ne Ruben Kigame olar komno. Duolno wacho ni Kigame ne orem chopo kare dwaro mag chik mondo mi opuodhe kaka jachung'. Motelo ne ma, jakom mar IEBC Wafula Chebukati nyori kosewacho ni nyo girito mondo Kigame ochop e nyimgi bang' ng'etono mar doho. The court has made a judgment. We respect judgment of the court, and if he presents himself, we shall listen to him. Mak mana ni sani koro chalo ma duolno ok nyal dok chien kaluwore gi pek manenore ka dipo ni giketo nying Ruben Kigame e listi mar jolar kom tend piny Kenya. IEBC ywak ni pek manyalo bedo e chuno nying Ruben Kigame e listino oriwo koda ka loso chapa manyien mag otese mag ombulu kendo tiyo kod omenda mathoth ma ok tin ne silings milion 971 e timo lokruok ma kamago. IEBC wacho ni pek nitiere e chapo kendo oboke mar piny owacho. IEBC kokalo kuom jakom mare Wafula Chebukati wacho ni ndalo 19 ma odong' ok rom chopo kare lokruok mag rwako Ruben Kigame e ng'we laro kom tend piny Kenya. IEBC nyocha oseketo nyinge ji 4 kaka mago madhi laro komno maduong' ka mago oriwo Raila Odinga mar ODM, William Ruto mar UDA, George Wajakoya mar Roots Party kod David Mwaure mar Agano Party. Ruben Kigame bende nyocha oseloso kawacho ni weye oko mar listino nyiso ni doho nyalo biro wito oko duoko mar yiero maduong'. Itakuwa ni makosa makubwa ikiwa IEBC haitaniweka kwenye ballot, kwa sababu inaweza kusababisha tena kurudiwa kwa uchaguzi, na hatutaki kurudiwa kwa uchaguzi. IEBC kokalo kuom jakom mare Wafula Chebukati omedo jiwo jo Kenya ni okenge maggi ok gin mag kwedo jochung' e yo moro amora. Simfros Okinda, Ramogi TV. Gi mano ni bad migawo mar jomin buche kotelnegi kod Nurdin Haji ochako chenro mar tiego apisas mokelo kanyakla sectors mopogore opogore mar timo ikruok makare mar biro winjo buche mag ng'ur mag yiero maduong'. Walter Nyambaga miyowa ler mar wachno. Ogai mar jomin buche Nurdin Haji kawuono ne otelo e chako tiegruok apisas mowuok e sekta mopogore opogore kaka mano mar NCIC makelo ne riwo oganda kanyakla, Kenya Human Rights makelo ne ratich oganda, Independent Police Oversight Authority IPOA marango kaka obila tiyo kod teko kuom jopiny. Romo mane obagi e kar tiegruok ma Kenya School of Government Nairobi, kama ne Nurdin Haji ne olero ni gin kod ikruok mabiro winjo ng'ur duto motenore kod yiero maduong'. This training forms part of a series of trainings that the ODPP has conducted jointly with the critical players in the electoral justice system across the country with the objective of ensuring free, fair and credible elections. Haji olero ni gitiyo kanyakla kod migepe mamoko mar neno ni buchego ok obudho kendo ikawo okang' mowinjore kod chik. And as you know, our clarion call is mashtaka yenye haki na usawa. And I have noted that we are going to do simulations and case studies that will allow us to be more prepared on the ground. The only way for us to be able to build resilience is to look at the past and history that has been there. Riwruok makedo ne ratiro mag oganda Kenya Human Rights kod maketo wi oganda kanyakla NCIC bende ne ogolo chung' motegno ni ibiro kawo okang' mogurore ne jal mogogono ka rocho ratiro mag oganda. I also thank the ODPP and the other duty bearers for collaborating with my office in managing hate speech and ethnic contempt. I hope that this training will enhance the capacity of practitioners in investigation and prosecution of crime affecting electoral justice. As the Kenya National Commission of Human Rights, our rallying call is haki kwa wote, kila wakati. And we are hoping that even through the election process, haki za watu zitatendeka. So we are hoping that this will be a human rights compliant election process and that rights will not be violated. Duol marango tije mag obila IPOA osingo biro yaro wang'e ni tije mag obila kaka yor menyo yore ma obila chwalogo tijene ahinya to e kinde yiero. Our emphasis is monitoring of the police conduct during the election. IPOA has already clearly launched a plan. We are going to deploy our monitors, who are basically our staff, across the country. Ogai mar jomin buche Nurdin Haji ochiwo geno ne oganda ni buche mag ng'ur motenore kod yiero ibi winji mapiyo kaka nyalore. Ka sechego, jokedo ne ratich oganda bende kwayo mana kwe makende e kind oganda, nimar kwe ema nyayo achiel mar oganda. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Kopogre gi mane ni jachung' malaro komb gavana e kaunti ma Kakamega Cleophas Malala dhi nyime gi sera mar ombulu mar goyo debe ne riwruok mar Kenya Kwanza e gwenge mag Lugari gi Likuyani mantiere e imbo mar piny Kenya. Kanolose kar od bura ma Lugari, Malala okwayo jolut ombulu e kaunti ma Kakamega mondo obi oluto ne ombulu kochopo yiero maduong'. Komedo singo ne ni sirikande biro kelonegi lokruok e yor dongruok. Malala okoni ng'ama gilaro godo komno biro bedo kod gwandruok ma nyaka sani nenore ka gima gisechako. Sisi kazi yetu sio kugawana serikali. Kazi yetu ni kushughulikia wananchi, tuwatoe kwa umaskini, tuwainue maisha yao isonge juu. Tofauti ya sisi na wale majamaa wetu wengine ambao wanapigania uongozi, wako na tamaa ya uongozi. Sisi tuko na haja ya kutumikia wananchi. Sasa hamtaona vita kati yangu na Mama Beatrice. Nyakora Mugajuangi kanyo dwako yo mokwongo e chenro mar weche manyien, e chenro mar mbaka oromo. Ka wan waduogo wan wakelo ni weche manyien mathoth. Par ni bende wantiere gi jofwambo magwa e kor gwenge mopogore opogore ma bende gi sani luwonwa moko kuom weche ma bende timore. Kok kamano kik idhi mabor. Injili kelo mor, Injili kelo kwe e chunywa. E Injili kalo, wakelonu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla, kendo wajiwore kaachiel gi neno ma ng'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Kama wayudo e chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Nyasaye oheri nyathiwa. Kik ing'ad gi chunyi wuon ni an ok ohera. Aa. Kaitai kod Jilo Jamwaka, Roda Nyarko Kitmo kod Ken the DJ. E chenro mar Injili Kalo, Jumapil ka Jumapil, chakre saa 12 okinyi mana e Ramogi TV. Nyikwa Ramogi. Ma iluongo ni Ramogi naye to wakelo ni mana ngolo. Wadich gi benga gi ohangla gi luo artist kata luo nyadendi magolo thum maber. Iluonga ni Kolo, Kolo Instrumental kata DJ Kolo. Luonga ni Nginja the Entertainer. Wawacho nang'o baba? Kete mana ka. Twende kazi. Gima wan go gadier ni wang'eyo en thum. To ok thum athuma, thum mamit sidang'. Wakelo thumbe ma ukwayo. En rege owake. Wawinjo mine mogwedhi gi duol mamit. Waparonu chien gi thumbe machon muhero. Wadonjo kod sukus e sama chon. Kitai kod DJ Vic, mana e ngoma owake. Pile pile, kik bai kata matin. Be in kod penjo moro amora? Hello, penj laktar. Hello, daktari. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth, wakeloni puonj maliw moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero achiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni to owacho ni in gi tuo mar kansa, mae ema bedo ga stage mar ariyo. Chieng' wuok tich nyaka tich abich, wakeloni lakteche mopogore opogore mabiro puonji gimoro amora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riwri kod Ruth Otieno sa 12 e penj laktar mana e Ramogi TV. Ngeso ka ngeso wakeloni gik mamit makelo mor. Every day, Atoti says a prayer. E rogo mar nyithindo kae wakeloni talanta. Leo rombo lemo lum alema, lum leo remb romo lum alema. Loso gi lwedo. Wapuonji tedo be. Gi moko mamit. Kikeloni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo ngeso sa 3 mar okinyi to ibonwaye Jumapil sa 8 mana e Ramogi TV. Gik masiko timore e ngimane miyo obedo gi penjo mang'eny. An anyalo timoni gima rach ahinya Thapki. Nono anyalo bedo jasiki maduong'. Ka be onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom joode miyo otemo umogi gi yore te. Ing'e ni kawuono Thapki ochako miyi ngima machielo. Akwayi ni ikonywa wate. Thapki wuok tich nyaka ngeso sa 2:15 e Ramogi TV. Walware koliet pa wamiyo moa e thurwa ka kod moa e pinje te mag Afrika gi pinje maoko. Yud thuolo mar neno gi ng'eyo jothumbe muhero kikelo gi Lin Ramogi to kod DJ Kolo kod Instrumentals e chenro mar thum dag mor mana e Ramogi TV. Rabuon mobul. Gik ma idwaro. Rabuond nyaluo kod chumbi moromo. Kaka ilose. Bul rabuond nyaluo kuom dakika 20 kod potgi. Pokgi kaeto ituone chumbi moromo. Inyalo chame kod chai kata nyuka kaka gino miluongo gi dho ngere ni snack. Aya bas, wadhi. Wadhi mondo okwal wuochewa, okwal simbewa, omawa chips, wanind ke. Kik ibed ka guok maninde laro marito nduru mondo odhi ocham choke. Ng'ano joga. Bed ka mondo ine malavidavi. En ure ohero luwa mana ka nyathi madhoth. Adwa ni wabawo pichi ka to peche mosongo ka. Adwok pesa ma Nyasaye omiya. Ajaneko. MCA be iseneno ka bedo gi running mate. Make sure ni ng'ani ochulo bill ne te. George Aoko, Kani Mombasa, Toma, Ramogi TV. Nyakwar Mugajwang' machiegni kendo ma en chenro mar mbaka oromo dhi nyime gi weche manyien kama bende ateri nyaka e kaunti mago mag imbo mag piny Kenya. Kamoro ni jatend duond bura mar UDP Cyrus Jirongo koro kwayo jodak e imbo mar piny Kenya mondo one ni oyiero jotelo mantiere gi lokruok kochopo yiero maduong' mar dwe mar 8. Jirongo ne loso kama e seche mane odhi nyime gi kisera mar ombulu mar kwayo jopiny mondo obi ogo debe ne jating' ndai mar riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga. Jirongo bende nodhi nyime gi goyo kampen ne jochung' e bwo duond bura mar UDP moriwo Zack Baraza ma en jachung' e komb gavana e kaunti ma Bungoma e kind mamoko. Mnamuona anaitwa Mama Catherine Naliaka. Mnadanganywa mchana na mnakubali. Hakuna kitu inaitwa coalition hapo. Kama iko coalition, sisi na Wetangula tuliketi. Wetangula ndiye alicraft sheria ya kuhakikisha kama tuko na coalition, tuwe na party ambayo itasimamisha rais na makamu wake, alafu party zingine ziwe under that coalition. Hii coalition mkiangalia kwa ballot paper mtakuta rais UDA. Pia kama tuna mmoja wao ambaye anakuja kwa uongozi akifikiri uongozi ni biashara, awachane na sisi, kwa sababu hiyo ndio imemaliza jamii ya Mrembe. Mnapiga kura, ampigii uongozi. Mnapiga kura uongozi biashara. Mimi ile kitu ningependa kuwaomba watu wa Bungoma na watu wa Kenya kwa ujumla, tudumishe amani, sababu siasa inakuja na inaenda, lakini sisi bado tunaishi pamoja. Ukisimama hivi saizi hauwezi ona mpaka ya Kenya Kwanza na mpaka ya Azimio, sababu wananchi wote ni kitu kimoja. Na mimi najua ni viongozi hao ndio wanaletanga hii utatanishi, hao ndio wanaleta incitement. Nyakwar Mugajwang' tok odiochieng' achiel kende tok ka jagoro maduong' e migawo mar arita Karanja Kibicho romo kod ruodhi e kaunti ma Meru ewi rito kata mana rido arita kwe mag gwengego. Seneta ma Meru Mithika Linturi kod jaod bura ma Imenti South Kathuri Murungi okwedo weche mane owachi e romono ka giwacho ni en romo mane owachi mana weche mag siasa. Kane giloso e romo kod jotend sikunde kod jonyuol, jotelogo wacho ni tij ruodhi en neno ni arita kwe odhi makare e gwengego to ok osiro siasa manyakonchiel. Gikwayo ruodhi mondo obed motang' kik ti kodgi e weche mag siasa. Hapa anayekuja na mheshimu sana, nimekuwa naye kule Maua Egoji East Ward mirambo yena ndaike mwana nusu. Haya, very nice. Sisi tulipitisha budget tukiwa bunge, tukasema bilioni 5 ama ngapi inunue chakula wananchi wapewe wa Kenya. Hapa South Imenti mumepata chakula, mumepata relief food. Sasa chakula ililetwa hapa yetu kwa sub county zamani, iko na mwezi moja ikaletwa hapa na trailer. But mpaka leo mimi the last 1 week sijatoka South Imenti. Hakuna mahali nimetembea wananchi wameumia, wanalia. Akina mama wazee wa Kongo wa miaka 100 wanaanguka wakitembea kwa barabara sababu hawana chakula. Sasa Madam DCC, Bwana County Commissioner, chakula yetu ya South Imenti iko wapi? Kazi ya machifu ni ya kuangalia na kuhakikisha kuna usalama. Na machifu wale wako hapa ni ndugu zetu, ni dada zetu, na hatuna problem nazo. But I'm telling you chiefs, don't take illegal orders. These people are going home. Yeah? In 25 days, Kebisho na serikali na Uhuru ataenda atakuwa amestaafu. You should be more concerned about the future and not the past. Nyakor Mgajwang' kwadhi nyime gi weche manyien en ni jodak malare mantiere e sub county ma Igembe North e county ma Meru koro odak gi luoro bang' jomaundu moro mapok ong'ere ne omonjo jal moro e dalane mochiele gi magina. Kaluwore kod jaod mosenindo, ne giwuotho ka gidok ot kar saa 3 otieno kama jomaundugo nochopo e kindgi, kata kamano notamore kawo pesa kata mwandu ma bende ne giting'o. Jomaunduno noluwogi machielo kata mana mochielo jaode kod magina e dalane. Gikwayo piny owacho mondo okonygi yudo ratiro margi e kindegi ma bende koro gintiere gi kuyo. Ringre mare notere kar kano ringre ma Maua mantiere e kaunti ma Meru. Tulikuwa tunatoka huko kwa soko njioni kwa kasi, tukapika huko Kiani Kemula, tukakuta watu kwa barabara, akaingilia kati akiwa na binduki akaweka kati yetu, akaona mimi nikaona hataki pesa, hataki simu, atuambii simama mlete mali, tukaona tu anataka kutuua, tukaanza kupika nuru kwa barabara. Wakati tulipika nuru, wakapika hiyo risasi kwa barabara ili nistuke nikimbie. Wakapika nikastuka nikakimbia nikamuasa, wakamkimbiza, akakuya nyumbani kwa mlango na wakamuua. Akawaambia nimpatie pesa au samba au ng'ombe lakini msiniue. Kwa hivyo naomba serikali tuangalie vizuri, sababu hapa kama mita 300 hivi na hakuna askari aliyetokea mpaka wakaja kuchukua maiti peke yake. Sasa kwa hivyo hii ni fedheha kubwa na serikali tuangalie, sababu kama mtu anauawa karibu na police station na ni aibu kubwa sana. Na wale wako mbali na station watafanya nini? Kwadhi nyime gi weche manyien en ni jodak e gwenge mag Atei gi Dhobokoni ward e kar chung' od bura mag Gatundu North obadogo ng'anyo kuonde dak mag Atei, Watathi, Kandari ka bende gikwayo mar mondo mi ogernegi apaya maricho mosebudho kapok otiek losi nyaka gi sani. Apayano ma bende nowinjore nego bed ni iloso ne winjore okonyo jodak e kaunti no mondo oter mwandu maggi mag pith e chirni e yo mayot. Kata kamano mano pod biro chalonegi kalik. Gedo mar wang' apayano kata kamano ne oyangi e higa mar 2020 gi jaod bura ma Gatundu North Wanjiku Kibe. Nyaka gi sani onge gedo moro amora mosebedo kadhi nyime. Barabara imejengwa mara 3 na yani inalimwa, hakuna kitu inafanyiwa. Tunadanganywa tunakuja kufanya nini, kuwekwa maram haiweki. So tunashindwa, tunadanganywa kwa nini? Sasa watu wanakuanga na vumbi, maji hakuna, mifereji ilitolewa wakati kulikuwa kunataka kutengenezwa barabara. Sasa hata ukikuja sasa uone vi watu wamekaa vumbi vumbi, hata tukiosha nguo zinakaanga na uchafu kwa sababu gari ikipita vumbi inaingia kwa nyumba. Hata ukioza vikombe, sahani, utakuta dakika 3 zimejaa vumbi. I just want them to be a little bit patient. Saa ingine hii kazi inakuanga na challenges, lakini ile challenge kubwa tunaona si hata kwa serikali yetu sana sana. Nikiangalia mimi naona ni kama yule contractor mwenye amepewa hiyo kazi afanye, either anatumiwa kisiasa ama ni kama hana uwezo ama hataki kufanya kazi. Kwa sababu mimi nimekuja hapa mara 2, ninamtoa mpaka Kibishoi, ninamleta hapa aanze kazi, then every other time anasema sijui, tunajua ashalipwa saa hii. About 2 weeks ago amelipwa. Na koro Mgajwang' kopogore gi mano bende nwasesingo ni chenro mar mbaka oromo ka bende watudore gi reporters magwa e kor gwenge mopogore opogore e pacho kaendi. Odiochieng' manyoro nitiere wach ma bende notimre e kaunti ma Kisii. Ka bende gi sani joket arita kwe e kaunti ma Kisii dhi nyime gi timo apedha. Kaluwore gi chochni ma bende nobedo odiochieng' manyoro e romo ma bende nobagi gi duol mochung' ne weche mag yiero IEBC e kaunti ma Kisii. Gi sani nyakoro Mgajwang' adhi tudra gi jafwambo marwa e kaunti ma Kisii mano Crispin Otieno mar mondo mi omiwa chal mar wach e kaunti no. Crispin, anene yo makare mana kinyalo winjowa. Kaunti ma Kisii ochiew nade, to bende inyalo mana lero ni nyakwar Ramogi Ajwang'a romo ma bende notimo odiochieng' manyoro. Chochni nomuoche nikech ang'o nyaka sani en ang'o madhi nyime? Awinjo yo makare Sharon, antiere e kaunti ni ma Kisii kama odiochieng' manyoro ne romo ne ochochi gi jogo mane timo ng'anyo, kendo romo ne dhi mbele, romo moriwo jotend duol mar yiero IEBC kaachiel kod jogo mochung' e kombe mopogore opogore e kaunti ni ma Kisii, kaachiel kod jogo ma gin joneno kata European observers mane bende nitiere e romono. Kata kamano, jogo ma timo ng'anyo ne orocho romo mane timore e kar tiegruok mar jopur mong'ere kaka Agricultural Training Center e boma ma Kisii, kendo toke kanyo ne tulo muoch ka nyaka sani obila ma hawo auchiel pod dhi mbele gi thieth kar yudo thieth mopogore opogore e boma ni ma Kisii. Kendo ne gokinyi kanyo ne nitiere romo mar obila kata jotend obila e kaunti ma Kisii kotelnegi kod kamishna ma kaunti ma Kisii Alan Mashari kaachiel kod jatend okwach kich ma Kisii kendo gi OCPD ma Kisii Central motimo romo e apise. Tok romono ne gitwak kod jofwambo ka giwacho ni eti nonro matut kaluwore kod tulo mane omuoch odiochieng' manyoro osechakore, kendo gichano mar ng'eyo ni ang'o made gikel tulo. Kata kamano, jogo ma timo ng'anyo to wacho ni gisebedo ka giywak ne duol mar IEBC kuom kawo jogo kata kuom oweyo jogo mane omi transfer kadhi kuonde mopogore opogore. Kata kamano pok gidhi kuonde mane omigie transfer, omiyo gino ema nomiyo jopiny ywak ne duol mar IEBC mondo mi gikaw hatua mager jogo mane omi transfer mondo odhi kuonde mane oketgie, mondo mi jogo manyien bende omed yudo tije e kindeni ma koro odong' mana ndalo 18 to ji dhi e yiero. Ne waneno nyoro kanyo gavana ma kaunti ma Kisii kaachiel kod lange moting'o nyaka Chris Obure, moting'o nyaka woman rep masani ma en Janet Ong'era ne twak kod jofwambo tok ka tulono nomuoch ka gikwedo gino motimore, kendo gin gikwayo ni kuwe obedie ka gikwayo mondo duol mar IEBC olos kod achiel kuom jochung' mar ODM mano Simba Arati kaluwore kod gino motimore odiochieng' manyoro. Kata kamano, jogo ma gin motelnegi kod Simba Arati kaachiel kod lange koting'o nyaka Richard Onyonka ma bende dwaro kom seneta e kaunti ni ma Kisii kod otiko mar ODM okwedo gigo mawachore ni gin ema ne gikelo tulo e kaunti ni ma Kisii, ka giwacho ni eti nitiere mana josiasa moko e kaunti ni ma miyo ji jogo ma gin ok gin jok maungo gi lwedo lewni mag ODM mondo mi gikel tulo. Kata kamano, en wach ma jotend obila ma kaunti ma Kisii kotelnegi kod Alan Mashari owacho ni eti giwacho ni eti gitimo nonro matut, kendo gin kaka obila ok gibi donjore e weche mag siasa mar kaunti ni ma Kisii, ka gin gi chenro ma ging'iyo en mar kelo kwe, kata obedo ni in ja ODM, kata obedo ni ja Jubilee, ja UDA, gin kaka obila ginyayo mana kwe, kendo gimedo kwayo jo siasa omed mana nyayo kwe kinde ni ma siasa medo mana kayo. Kuma antiere ni antiere kar kama Simba Arati ma en jalar kom ODM gotiko mar ODM, jalar kom mar gavana kod otiko mar ODM chano mar twak gi jofwambo dakika ma chuok koa sani, ka jofwambo osebedo akicha karito twak mar Simba Arati mondo mi embe oler gimong'eyo kaluwore kod tulo ma omuoch odiochieng' no manyoro. Omiyo ka Simba Arati ochopo ka ang' nwatudre kodu kendo kodu Sharon achiel kachiel mondo wawinj ni en owacho ang'o kaluwore kod tulo momuoch odiochieng' manyoro. Jotelo mopogore opogore ahinya gavana ma Kisii James Ongwae bende osebedo ka kwedo jogo ma otenore kod jatend weche arita kwe thur kamano Matiang'i ma wachore ni bende osebedo ka ungo lwedo Simba Arati. Kata kamano, ang' wawinjo ni Simba Arati wacho ang'o ewi tulo momuoch odiochieng' manyoro, kendo ang' watudre kodu kanyo wawinjo ni olose wach ang'o kaluwore kod gino motimore e kaunti ma Kisii odiochieng' manyoro. Sharon. Erokamano ahinya Chris, wawinji e yo makare kendo ang'e ni wach makamano ibiro bedo ka iluwonwa e wechewa magwa manyien mago mag migago. Erokamano ahinya. Nyakoro Mgejwang' mano jafwambo marwa e kaunti ma Kisii Crispin Otieno ka bende nochiwonwa mana ler mar chochni ma bende nobedo odiochieng' manyoro e kaunti ma Kisii. Kopogore e kaunti ma Kisii ateri nyaka e kaunti ma Siaya. Jalar kom seneta e kaunti ma Siaya gi otiko mar ODM Oburu Oginga koro kwayo oganda ma pacho ka mondo thich oko kit campaign mar jalup jatend piny Kenya William Ruto mar bottom up mowacho ni pok onyalo bero ochumi ma pacho ka kata obedo ni enie piny owacho. Oburu manowuoyo e skund tiegruok ma Aila owacho koso dongruok e gwenge ma pacho ka osekel kod telo mok ni kare kod tiyo marach kod omenda mag piny owacho. Raila e Senate kuro idhi gwe mpira mondo wawach wach achiel kata ariyo. Ji mang'eny osewuoyo mondo te. Ng'ama koro ne bit senior gi en M. Suji. And if Ruto wants to know how to devolve, how to reach the Mama Mboga, because Ruto has just woken up and he's saying that he wants to support Mama Mboga. How do you support Mama Mboga without a system to devolve funds to reach the Mama Mboga? Are you going to use a handout system where you say, I'm going to put in the budget 50 billion shillings, and the next month I will put 50 billion shillings and give to Mama Mboga and the Juakali and the people who are down there? How will you reach them? How are you going to reach them? Are you going to do handouts to them? We want to tell them that it is this devolved system which is now going to devolve funds to the grassroots. And that is what is going to reach the people. And Raila has already committed to increase the devolved funds from 15% to 35%. Nyakoro Mgajwang' mago gin weche matimore e kaunti ma Siaya. Par ni pod waluwoni weche mathoth mabiro timore odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Kisumo. Anyang' Nyong'o ma en gavana masani e kaunti ma Kisumo ma bende gidhi laro kom ma kamano e tamne mar ariyo ka bende gisani pod ochung' kaka jachung'. Odiochieng' ma kawuono oyango manifesto mare. Bende wantiere gi campaigns matimore e kor gwenge mopogore opogore. Odiochieng' ma kawuono Kenya Kwanza gi kweth mar Azimio la Umoja bende wabiro bedo kwa kelo ni campaigns ma bende gitimo odiochieng' ma kawuono. Mana kaka moko kuom ote ma bende aneno kuoronwa odiochieng' ma kawuono nyakwara Ramogi Ajwang', aneno ka moko kuom Maxwell Van Lack iwacho ni neno achiel kachiel kintiere Buore Nairobi, ka bende iwacho ni neno kintiere Kayole. Irene Muga iwacho ni intiere achiel kachiel kodwa kintiere Gilgil. Koko manya koro Ramogi Ajwang' mana kaka nasesingo ni gisani koro wadhi e gwenge mag Mpeketoni kama bende wabiro dhi achiel kachiel mar mondo mi wayud campaigns ma bende itimo kod kweth mar Kenya Kwanza. Kata kamano okang' ma kamano biro kelo ni kapo nono ni direct kata kapo nono ni oseyud achiel kachiel. Kodhi nyime ni jalup jatend piny medo kwa kuanza kupunguza gharama ya maisha. Na njia ya kupunguza gharama ya maisha ni kupunguza gharama ya chakula. Na kupunguza gharama ya chakula ni kumsaidia mkulima aweze kuzalisha chakula ya kutosha. Na ndio tumesema ile mbolea mnanunua shilingi 7,000 saa hizi, tutapunguza bei mpaka shilingi 2,000. Ndio kila mkulima aweze kuongeza mapato ya kilimo. Mkulima akipata mapato zaidi atafaidika, lakini pia atatuzalishia chakula ya kutosha. Chakula ifike sokoni hapa ikiwa bei nafuu, kila Mkenya aweze kulisha familia yake. Jameni, ama mnasemaje? Sikizeni watu wa Lamu, kabla ya hii maneno ya handshake, kwa sababu hii balaa yote ililetwa na huyu mtu ya kitendawili. Kabla ya mambo ya handshake, bei ya mbolea ilikuwa shilingi 2,800. Saa hizi bei ya mbolea ni shilingi 7,000. Kabla ya handshake, bei ya unga ilikuwa shilingi 90. Saa hizi bei ya unga ni shilingi 230. Ni kweli ama si kweli? Huyu kitendawili ametuharibia, hajatuharibia? Aende nyumbani, asiende nyumbani? Aende nyumbani, asiende nyumbani? Ama mna Nyakwara Magajuang' mano en jalup jatend piny Kenya ma bende timo campaigns mage e gwenge mag Mpeketoni. Kopogore gi mano en jalup Raila Odinga e ng'we laro kom tend piny Kenya. Martha Karua ochako campaign ne e kaunti ma Nyeri e boma e gwenge mag Karatina kigeno ni odhi bago romo mopogore opogore kapok otimo romo gi jopiny saa 8. Kata kamano Nyakwara Magajuang' mano en wach ma bende wabiro bedo kwakeloni e wechewa manyien mag migago. Med tudori kodwa ote ioronwa e namba magwa mag ote machuok mano 2 3 6 0 0. Mbui mar Facebook kaka pile iyudowa achiel kachiel mano Ramogi TV. Abiro mana somo moko kuom ote kapok watudre gi jofwambo magwa ma bende ogo tach e kor gwenge mopogore opogore mar mondo mi gimiwa weche ma bende giluwo odiochieng' ma kawuono. Mana kasomo moko kuom ote aneno wuod Siaya iwacho ni nenowa achiel kachiel kintiere kaunti ma Siaya mago e gwenge mag Bondo ka bende iwacho ni imor ahinya kod chenro mar Mbaka Oromo, imor kod weche ma bende TV mar Ramogi kelo ni okinyi ma kawuono. Max Maxwell iwacho ni aoro mos ne mama na Juliana kaachiel gi baba na Tobias Maina ka gintiere Sori Karungu dala. Steve Odhis imbe dadidi kanyo iwacho ni chenro achiel kachiel kiwuok Kayole e kaunti ma Nairobi. Mana kasomo moko kuom ote magu ma bende pod aneno ka donjo ka gin kaluwore gi siasa mag mok kuon ma bende nyadendi Joyce Oduor nobago twak ma kamano gi jolony ma bende ne nitiere godo e studio odiochieng' ma kawuono. Wuod Terry imbe naneni iwacho ni luwo chenro achiel kachiel ka intiere e gwenge mag Oyugis. Bende gisani bende koro Nyakwar Ramogi Ajuang' abiro dhi e kaunti ma Kisumo ma bende ang'e ni odiochieng' ma kawuono gavana ma Kisumo gi sani Anyang' Nyong'o yango manifesto mare chenro ma bende entiere godo ne jodak e kaunti ma Kisumo. Wantiere gi jafwambo marwa Millicent Adhiambo ma bende luwo ni wach ma kamano odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Kisumo. Mana kasomo moko kuom ote, we achak gi ote magwa mag lines mag ote machuok 2 3 6 0 0. Nitiere paro ma bende pod imedo chiwo ahinya ahinya mano kotenre kod weche mag mogo. Iwacho ni wago erokamano ne jatend piny marwa kuom duoko nengo mar mogo chien. Kok kamano Nyakwar Ramogi Ajuang' gavana ma kaunti ma Kisumo Anyang' Nyong'o yango ayanga manifesto mare odiochieng' ma kawuono. Gavana Anyang' Nyong'o kod jalupne Matthews Owili nyiso oganda jo Kisumo gigo ma gichano keto e tim ka gidonjo e apis. Matimore kodong' mana ndalo manok kende to oganda ma pacho ka dhi e yiero maduong'. Gisani Nyakwar Ramogi Ajuang' wadhi dhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Kisumo kodhi tudre gi jafwambo marwa Millicent Adhiambo. Millicent Adhiambo nene yo makare amusi ni misawa kaunti ma Kisumo ochiew nade? To bende chenro kata mana manifesto mar Anyang' Nyong'o bende osechako. Mana kinyalo mana lero ne jopiny. Erokamano ahinya Sharon, achiel kachiel kwa wuok e alap ma Sitam, mano e paw kar od lamo ma Sitam boma ma Kisumu kaendi, kuma bende chenro mar sidho ayanga manifesto mar gavana masani Ngire Peter Anyang' Nyong'o dhi e nyime, kuma bende en chenro no ma bende oya chakore seche matin machuok chien kanyo, kuma bende gi sani waneno ka oganda oseyuoro mondo mi giwinj gi itgi lek mag dongruok ma bende gavana ochano timo koponi obi onuoye e tielo mar 2 mar bedo gavana ma Kisumu e yiero mabiro dwe manyien ma bende odong' mana gi ndalo 18 kende. Wadwa yudo pach jopiny kaendi ginyiswa ni to nikech pod warito pok chenrono kata sitho ayanga mar manifesto kowuok kuom gavana owuon pok otimore ayanga, pod ji ne chanore kanyo ka bende giwacho 1 2 3 pod itugo e yor picha mar tipo ing'iyo gigo mosetimo kuom ike 5 ma bende osebedo e telo ka bende ji rito ng'iyo ni to odhi nuoyo timo gigo to kata chenro mane osechako timo odhi tieko koso ang'o gini manie manifesto no endi. We wakaw pach jopiny ginyiswa to gito gigeno winjo ang'o e manifesto no, gino bende ma gavana gidwa notimnegi, gima gigombo ni otiek timo kata gima gigombo neno e yiero mabiro ponono obiro yombo. Kaw kamano to machiegni ang' nachak kodi igolna mano gutino matin kichako gi nyingi mondo inyisa ni to gisani warito winjo manifesto mar gavana ma oketo ma ogombo yango ne jopiny ponono uburu yiere, nikech mano bende mamiyo un kaka japiny ung'e ni to manifesto ni kata lek kata gik mondiko e manifesto no be gin gik mabiro konyo kata loko ngima jo oganda ma Kisumu e yiero mabiro, nikech usebilo tende. Uneno nade un kaka japiny? An iluonga ni Fred Ochola, awuod Kisumu County. Odiochieng' ma kawuono wageno ni Profesa biro wuoyo kodwa e gik mathoth mochano timonwa. kodok e tielo mar ariyo. Gimokwongo mwageno ni profesa dhi wuoyonwa ahinya en weche mag thieth. Thieth e gima koro waneno ka ne pod bet wadok godo chien, ma ka profesa odok to wageno ni yore mag thieth odhi ting'o malo maber e Kisumu County. Gimachielo ma bende wageno ni profesa nyalo dhi wuoyonwa, ung'eyo kaka piny chalo sani, uchumi oidho. Kwa hivyo wageno ni e weche mag agriculture, weche mag pur, bende wadwa ni mondo odhi owuoye kodwa, omiwa riekni ma wanyalo konyorego kaluwore ni sani piny tek, dho ok otek e Kisumu County kende, otek kamoro amora. Koro mago gin moko kuom gigo mwageno ni profesa dhi wuoye kodwa mondo mi onyiswa ni to ere yo modhi konyowago e tielo mar ariyo ni kodok kaka gavana mar Great County of Kisumu. Erokamano ahinya ang' na akuong akaw nyadendi mondo embo onyiso nikech yudo ni nafas mag mine bende irango gaendi e telo moro amora. Machiegni jaber mondo mi ang' nigol mano gutino matin ichakna gi nyingi nyisa ni in kaka nyadendi wayudo ga ni un bende un gi nafas ing'iyo arita kwe maru yor ohelni gik mopogore opogore kaka rawere. Igombo ni manifesto mar gavana Anyang' Nyong'o kopo ni obiro yombo okete ang'o mabiro ng'iyo nafas mag mine e telo mabiro kata e ngima kata e ngima jodak ma Kisumo. An nyinga Irene Akinyi, an nyinga Irene Akinyi, aya Kisumu Central kae. Kawuono wabiro winjo manifesto mar Nyong'o, to wadwa ni Nyong'o ketnwa business wan kaka jo youth kanyo. Wadwa ni otim manifesto ne kanyo oket kar business okony mine wa go ohala, education be, health bende. To Nyong'o ng'ama ber, Nyong'o osetiyo, waseneno tije, Nyong'o waduoko. Erokamano ahinya, machiegni mondo imbi miya pachi, golo gudu. Erokamano, nyinga iluongo ni George Michura, an jadak ma Kisumu kae awuok Nyalende B Ward. An gi pacha aneno ka gima Profesa Nyong'o dwa timo kawuono en almost 20%, 80% osetimo. Koro koro aduogo odwa mana nyisowa ni mae manodong' nikech ng'eny gik moko osetimo en gik minyalo kwan kidhi Kibuye is almost 80%, kidhi Lottery is almost complete, kidhi Uhuru Business Park nitie gik mosetimo minyalo neno and town is very clean. So gik modhi timo moduogo second term aparo ni koro gimodhi dwell on kaka minewa gi nyalo yudo kata kijendewa gi nyalo yudo pesa ma gitimo go ohala. To ng'eny development osetimo almost 80% ma koduogo second round to en mana confirmation we gik manosetimo. Ago erokamano, wadwa ni mondo wami Gavana Nyong'o 5 kendo mondo otiek tich. Machiegni jaber mondo imbi miwa pachi mogik mondo mi watieki. An iluonga ni Oyuga Zena. Ago kura Kisumu Central Kondele. To wabiro winjo manifesto mer Professor Anyang' Nyong'o to wahero Anyang' Nyong'o kuom tich mosetimonwa kendo waparo ni manifesto ne dhi tackle gimoro amora matimre Kisumu kae, Kisumu County mangima. Women empowerment, youth empowerment, mago duto ang'e ni en gik ma jatelo bro timo. Erokamano. Erokamano ahinya. Mana kamano Sharon, kaka isewinjo moko kuom geno ma bende jopiny nigo kokalo kuom manifesto ma bende seche mabiro mbele kaendi Gavana Ngire Peter Anyang' Nyong'o dhi somo ka gigeno mondo mi giyud lokruok makare e yiero mabiro ponono ni Anyang' Nyong'o obiro yombo yiero no endi tarik 9 dwe mar 8. Ka kamano to an kuomi mondo idhi nyime kod weche ma bende wakelo seche mag Mbaka Oromo Extra mondo jopiny onyal ng'eyo ni kamoro amora ma gintiere alwora mare gin ang'o gini madhi nyime. Sharon. Erokamano ahinya Millicent. Nyakoro Mgajwang' mano jafwambo marwa Millicent Adhiambo achiel kachiel e kaunti ma Kisumu. Mano en wach ma bende oluwo odiochieng' ma kawuono. We asom moko kuom ote mondo akaw yueyo matin mar mondo mi chenro mamoko obi. Kwa kamano kachako kod ote ma bende aneno e mbui marwa mar Facebook. Van Like Max iwacho ni neno chenro kintiere kaunti ma Nairobi. Achiel kachiel ote bende aneno ka pod thoth kaendi mana kasomo moko kuomgi. Bende Tobias Maina iwacho ni nitiere kodwa nyaka e giko mar chenro. Giko mar chenro bende aneno mana kwase mana chopo dakika 7 kende to watieko chenro makama. Nyakwa Ramogi Ajwang', erokamano ahinya kuom bedo kodwa chakre chakruok mar chenro makama. Nwachako gi chenro mar rupiny saa 12 mar okinyi. Gisani koro watieke gi kidieny mar Mbaka Oromo saa dhi mana saa 6 mar odiechieng'. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa. E lo jowetewa ma bende notayo chenro makama: Cleophas Oluoch, Joyce Oduor, directors, producers, jogo picha, jomak duol, kanyakla kod in Nyakwa Ramogi Ajwang'. Erokamano ahinya kuom kete chakre saa chakruok nyaka giko. Oriti uru wanere kendo odiochieng' ma kiny ka Ruoth Nyasaye otayoi tam bende otelona. Ibed gi odiochieng' makare. Nyinga Sharon Ong'awo.